Chenro mag dongruok oting'o yaro lap ndeke ma Kabunde ma gedo mare osebedo ka dhi nyime kendo muonyo omenda maromo milion 216. Eliud Owalo mane otelo ne apisas mag sirikal e nono kaka chenrogo eko dhi nyime wacho ni pek mar tich osetieki e lap ndeke ma Kabunde kendo idhi yawe kapok ochopo e nyasi mar Krismas mondo ndeke ochak piye. Runway no oserumo to nitiere kendo components ariyo, sidienjine ariyo ma bende pod idwa ni mondo odhi mbele. Nitie apron to nitie gi terminal building bende. Koro contractor mane kanyo gi Kenya Airports Authority project manager ohakikisha wa ni karomo tarik 23 mar dweni kapok kama ji dhi e Christmas biro yudo ka ndege koro oseyaw e airport no, ndeke koro nyalo piyo kanyo. Bende kwethno ne otimo limbe e gedo mar apaya ma Kadel Kanyadhiang' mayudore kar chud bura ma Karachuonyo ma bor mare en kilomita 67 kendo ne owalne tenge omenda maromo bilion 4 mar tiko gedo mare. Owalo bende ne okoni gedo mar kar kembe ma Riwa bende osechopo atamalo 60 kendo kochopo dwe mar ariyo mar higa manyien to biro yudo ka gedo mare otieki. Awacho gi contractor mwawinjre kode ni obiro medo ji gi masinde motiyogo e ndarano mondo koro tij ndarano odhi mbele ka Kabondo to kendo chako dhi mbele ka kodi koma entie ni bas giromo gang'o giromo gi e diere. Kwa kanyo ne wadhi e KAIPS ma Homa Bay Country Aggregated Industrial Park mabiro konyowa korka tero chiemo moa e puodho kendo biro konyowa korka loso tije ni kijende gi joma nyiri bende ei Homa Bay County kanyo. Bende gedo mag apeyni mamoko ma oting'o yaro apaya maduong' manitie e boma ma Homa Bay dhi nyime ka apaya mar Osinga Ring Road e kar chud bura ma Suba North ma borne romo kilomita 19 to pek mar gedo mare osetieki. Ma ndara ma en kilomita 19.4 en ilose gi pesa maromo bilion 1.3. Nopoge sidienje didek mane wan gi contractor adek mane timo ndarani. Ndarani koro sani oserumo, gik modong' en gik machalo kaka kelo culvert kuonde mathindo thindo. The contractor is well on site. It is at 22%. They tried to slow it down a bit because of the budgetary issues, but the exchequer was to be opened for them to be paid. So in the last 2 weeks, they have been paid over 221 million, over and above what they were owed, which was 180 million for the IPC they had raised. So they are on site and working, accelerating the blacktop for that road. Chenro mag dongruok ma kamago ka otieki to geno nitie ni biro kelo lokruok e ngima jopiny ka jopiny ma chenrogo itimo e gwengegi ojiw mondo mi oritgi. Gero ndara muneno koro igero kani, area ni osebedo ka ji chandore kabisa ma kata mana maendeleo ma ji nya timo ji time e thagruok nikech infrastructure onge. Whatever infrastructure we have, we need to protect it and we need to guard it jealously. We have had cases of vandalism and we want to discourage this because this infrastructure is not for the government, it's for the people of Kenya. Apaya niendi mar Osinga Ring Road en achiel kuom chenro madongo ma sirikal mamalo osebedo ka timo e gwenge mopogore e kaunti niendi ma Homa Bay. Apisas madito mag sirikal manotimo limbe e chenro gi eki wacho ni gimoro ka chenro gi dhi nyime kendo ka girumo to jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi biro neno bergi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kuom Gajwang' mi weche motenore kod thieth. Riwruok mar jochiw thieth mano mar Kenya Union of Clinical Officers ochako chako ng'anyo margi ayanga chieng' tarik 23 mar dweni e pacho kama ngima. Giywak ne telo mar migawo mar thieth ne otamore go sei ogirimiti margi kata bed ni ne gisechopo e winjruok ka bende gineno ni jochiw thieth mago mag clinical officers owe oko e thoth paro mago mag migawono. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jokanyo mar riwruok mar jochiw thieth mag clinical officers ka otelnegi kod jotelo mag gi obago ng'anyo kendo goyo tach e log tich mar migawo mar thieth gi ywak ma opogore opogore kama oriwo dwaro mondo mi jatend migawo mar thieth Aden Duale oket sei mare e winjruok mar tich ma gikoni ne giwinjore dweche 3 ma okalo. Kata kamano pod onindo e log tich mar migawo no. Cycle ya CBA ni miaka minane, ni miaka minne. Kwa hivyo tumenegotiate 2 life cycle na hatutaki kwenda ya tatu. Tumemanage kufinalize kwamba Treasury imekubali, SRC wamekubali, lakini kigugumizi imebaki kuwa waziri. Hii wizara imekuwa ni shamba la wanyama. Kuna wanyama wengine ni sawa kuliko wengine. Kuna wale tunaona wakiwa na mambo yao kutoka CS hadi yule wa chini Wanashughulikia hadi wanapata. Jotelo gi koni osekawo gi higni mar twak ewi ogirimiti ni kendo koro chunogi mondo mi gichak ng'anyo tarik 23 dweni poni ndalo rumo kapok telo mar migawo mar thieth omanyogi. Kama hiyo signature itawekwa leo, basi kuna tahadhari, na hiyo tahadhari ni kwamba tarehe 23 tutakuwa tunaenda mgomo, mgomo ambao haujaifanyika hapa Kenya, mgomo ambao haujaifanyika hapa duniani. And so we invite all of them. We invite them to come and join us. Na huu ni mwanzo tu. Kama hawatatekeleza yale ambayo tunaanza, sisi tutakuwa tunaalika Wakenya waungane nasi, tutafute haki kwa wote. Ka weche mamoko kama oriwo ndiko jochiw thieth mag UHC e yo ma ongirore, bende gikoni nyaka chop kare kapok gitieko ng'anyo ma gichano bagono. Wamekuwa wakisema wanaoweka katika kandarasi za kudumu ama permanent and pensionable, lakini hawajatimiza hivyo. Tunataka kushukuru kwa sababu Mgala muwe na haki umpe, kwamba alipokuja hapa aliahidi kwamba atazawazisha mishahara na hiyo ametimiza, hiyo moja tu, si ndio? Lakini mpaka sasa hawana barua ya permanent and pensionable. Na pili, hawajalipwa ile inaitwa ridhaa yao, ile ambayo ukishafanya short term contract unatakiwa kulipwa, inaitwa service gratuity. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwaronga jwangi ywak mago mag jochiw thieth bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yo matin nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre mar keloni nonro mar gazet. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Apenji baba duoka, Raila mane dwaro koso, koso malaika orwenyo kuma noorgie. Magi kawa gombowa, apenji wuon osimbo dwokowa joluo. Raila mane dwaro koso, koso malaika orwenyo kuma noorgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakoro Mgejwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Chigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyikwa Ramogi, bed diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakora Mugajwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro mar piny dhi nyime wantiere kae nonro mag gazet ichiewo nade kamoro amora ma intiere gazet nitiere kar ka kendo waiko ni mathoth ahinya mantiere iye kae momiyo pek e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Gin weche mag siasa mag dongruok mag tuke nitiere kar ka wabedo gi thuolo mar lidhoni ka ibed gi siso mano mar dhi nyiewo gazet momori mar mondo mi isom in bende imedane ng'eyo ni piny Kenya to ringo e yo machal nade. Adhi bedo kodi kanyakla e giko mar chenro ni mar gazet kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango machiegni to antiere kae kod Sharon Ong'aw mwachako godo kae gazet mano mar Daily Nation. Sharon ichiew nade? Achiew maber, to an bende ok idenda, an nyaka Njira e kaunti ma Homa Bay. Nyaka Njira ma kaunti ma Homa Bay. Ber kabisa. Iwacho ni gik mathoth timore to ahinya magi bende mantiere e gazet ma kawuono ka iwacho ni ka oledhnegi aledha mondo mi gisom koro gitut mar wach gi sigana mopogore opogore mantiere kar ka. Ang' wasomonegi mana headlines mantiere kar ka gidonj mondo mi girangie bende achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang'. Gazet mar Daily Nation ema ang' wachak godo okinyi ma kawuono mano ka warango kacha ni ero Ruto ministers to lead 2027 poll campaigns. Nitiere mano ma bende obiro kacha kawuok koro e doho, doho odagi chungo jotend migepe mar timo ang'o? Go campaign. Campaign cha en mar ang'o? Mar two term. To magi duto Cleophas nonene e yiero madundo ma bende piny Kenya nobago chieng' tarik 27 mano mar dwe mokalo. Ing'e ni seyo nosebedo kanyo ni nitiere kaka jotend migepe mopogore opogore nosebedo ka luorore. Koro nigeno ni doho ema nyalo kelo resruok. To chal ka gima doho bende koro nindo gi sirikal. Ineno kanyo koro motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Koro wacho ni machineries ogol mar mondo mi jotend migepe mopogore opogore koro e gwenge mag gi gineno ni gin bende gitimo campaigns makare mar neno ni jatend piny Kenya oyombo yiero mar higa mar 2027. Mamano bende nyakwar Ramogi Jwang' ka ng'ido thuolo kidok chien inya yudo gigo mane otimore weekend. Ing'eni maber ni John ne en Opiyo Wandayi kane nitiere Siaya nowacho ni en koro odwa kawo gino gi tekre ne duto maneno ni re-election mar William Ruto otimore. Chal ka gima nosemigi instruction machalo kamano, ng'e ni gwengi ka gwengi biro gi ombulu moro. Mago mantiere kar kacha nyakwar Ramogi Jwang' mano mi pek e ite mar ang'wen kod ite no mar abich bende kiyudo thuolo mano mar some iwacho ni ero Ruto's extra duties for CSS mano on 2027 elections. So mane kar kacha kuom mondo ing'e mathoth mano kotenore kod wach ma kamano. Piny kar ka bende nitie sigana moro ma bende omi pek kar ka ma bende ang' wayudo ni thuolo mano mar neno mana kama wantiere kodgi kar ka achiel kachiel. Tanzania lockdown subdues Independence Day protests. Mago weche mantiere kar kanyo achiel kachiel ma bende iwacho ni weche mag Zoom be nitie ka wabiro gi wendo moro saa Achiel. Saa achiel. Mano wadonjo gi wendo kanyo. Iwacho ni en ng'anyo ma tok yiero ma higani ma dwe mar apar tarik 29. Nyoro ne ng'anyo moro onego bed ni bedo e piny Tanzania. Pok wayudo pichni ma Tanzania to piny Kenya ka nitie ng'anyo mano obagi e apise mag apise mbetre mano ma piny Tanzania mantiere piny Kenya ka kendo jomoko bende omaki jo Kenya omaki e ng'anyo monego bed ni itimo Tanzania. Sharon. To achiel kuom joked ne ratich oganda ma bende waneno komak kanyo ma bende ok en wenda wang'wa ahinya. Cleophas kineno jal ma kama kinde ka kinde wajaneno ka ojawuok oko mano mar kedo ne ratich oganda. Kata kamano jo Kenya ma bende kedo ne ratich oganda mano wuok oko mar chung' koda piny mano mar Tanzania gin to ne gimaki. Odiochieng' manyoro Cleophas bende nang'iyo ng'anyo mano mar piny Tanzania. Par ni odiochieng' manyoro ne en chieng' tarik 9 odiochieng' ma bende piny Tanzania nahingo higni 64 chakre ne giyud loch kowuok e lwet wagunda. Nawinjo kanyo ka jaul wacho e lo obila e piny mano mar Tanzania. Nawacho ni jogo eko mabende nowuok oko e ng'anyo mago gin mana fake media reports kata mana fake social media reports ma bende noket kanyo. Wacho ni mago na gin ng'anyo machon ma bende oganda natimo. Nwagedo ni samoro nwanyalo neno kaka joked ne ratich oganda na nyalo wuok oko kar romre margi e piny mano mar Tanzania. Kata kamano ne ok waneno. Nwaneno ka thoth apeyni mopogore opogore e piny mar Tanzania nolor, oganda na oloro ohendni ma bende gitimo. E tipo ma bende ineno kanyo, ineno kondike ni a deserted street in Dar es Salaam, Tanzania, mano odiochieng' manyoro. Ka bende obila bende noketo ohinga ma koni kod kocha mar neno ni ng'anyo othir e piny mano mar Tanzania. Bende makelo kata mana e paro nikech odiochieng' ma kawuono Cleophas King chieng' tarik 10. Iwacho ni piny ngima hingo odiochieng' kedo ne ratich oganda e pacho ka. Dibed ni ok ni e pacho ka kata mana e piny ngima. Dibed ni ratich jogo eko ma bende osebedo ka kedo ne oganda, ratich oganda e pacho ka osebed kithiero. Mano e penjo maduong'. Penjo maduong' ahinya mantie kanyo koro Mojwang' mano nitiere ite mar 2 ka yaw ite mar 3 kanyo bende nitiere sigana ma bende ondike kacha ni mano abuses mano mantiere kar kanyo ng'eno miye pek piny kanyo ka ng'inene iwacho ni state indicted mano over worsening human rights violation. Odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo odiochieng' mano mar ratiro mag oganda to kaluwore kod jakom mano mar Kenya National Commission on Human Rights mano Clarice Oganga gino mawacho kar kacha nitie medruok mago mag nek mago ma bende ok ng'e ochan gi yo machal nade lal apoya mago mag oganda ni to jogi gintiere kama chal nade mano kama iwacho ni ero kae Space ni chal ka gima duono kata imedo diye. Iwacho ni sani en shrinking space mano for rights and freedoms ni gibedo nade kar kae. Ka kwan nitiere kar kanyo Akura Mokajwang' e itno mar adek kiyudo thuolo mano mar rango kwan go achiel kachiel. Nitiere kwan mantiere piny kar ka ma bende kiyudo thuolo mana mar nenogi gin kwan miwacho kanyo ni ero 57 mago jogo ma osenegi kind Disemba higa mokalo nyaka Disemba higa ma wantiere ni jogi onegi e yo machal nade. Magi jok ma iwacho ni jok ma riwruogni mano mochung' ne kendo ratiro mag oganda oseyango kar ka ni magi jogo ma osenegi. Nitie jok moko bende ma oroch ratichgi ma nyaka sani pod nitiere review ma pod inono kod duolo mano mar KNCHR maromo 2848 ka jogo mantiere kar ka ahinya ma koro irango sani ni to ne oyudi e yo machal nade bende ka onegi mana e kinde ng'anyo kata e kinde ma obila bende rakore kod oganda kuonde dak. Nyako ma ja higa 12 mano Bridget Njoki Wainaina mano mantiere kar kanyo ma bende ite mar adek omiyo pek. Mano ripot makende ma bende gichiwo odiochieng' manyoro. Wang'e ni ne en ripot ma bende gisebedo ka gitimo kuom thuolo mar higa achiel, dwe mar 12 mar higa mokalo nyaka rom sani. To mana kaka iwacho Cleophas, nyaka sani en nonro ma koni kod kocha ma bende gisebedo ka gidhiero. Ka nang'iyo ripot ma kama, gino ero ma bende nomako wang'a. Iwacho ni nitiere oganda ma pacho ka mantiere kinde higa 35 nyaka 59. Mago thothne, mago koro ing'e ni ok gin youths kata mana rowere, mago koro en past. Jogo eko ma koro to wach ni hikgi oniang', nikech kiwacho ni higa 18 nyaka 35 e rawera, to kiromo 35 kidhi wiye, in ng'at mang'ongo koso in ng'at ma in ng'at maduong'. In ichomo kata ti. Ng'at ma hike oniang'. Koro ma kaluwore koda duol kata mana riwruok mar KNCHR, giwacho ni magi jogo eko ma bende nochiwo complaints kata mana nochwalo seyo mopogore opogore kaluwore koda ratiro ma bende osebed ka ithiero. Iwacho kanyo ni ji 2848 mantiere bwo higa ma kamano. Rowere bende nochwalo ripode mopogore opogore. Ineno kanyo cases mag gi bende nathoth 1210. Kata kamano nyaka sani wang'e ni buche ma koni kod kocha pod inono. Mano kaluwore koda violations of human rights. Ratich oganda ma pacho kama bende osebed ka ithiero. Inyalo paro Richard Raymond Otieno ma bende noneg Elbagon. Kopogore gi mano, nyadende, nyathi mong'ere kaka Bridget Njoki Wainaina, jahiga 12 ma bende nochiel koda magina koda obila mane county mano ma Kiambu. Mamoko kata mana e gwenge magwa ma Kaluo, Nyakwar Mgajwang' inyalo paro tho mano mar Albert Omondi Ojwang' ma bende tho mare noneno Central Police e kind mamoko. Koro KNCHR bende ochiwo seyo ni piny Kenya bende chal ka gima koro wadhi ka wasimo ahinya ahinya dwaro mano mar kedo ne ratich oganda e pacho kae. Koro en report makare mibiro bedo kikawo thuolo mar neno. Aparo ni abiro bedo bende katwak e wiye kotenre koda welo ma bende antiere godo e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo kawuono Nyaka Oromo gi Joang' Kisome kacha idhi yudo thuolo mar ng'eyo wadhi ane ite mano mar auchiel kama iwacho kar ka ni jood bura bende koro ochiwo thuolo ne duol machung' ne ndiko jopuonj e tich mano TSC mar mondo mi omenda ma gidwaro maromo bilion 5 mar mondo mi bende omigi. Iwacho ni kae en quality mano mar somo kata ngadhno mano mar somo bende nitiere okang' moro makare mosekaw mar bero chenro mag somo pacho kae. Mano iwacho ni ero TSC dwaro bilion 5 for more promotions. E hik omenda masani omigi omenda maromo bilion 1. En ang'o madwarore e kindegi nikech gin jopuonj madhi bedo ka wuok e grades mopogore opogore ahinya mano grades mago ma gisebedo kacha ka gintie joma wuok e B5 kadhi e C1, nitie mawuok e C1 kadhi e C2, mawuok e C2 kadhi e C3. Kae iwacho ni ka gin iwacho ni en satisfactory performance tracked. Iwacho ni nonro margi bende osebed kacha ka inono ni ero kae isebedo ka itiyo e skul e yo machal nade e kind gik mamoko. Gintiere gi system margi mano ka TSC miluongo kacha ni appraisal development system. Mano system manyien ni ma bende koro osechak keto e tim to iwacho ni sani en gima iritone ni bende odhi kawo joka iwacho ni ma en merit based en gino ma idwaro ok gino ma ichiwo omenda mondo mi oteri e ngas machielo mano mar puonj kama gintiere kacha. Iwacho ni mae en moro madhi bedo ka konyo duoko ndhadhu mar somo bende oidh malo mano ka imedo ngas demotivated teachers. Iwacho jopuonj maonge chia kendo iwacho gionge mor e timo tich ma gitimo nimar gisebedo kacha kuom kinde malach. Ing'e ni jopuonje kaluwore koda iwacho ni rang'iny ma bende gintiere onego bed ni idho gi ngas bang' thuolo mar higni 3. Kisebedo kata mana wach ni intiere rang'iny kata mana mar B5 kata mana C1. Kisetieko higni 3 gi wiye onego bed ni idhi ngas kata mana imiyi promotion. Naneno ywak ma bende nochiw koda kamiti motelne kanyo koda jaod bura ma Suba South mano Caroli Omondi, mano kamiti mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mag pend chike, the Constitutional Implementation Oversight Committee. Manyaka sani, gikwayo duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich TSC mar mondo mi omigi anena line-up makare ni gidwaro pesa adi mar mondo mi jopuonj ochul e yo makare, ahinya ahinya mago ma bende osebed ka idho ngas. Nikech nyaka sani wang'e ni TSC kotenre kod omenda mana kaka iwacho nomigi siling bilion 1 nyaka orom gajwang' e hik omenda mano mar higa mar 2024-2025 mar neno ni jopuonje oidh ngas. To chal ka gima omenda ma kamano tin. To kata kamano, nyaka sani wacho ni current financial year bende TSC nomi siling bilion 378.2 mar neno ni jopuonj bende ochulo osara e yo makare mar mondo mi ndikgi e orak mongirore, mano permanent and pensionable. Nyaka interns bende nitiere. To chal ka gima ng'ikruok ma koni kod kocha pod biro bedo ka nene sector mano mar puonj. To Cleophas ka waloso kotenre kod hik omenda ma wantiere gi sani, wang'e ni pok malach bende nochiw ne sector mano mar somo. Chal ka gima koro Mbadi gi lange koro nyaka ng'i anena sector mar somo ni gi wang' machielo. Nikech nyaka sani wang'e ni ywak bende nitiere ne jopuonje manego bed ni puonjo skunde mago mag senior school. Wang'e ni jopuonjre biro bedo kariwore koda skunde makamago mano higa manyien, Januar higa manyien. Penj bende ero wuok odiochieng' makiny mano mar KJSEA. Ikruok nitiere moromo. To kiloso budget gi sani, adi ma bende inyalo ket ne jopuonj mar neno ni bugo ma kamagi opong'. Ka skunde pok oyaw Ka bende skunde pok higa manyien, oyaw. Iwacho jopuonj to gidhi nyime kod tich. To capitation bende naneno ka wach ja basic principal secretary bende nowacho ni onego bed ni imedo kawuok e masani ma bende imiyo jopuonjre. Iwacho ni mana gigo ma gimedo chwalo, en to kanyo to dhi timore machal nade. E ite machielo nyaka romo gi jwang' iteno mano mar 7. Kanya kama iwacho ni ero by election honeymoon is over. Mano mor duto mosebedo kacha e kindego mag by election oserumo kendo koro parties sani ikore malong'o ne timo ang'o? Yiero mar 2027. Itime yo machal nade? Sigana ondik kar ka en picha kanyo oket mar ogai mar ODM Senator Oburu Oginga, mano senator ma Siaya bende entiere kar kae kiwacho ni gimidwaro ka en strong party by election. Mano ka gintiere kar kae kiwacho ni jogo mantiere Kenya Kwanza, jogo mantiere ODM gi riwruoge mamoko en ikruok makare kende ka gintiere kar kae. To e kindeno bende e mar 7 wach mantiere kae en mar United Opposition. Koro wacho ni ero kae Ruto chal ka gima nigi unconstitutional shortcuts. Kiwacho ni mokwongo IBC osebedo kae ka dhiro kendo seyo josiasa mano mar nyiewo goons kata jonjore go madonjre e weche gi mag campaign kendo maka ma kelo njore kendo maundu kendo kelo lal. Iwacho ni oting'o nyaka lal mar ngima dhano kendo kethruok mag mwandu. E kinde ma magi bende timore, iwacho ni ero jakom mar IBC kendo CEO kod commissioners duto mantiere kar kacha nyaka koro many jogi mosebedo kanyayo tulo gi ng'egi kendo koro gikaw negi okang'. Biro chuno mar mondo mi sectors duto te orid okanda. Nwaneno kata mana ka IBC bende nolalore koda jokanyo mopogore opogore mano kaluwore kaka yiero madundo ne obagi. To niwacho ni by elections bende ne en rapim motelo ne higa mar yiero maduong' mar higa mar 2027. Koro en geno marwa ni duol mar IBC chir mana gimiyo oganda ma pacho ka ni gibiro bedo ka giketo e tim moko kuom ng'ikruok ma bende nobedo. En gino ma bende gibiro bedo ka gitimo. Kata kamano duond bura mano mar UDA bende aneno ka gintiere koda yiero mag gwenge ma bende gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 10 Januar mano higa mabiro. Grassroots elections. Gini UDA ni bende nirito ng'ine gin kaka chama manyien e pacho kae. Gin gibiro bedo ka gitimo yiero mag gwenge e yo machal nade. Koro en chieng' tarik 10 wach ma bende noseland kanyo koda jagoro margi maduong' mano Hassan Omar. To kata kamano wach ma bende koro mi pek ka mano mar United Opposition ma bende koro giseyo jatend piny Kenya ni ok osebedo koluwo pend chike makare ahinya ahinya. Iwacho ni osebedo ka othiro pend chike ma pacho ka. Giwacho ni higa mar 2010 e kinde ma bende ne itimo referendum, jatend piny Kenya mana nitiere kweth mar no Kweth ma bende nok sir pend chike manyien ma pacho ka. Nyaka sani Gachagua gi Lange bende wacho kanyo ni jatend piny Kenya osebedo ka neno ni constitution kata mana pend chike ma pacho ka othir e okenge mopogore opogore. Aneno ka gilose kotenore kod weche mathoth, weche mag mibadhi ma bende pod ogo tach, weche mag privatization deals, keto kembe mago mag piny owacho e lwet ji giwegi e kind mamoko. Taparo ni mamit winjo ne oganda, aparo ni en wach mantiere piny kanyo Cleophas, mano to wacho ni en achiedh nade mantiere e kaunti ma E Homa kaunti Bay. ma Homa Bay nikech bende kae ok en moro ma ok en moro ma inya wacho ni osebudho ahinya kapok obiro e utewa mag fwambo mopogore opogore. Kae gisebedo kae ka ilose sigana mondik kae kod George Odiwuor Wanga kod Magwanga gima osebedo kae katimore ahinya ni to ere kaka odhi deal kode. Nitie pichni mane ooro odiochieng' manyoro aka Sharon ineno gi e mbui mar gavana. Nitie kom moro mane ni bute to komno nobedo nono nyaka bura orumo. Romo moko mag tend migepe manok waneno ka Magwanga nochopo kanyo. Kata kamano iwacho ni fallout kata mana pogruok gwenyruok mar paro osebedo ka wuok kaluwore koda jalno ma bende Magwanga nasiro e yiero Badundo ma bende nitimo Kasipul. Wang'e ni ne nitiere gi otete mano Philip Aroko ma bende ne en independent ka, ma bende ne ringo koda iwacho ni en owuon ne en noonge independent otiko mar noonge chama kod moro otiko mar chama. Nyaka sani bang' yiero Madundo nwaneno ka Magwanga bende nosema bedo jatend migawo mochung' weche mag pur e kaunti ma Homa Bay. Ofise bende iwacho ni ofis Magwanga bende iwacho ni olor kanyo. Kopogore gi mano, bende aneno ka nitiere kuoth ma koni kod kocha ni dibed ni idwa thiche oko koso ok dwa thiche oko. Nitiere moko kuom MCAs ma bende oloso kanyo. Nitiere senior MCA ma bende jo Daily Nation oloso godo ma bende nokoyang nyinge kanyo. Ma bende wacho ni onge kaka inyalo thiche oko e apisi. Kaluwore ni en ketho mane moketho. Onge criminal act kata mana seyo mopogore opogore ma bende osebedo kotimo. Demokrasia nitiere pacho ka pende chike bende oyienwa mar siro jal moro amora ma bende wadwaro. To ineno kata deputy governor ma Siaya bende nothich oko to ne onge weche mag njorego. Iwacho ni en tiyo marach gi apisi. Mano e gima gikete. Ka gisekete kar kacha to ketowa duto kama chal nade ahinya kama wantiere kae. Wadhi mbele nyaka Ramogi Jwang' ite mar ochiko kanyo ka ngisome ineno kacha kiwacho ni ero sani en otende mage madhi bedo kae ka dipo ni gero mano ka gintiere New Savo Rhino Sanctuary mano otende mantie kacha mag ywayo limbe jo KWS nitiere kod mano to kanyo bende nitie machielo ma pod nitiere malo ite mar adek mano ite mar The Standard kanyo ang' inene ka ang' wachopo kanyo ang' iyud thuolo mar some. Nitie bura mar UNEA nyakwar Ramogi Jwang' nitiere ite mar ochiko kae ma en romo ma bende kelo kanyakla jogo mantiere e sekta mabero chenro gi mago mag aluora mano motimore United Nations Environment Assembly mar romono mar abiriyo ka koro gitwak kaka inyalo ber chal mar kor lwasi ahinya ka iwacho ni ero climate crisis may be worse than reported. Mano wach mantiere kar kanyo achiel kachiel. Elis Njeri Njeru bende ondiko sigana no kar kae. En romo madhi nyime kiwacho ni odhi bedo gi thuolo mano mar rango gi achiel kachiel kama gintiere. Wiye kanyo ite mar ochiko sigana mantiere kae iwacho ni jal ma bende nochako iwacho ni Save the Elephant. En riwruok bende osebedo kacha ka konyo oganda ahinya jogo modak machiegni kod lee mopogore opogore. To ahinya lee ni mano iluongo ni liech. Liech kama intiere kar ka osebed kacha ka irango gi kendo osebedo kacha e TV mopogore opogore ka ogo sigana mano kaka inyalo rit liech ma bende nyalo bedo ka umbe dipo ni rumo e konde moko ma pacho kae. Nyadende ni iwacho ni Ok en kata mana nyadendi. En ng'ama dichuo. Dr. Ian Douglas Hamilton ma bende koro ne ong'ielo rengo. Iwacho ni osebedo kacha koneno gi kuom thuolo malach ahinya. Osebedo koreso rech kuom liech kuom thuolo mar higni 60 mokalo nikech en chenro manochako kintiere koda higni 23. Sani koro notho nyakwar Mgajwang' kintiere koda higni 83 to notho buore Nairobi ka. Taparo ni en wach manego bed ni en to nowacho ni en jalni ero manego bed ni imiyo kata mana mich nikech inyalo paro kinde machien Cleophas Pochas nakaw tung liech Ivory to gidhi to giuso. Taparo ni cases buche ma kamago osebedo ka Kadok piny. ka dok piny. Koro puoch gi pak ne Dr. Douglas Hamilton kuom gik ma bende notimo. E wachno mano chiw kata kod CEO mano mar Save the Elephants mano Frank Pope. E ite mar 10 kanyo koro Ramogi Jwang' kawuono wacho ni odiochieng'no mar 16. Are ne chak kampeni mano mar 16 days of activism, activism against GBV mano mar kedo kod lweny mago mag kit chwech. Kawuono pod aneno ka gazet mar Daily Nation ite mar 10 omiyo pek sigana mano motenore kod tiyo kod mbui iwacho ni kae inside Kenya's online underworld of abuse. Ka ochal nade e ite mar 10 nyaka Ramogi Jwang' kanye ma kwang' oyude wadhi yudo thuolo mar neno mathoth ahinya mantiere ka kiwacho ni mokwongo bende ripode ma kamagi ichiwoga to ripode kigologa gin ga kure. Nyithindo matiyo kod mbui wakeni kod nyidendi ere kama gintiere kar kae gidhi nyime ka bende gilero gima digital violence en. Kato bang' ikoni kacha ni to timore e yo machal nade to teknolojia ni ne okete mar mondo mi okony oganda ka osene ni weapon ma sani itiyo godo e go jok moko. Ting'eni Cleophas ng'ato ka winjoga ni GBV, ng'ato neno ni en mana weche motenore kod lwenje mago mag kit chwech. To bende ing'e ni mbui ka nyaka Ramogi Jwang' kindiko weche iwacho ni ma yanyo kata mana ng'ato. Mano en dwaro. Iwacho ni categorization mago mag GBV. Kawuono en odiochieng' mogik ma bende iwacho ni Days of Activism rumo. En chenro manochako chieng' tarik 25 dwe mar 11 mar higani. Odiochieng' ma kawuono ka orumo, wang'e ni mise mopogore opogore osechwal mano mar kedo koda lwenje mago mag kit chwech. To lwenje mag kit chwech nyalo bedo ni en jalno ero ma wuoyi kata mana jalno ero ma nyako ma bende osebedo kata mana kirocho ratiche. To Cleophas, ing'e ni higni buora gi duto te kata mana piny Kenya wan bende kwahingo odiochienge maket kod mage. Gima mako dhoga ni cases makamagi, buche makamagi pod wachiwo report mag-gi kwa yawo wang' jowi, kwa yawo kata mana nyakalondo mopogore opogore, pod imedo mana roch ratich oganda, kit chwech mopogore opogore pacho ka. Sani weche mag online, weche mag mbui tero osebiro ka, piny Kenya bende osebiro kod okenge mopogore opogore mar neno ni weche makamagi othier. Kata kamano wach mana lit na ahinya, kinyalo mana paro report ma bende wasebedo kwakelo jumani, mano mar nyako mar jahiga 12, ma bende nitiere ng'at ma bende norocho kata mana ratiche e kind mamoko. Nyaka sani en nonro ma bende pod itimo mar neno ni nen ng'at mane mana nyalo kawo okang' ma kama. Weche motenore kod mbui bende, ne ni gima indiko e mbui kacha en gino mani kare. Kok kamano, iwacho ni lwet sirikal bur biro yudi kamoro amora mintiere. Duto te en mbaka ma bende wabiro bedo kwagoyo e chenro mano mar Mbaka Oromo. Kamano nyako Ramogi Jwang' mantie kar kanyo sigana no mana timo chieng' Jumapil kendo mar nyadendi no ma hike nitiere kind 10 nyaka 13 ne oroch ratich e Embakasi alwora mar Ke kendo kanyo iwacho ni en kilomita kama oyude ringre en kilomita 1 kawuok e stend obila mano ma Embakasi. Penjo maduong' en ni obambe kaeto onege. Mano kama entiere kar kanyo mar lepe magi norwako chieng'no noyude kar kacha kendo nyaka sani jonyuol magi koseloso en gino ratiro gibobedo kacha ka Maneno giyudo. kata mana tipo mag wang' dede, nyadendi mana mor amora, wuotho awuotha. Akia ni en ga ang'o madonjo e pach ng'ato mar timo timbe makoch ma kama. Kata mana ka en chulo kuoro. Ok apar ka onego bed ni itime e yo machal kamano. Aya nyakoro Ramogi Jwang' moko nitiere kar ka ng'e adonjo e ite mantiere machinglo kaachiel koda ka paro mag oganda. Nitiere moro mantiere ite mar 12. Ite mar 12 ka nitiere owacho ni silent burden the youth carry during Christmas. Sharon, achiedh nade ma joma tindo ting'o e kindegi mag Christmas ka gidok dala? Penjo gi thoth nyakwa Ramogi Jwang'. Penjo gi chal kama. Mokwongo, ipenji kama, ulipata kazi? Be niyudo tich? Penjo machielo nitiere kar ka. Mchele tunakula lini? Kata winjo ka director ne penja ka ni uliolewa. Niliolewa. Nilioa. Ako Ulioa? wapi? Ako wapi? Openji kacha ni ero kama gintiere kar ka. And nitie joka mawacho ni gin the newly married. Kata joma kod odonjo e keny. Penj mipenji kendo wach ni ero. Ai ipenjo kanyo ni wach ni mko na habari njema. Mko na habari njema tiende ni Are you expecting a child? Un gi nyathi ma urito koso urito gima chal nade? Machielo bende nitiere kacha ma iwacho ni osebedo higa mapek ahinya. To ahinya ochalo kinde ma idok ibet piny tichalo ng'ama ida mi performance audit mare. Ni higa ni osebedo malach ahinya. Ni manyo tich bende iyude. Sharon maparonwa ni ne wan gi New Year resolutions magwa. Ma bende ji ne tik mana box. Osiepa moro wacho ni obet piny oro ng'iyo gik mane ondiko ka te. Owacho ni ochak kendo Ok osedhi manyien. kare. Owacho ni watem kendo higa manyien kama gintiere. Ma paro mochiw kaka kod Sheila ma bende ondiko nyinge kar ka kotenore kod stress ma oganda bende nitie. An awacho ni magi duto te, iwacho ni ngima ema duong'. Ninyalo bedo ni intiere koda mise mana samoro nok ichwal. Wang'e ni sani nitiere pek mano mar uchumi. Kamano. To iwacho ni ka ingima to thieth mari bende nitiere kare, chal mari mar thieth bende nitiere kare. Gone Nyasaye erokamano. Dwaro mar dhano gi dwach Nyasaye opogore. Inyalo wacho ni kane itemo kaka dhano, dwach Nyasaye bende opogore. Kata lith lwedo bende ok romre. Higa manyien wachako watemo atema kendo. Donge Cleophas? Aya, ne Kata kamano watem- dala to kidhi, to ang'e ni penjo mang'eny to biro bedo e Christmas. Jokorogo gi jwang' kichopo githoth ahinya kik miri stress ne gimoro ma bende ok diloki e thuolo ma intiere kae Kabisa. mana kama untiere ka wamedo mana luwe ang'e ni nitiere weche moko bende mapod nika mapod wadarango to ite mar 13 kae mantie machinglo mane en gavana ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko oyango duond buche manyien. Ang'e ni entiere Ka ei lap gazet dhogi moro ndong'. iye koni mano Mar kama ang'wen. gintiere kendo kama irange ni to en ngima moyudo manyien ineno ang'o ka Sharon? Aneno ko recharge. Ineni betri kiketo, ing'e samoro kaka ibwogo ga mtoka cha. Aneno kaka obwogre, bende oikre e yo makare. To ang'e ni nitiere bura Koro mae positive to ma ma negative. eh? Koro nitie kaka o recharge, obwogre, bende oikore e yo makare. To ang'e ni bura ma bende pod luwore kaluwore koda thicho mare manotimore higa mar 2020 koda 2020, higa mar 2020. Nyaka sani en duond bura manyien Nyakwar Mgajwang' ma bende noyango odiochieng' manyoro. Koro ka po ni alap dhogi ndong' ne kombe moka moka e yiero maduong' mabiro. Cleophas samoro kata mana ka alap dhogi ndong' ne bedo gavana ma Kisumu. Inyalo riwori gi duond burani. Iluonge kanyo ni National Economic, Development, Party. NEDP. Nyakwar Ramogi Jwang' mano wach mantiere kar kacha achiel kachiel. Kolap dhogi ndong' timanyo mana kaka inyalo recharge. Chama manyien nitie. Chama Giwacho ni thoth higa mar ahinya. 2027 gibiro bedo ka gigolo jotelo mopogore opogore nyaka lemo mar jatend piny gibiro bedo ka gichiwo ng'ato. To en gi structure naneno ka ochiwnegi nyaka buk mago mag ndikruok, certificate of registration. Entiere kanyo kod party leaders ariyo. Iwacho ni deputy party leaders. Sonko ni party leader. To en gi deputies ariyo. Entiere gi Naomi Chebet Masai gi Anthony Manyara. Deputy party leaders bende nitiere kanyo, chairperson e kind mamoko. Koro en gi structure. Amor neno Anthony Manyara ka oyudo lemo. Ing'e ni osebedo student leader higni te. Kama osebede ka en ga mana student leader, student leader. Sani koro odhi bedo deputy party leader. En wach moro makare ahinya kama gintiere kae. E ite maiye ka Nyakwar Ramogi Jwang' kae en gazet mar DN2 ondike kae Nyakwar Ramogi Jwang' ni parenting. Iwacho ni stylish. Lindsay, awanya yude. Mondike kacho ni parenting. Stylish maternity wear for the festive season. Mano kiyude kata parenting Nyakwar Ramogi Jwang' nitiere picha kanyo mano ma kiyudo kanyo mar Mary Muthoni. Mar Mary Muthoni mantiere kar ka. Sharon, Kik warwak dera. En moro mantiere. Kik ji budha budha gi dera. En mana dera mirwako, kirwako dera iwuok itwe leso kama gintiere. Entiere kar ka parenting. Ang'e ni gintiere kar ka. Hallelujah. Iwacho ni ka intiere ka iwacho ni higa manyien idhi bedo kirwako ma puoch gi pak. Ahinya Sharon, ineno kama gintie bende. Gin mana stylish. Iwacho ni kama gintie achiel kachiel. Paro mantie go? Mano kaka piny dhi, piny lony. En mana ni e gweng' kacha kende kanyalo rwako kaka ma Mary Muthoni orwako piny kanyo skadno. Bende anyalo rwako mawuoth godo e chiro, mano mapala kacha, ka ji ok ong'iya. Mano e penjo maduong'. To kata kamano, en dwaro mar kila ng'ato. Iwacho ni irwakri mar mondo giwinj maber. Kijadera, in rwaki. Jomoko ing'e ni bende ok ohero rwako maridogi ahinya ahinya e kinde ma bende giyach. Ne mine mayach, iwacho ni congratulations. Koro rwakruok, kit rwakruok bende opogore opogore. Aya, Nyakwar Ramogi Jwang' e ite mar 15 kanyo kisomo ang' iyud thuolo mar ng'eyo mathoth bende matimore e county. Odiochieng' manyoro Gavana James Orengo no address county residents mano kowacho mokwongo ni Siaya chal nade, chal mar wach e county ma Siaya. Sharon, weche gi thoth ahinya. Ang'e Nyakwar Ramogi Jwang' koyudo thuolo mar somogi ka gidhi yudo thuolo nyaka mar neno lwenyno mano matimore Cambodia ma koro iwacho ni koro owuok kendo ochopo nyaka e border mag pinje mamoko mantiere. Mano mar international news, mano iteno mano mar 16. E weche mag tuke nitiere kar kacha ni ero gidhi bedo kacha e thuolo mane mano Real Madrid ka girango weche mag UEFA Champions League mano kama gintiere. Wendo machielo osedonjo kar kae. Ang'e ni twak ma Joyce donjogo ka ang'e wadhi bedo kae ka warango oseikore e yo makare ahinya mar mondo mi ang' warang mago matimore achiel kachiel. Kwa gazet mar Daily Nation ni bathe kendo warango mana ite mokwongo mar gazet mar The Standard iwacho ni Killing the Mara. Nitiere wach moro mar hotel moro ma osekelo paro ma mathoth ahinya. Hotel ma bende koro igero kacha manya bedo kata ka nya bedo ni mokwongo geng'o ne chenro mopogore opogore mago madhi nyime kar kacha. Ang'eno miya pek e ite mar 4, ite mar kod ite mar 5 e gazeti mano mar Daily Nation maka magi nitiere kar ka ni to mar The Standard ni to dhi timore e yo machal nade. Masai Mara threat owacho ni why home to world's eighth wonder is uneasy kama intiere kar ka. Hotelni ma bende oseger kar ka iwacho ni en dipo nodhi nego historia malach ahinya mano mar kar rito leni mano ma Masai Mara kod chenro mamoko mosebedo katimore kar kae. Sharon, mae kaachiel koda ka wach mari mogik kae ka watieko. Aparo ni ma en wach ma bende koro iwacho ni koro osekadho kata mana jopiny, nikech ka en gedo ma bende pod ibiro bed ka itimo, tiwacho ni wildebeest migration bende eighth wonder miyo kata mana jolimbe chokore pacho ka mano mar lemo bungu mano mar Masai Mara. Kinde ma bende koro idwaro ger hotel mano mar Ritz Carlton kama bende iwacho ni wildebeest osebedo ka kadho, mano tiende nang'o? Koro nitiere gik ma samoro inyalo geng' gi ma ok nyal geng' ma bende biro bedo ka thiero. To bende iwacho ni toxic chemicals bende gi sani osebedo kata mana ka wipe out tieko simba kanyakla kod hyenas. Hyenas te iluongo ni otoyo. Mago otoyo ondiegi. Ondiegi otoyo. Koro to ing'e ni wach ma kama wan kaka jofwambo aparo ni wasetemo timo kar mwanyalo. Kata mana wuok tich Cleophas nane ni e nonro mar gazet. Wach ma kama nomi Ne wan pek. kode gokinyi. Bende mana The Standard. Kawuono bende ochako miye pek killing the Mara. Dibed mana ni en weche mana me iketo oko kanyo to donjo e it mok winji. Sani koro wach ma kamano bende joked ne ratich lee bende wacho ni bungu ma kamano bende kapo nono ni hotel ma kamano ibiro ger kama bende wildebeest go osebedo ka kadho nyalo kelo rochni ma koni kod kocha. Wach ma bende pod wabiro bedo kwaluwo e yo makare. Kaka manya koro Mgajwang' med tudri kodwa chenro ma kama watieko saa 5 mar onyango med luwo chenro magwa gi sani. Aya nyakoro Mgajwang' mane makelo e giko mano mar nonro mag gazet kama nitiere kar ka achiel kachiel awi e lwet Joyce Oduor mokelo ne twak achiel kachiel. Wantiere ka kod engineer Opere Nyaroya kaachiel koda ka Eli Kegode kaachiel koda ka Geoffrey Otiato ka wantiere kar kae. Oriti masani nyakwar Ramogi Jwang' waradi chenro mar mbaka oromo kaka luoni chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango nantiere kae kod nyaka Njira Homa Bay County Sharon Ang'ao. Oriti masani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Nitie sigana e tok thum moro amora. Kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba na ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of ang'o, beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Magojong Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en aena jua kali tu. Kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi Kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bayi. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bayi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugiajuang' dakika en 19 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugiajuang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod arita e ndara ndalo sikuku mabiro ndalo achiel kende bang' ka duol mochung'ne arita e apaya e pacho kae mano National Transport and Safety Authority NTSA odiochieng' manyoro nogolo ripot margi ayanga mar yango kwan mag masiche mag apaya mosetimore e pacho kae ahinya ahinya to e higani mar 2025. Kaluwore kod ripot makamano ma NTSA nogolo odiochieng' manyoro, kwan masiche mag apaya mosetimore e pacho kae nonro mane gitimo nyaka chieng' tarik 2 dwe mar 12 higani mar 2025 ji masiche mag apaya mosetimore en 4,458 kama en medruok owuok e higa mar 2024 kama kwan masiche mag apaya manotimore ne en 4,313 to par ni ma en 2024 duto matiende ni pok wachopo kata e giko mano mar higa mar 2025 to waneno ka kwan masiche mag apaya osemedore kipimo kod higa mokalo. Kopogore kod mano, kaluwore kod nonro onogo mano mar duola mochung'ne arita e apaya NTSA, kwan jogo mosewito ngimagi e masiche mag apaya, jogo mawuotho gi tiendgi 1685 osetho. Matiende ni nyalo bedo ni nogwegi kod nyamburko e kinde mane giwuotho. Derepe mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 403 ka jowuoth moting' e gari mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 723. Jogo mariembo apiko kata jobodaboda mosewito ngimagi e masiche mag apaya en 1148 ka jogo ma oting' e apiko mosewito ngimagi e masiche mag apaya gin 432. Joriemb ndiga bende mago mariembo ndiga e geng' apeyni mopogore opogore 67 bende osewito ngimagi e masiche mag apaya. Mano kotudore kod kwan masiche mag apaya mano 4,458 mosetimore e pacho kae. To bende odiochieng' manyoro duol mano mar NTSA bende ne omayo nyamburko moko lesen mago mag tich. Ka bende moko kuom nyamburko mane oma lesen maggi oting'o kanyo Tamid Express Limited kama nyamburko maggi 23 nochungi mano Latema Travel Bus and Safari Company Limited nyamburko margi 13. Wantiere kod Meru Nissan Operators Sacco nyamburko maggi 10. ndara kaachiel kod kembe mamoko ka NTSA nomayo derepe madirom 62 mag nyamburko mago madhi e safar maboyo lesen maggi mag tich. To wang'eyo ni magi duto timore kaka ondamo ma NTSA oketo piny mar neno ni oduok piny masiche mag apaya e pacho ka, ahinya ahinya to masiche ma jathoro timore e kinde mag sikuku. Kaluwore kod NTSA bende yangore ni nyalo bedo ni kochakore dwe mar 11 nyaka Januar ema masiche mag apaya jathoro timore. To ang'o momiyo magi timore? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wabago twak maket kod mae mar mondo mi watiegre kaka wanyalo ritore e apaya ndalogi mago mag sikuku. Antiere kae kod Engineer Opere Nyaroya, director mochung' ne nono geche kata director mano mar Vehicle Inspection ka NTSA. Oyawore Opere Nyaroya, ichiew nade kendo machiegni twak? Erokamano ahinya, chiew maber kendo wamoso jowinjowa duto ni oyawore uru. Machiegni. Erokamano. Bende nitiere kae kod Eli Kegode, jakom mar Kenya Riders and Owners Boda Boda Sacco. Oyawore Kegode, ichiew nade kendo machiegni twak? Thank you. Achiew maber, amoso mana jopiny, anyisogi ni wachiew maber Nairobi ka koth pok ochwe, wapako ruoth. Obed kodwa mondo bende obed kodi joy kuom luongowa ka. Erokamano, machiegni ahinya twak. Duol makoro chal mar kor lwasi nowacho ni oro biro bede e gwenge mopogore opogore kaluwore kod ripot margi mane gigolo odiochieng' manyoro. Wendwa machielo Godfrey Otiato jalony e weche arita mag ndara otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani ka entiere gwengego mago kadho wadh nam chumbi. Obobedo ka otudore kodwa sa asaya kowuok sani e kinde mwadhi mbele kod twak mar. Oyawore Godfrey Otiato, ageno ni iluwo twak kata itudori kodwa achiel kachiel. Inyalo nyisowa ni itudori kodwa achiel kachiel ka intiere gwenge mage kadho wadh nam chumbi kono kendo machiegni e twak. Otiato. Erokamano Joyce, apani inyalo winja malong'o. Antiere Mombasa kamoro ni Ukunda Diani, asebiro e vacation but nyaka wakony jowa e barabara kata obedo ni wan e vacation kamano, chuno ni nyaka wakony jowa e barabara and ang' nawuoye mang'eny nikech I experience a lot chakre naya Nairobi kabiro kar kae natiyo gi bus, aneno gik masiche malawo karibu 4 e wang'ayo kanyo mapani ang' nawuoye bang'e ka wasechako twak ni kata ka wadhi mbele gi twak. Aneno Engineer Opere imosnago kanyo kaachiel kod jawadwa machielo ma wan godo e twak ni. Wan kanyakla amor ni wadwa konyo jopiny mondo wakony ngima kik ji wit ngimagi e yor gik minyal geng'. Erokamano Joyce. Machiegni ahinya twak Godfrey Otiato ka intiere gweng'go ma kadho wadh nam chumbi. Nyakora Ramogi Ajwang' in bende bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi achak kodi Engineer Opere Nyaroya. Ang'e ni odiochieng' manyoro ne ugolo ayanga nonro mano mar kit kaka masiche mag apaya, kwan masiche mag apaya mosetimore kendo medruok moseneno kipimo kod higa mokalo, mano higa mar 2024. To higa mar 2025 pok orumo kata, to waneno ka nitiere kwan masiche mathoth mosetimore mohingo nyaka mago ma osetimore kata mago manotimore mano higa mokalo. Penjo nyalo bedo ni kaluwore kod nonro ma bende ugolo, wanyalo wacho ni en picha moro makoro wanyalo wacho ni nyalo kelo wasiwasi moro kata buok moro kuom jopiny, ahinya ahinya to e kindegi mago mag sikuku kata e kinde mwang'eyo ni ji mathoth biro bedo ka wuok e boma kadhi e gwenge mopogore opogore, obed kaluo kata gwenge. Nonro ma kamae e kinde ma koro ugole kaka NTSA, puonj mane mowinjo bed nokelo ne jopiny ahinya ahinya to gi sani mugole ka pok waneno ka kwan mag wuodhe oidho malo ahinya? Engineer. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo watimo mos ahinya ne jogo ma oselalo jogegi e masiche mag apaya, kendo jogo be moseyudo hinyruok mopogore opogore. Adieri data ni kata kigole atamalo gi kigolo magi nyiso mondo okon jopiny adieri matimore e wang'a yore. Kendo sorry sama watimo ma, gimomiyo wadhi nyaka mapiny mondo wanyisi ni to ere kuonde ma masiche gi ng'eny ahinya. Kendo king'iyo ka tiyudo ni jotielo kaka ne iwacho cha, ng'eny jotielo ema oselalo ngimagi. Kaeto wadhi wang'iyo kata mana counties, wachak wang'iyo ni to gin kuonde mage kata wang'a yore mage. Magi duto konyowa mondo mi wang'i kata ka wakedo kod masichegi to wang'e kama wakete maino magwa. To ma bende winjore, ma be nyaka puonjo jopiny mondo mi ong'e, ok ni en gima ipando, mondo mi ong'e ni to ang'o makelo gigi. Ka en jo kaka data nyiso ni gin jotielo ema ng'enyne lalo ngimagi. Ma nyiso nang'o? Nyiso ni ng'eny jotielo mathoth samoro ng'enygi timore e boma ka ok kata e rural. Of course gitimore kuonde te, lakini koma ging'enye en e bombegi. Mano nyiso mokwongo nyadi mathoth ng'eny jotielo mang'eny laro wang'a yo kod geche. Mano en achiel. Of course ginya wacho ni jotielo onge gi kama giluw. Mano bende a contributory factor. To mano bende chako nyiso ni kuonde moko jotielo ng'ado wang'a yore, kuonde moko owinjore ong'adie. Jotielo ng'ado wang'a yore ka ok ong'iyo rules ni seche geche en saa gi mar kadho, seche gi ok ka saa gi mar kadho. Mano bende chako yangonwa kuonde moko ni jogeche bende kuonde moko komiyo jotielo ang'owa luor mowinjore gibedgo. Kuonde ma sama owinjore obed zamu mar jotielo ng'ado wang'a yo, jogeche to ok chung', japiko ok chung'. Kuonde ma jotielo owinjore okadhie, japiko bende laro kodgi. Koro magi gik mamiyowa maling'ling' gik mowinjore watim mondo mi kata kwapuonjo the public to wapuonjo the public mondo ging'e gima owinjore otim. Ahinya ahinya kaka ka wasefwenyo ni e Nairobi ka nitiere lalruok e wang'a yo kind jo geche, japiko gi jotielo. Ma en chandruok maduong'. Ng'enyne bende jotielo ok ng'i, ji ok oluoro chike mag apaya. Ka en sama owinjore jotielo kadhi, jomtoka ok chung'. Koro magi gik ma wakedogo mondo mi ji ong'e ni ng'ato ka ng'ato nigi haki kata nigi adieri mar tiyo kod wang'a yo. Mondo mi waluor one another kendo wami ng'ato ka ng'ato luorne mowinjore e wang'a yo. Ay, mano emomiyo wabago twak ma kamae okinyi ma kawuono mar mondo mi bende wapuonjre e yo makare ni wanyalo ritore e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi arwak Elike Gode, mano jakom Kenya Riders and Owners Boda Boda Sacco e twaka. Eli, kaluwore kod nonro ma bende NTSA nogolo odiochieng' manyoro, wang'iyo ni e nonro ma kamago joriemb apiko 1148 osewito ngimagi e masiche mag apaya. To joriemb apiko gi joma giting'o mago ma kinde mathoth iluongo ni pillion passengers 435 bende osewito ngimagi. Ang'o matimore e sekta mar apiko? Nikech kwang'iyo kata kwan joriemb apiko mosewito ngimagi ni malo moloyo kata kwan derepe. Kwan derepe en 403, to kwan joriemb apiko gin 1148. E sekta mar apiko ka ritruok nyalo bedo e yo machalo nade? Ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. Kegode. Thank you, Joy. Karwa kar riembo apiko ka anyalo wacho ni sirikal nokelo apiko mondo okonywa kaka ruoth miluongo ni Mwai Kibaki nokelonwa gino mondo okonywa. Yes, no, okonyowa lakini be onegowa. Kwaduogo adiera adiera e ndara ka mana kaka ja NTSA owacho, ji nigi rikni, dhano ok luw chike. Mano mokwongo ema hinyowa. Mar ariyo, iyudo ni be kata mana jok mawuotho gi tielo, ng'ato oketo earphone to ng'ado ndara. Aparo ni nyocha ineno gimotimore Ngong Road e but Adams kanyo. Dhano ohinyore kanyo karibu dhano madhi mana 10. Nikech mana ng'ama ne ng'ado ndara. En be ong'ado ndara sama nok mare. Okalo kanyo koro japiko kaka obiro koa malo to odonjo kuome. Koro apiko kaka ne luwore be omiyo dhano nohinyore. Koro ema wawacho ni en mana ni education ma jogewa olak because iyudo ni ng'ato puonjore apiko kawuono, kiny en e ndara. Koro iyudo ni magi gik makelo masira e ndara. Kaka nyocha kana awuotho e gwenge mag Nairobi ka, ayudo ni nyithindo matindo sani pikipiki moro obiro mok morni mar electric ni. Koro iyudo ni nyaka nyathi mathin maonge ID omi apiko riembo apiko to ting'o nyewetegi adek koro iyudo ni be ok ginyal tayo apiko no maber. Koro iyudo ni mago gik makelonwa sida e ndara ka. Koro an nakawo kaka patik namako nyithindogo atero iye tang'iso obila oluong wuon gi. Koro ka wuon gi obiro to nyithindo gi inyalo we to wuon gi ng'ama nochiwo apiko no oket iye to wadwa neno ni haki obedo neno otergi e doho mondo wane ni sekta ni wanyalo rieye. Wan kaka japiko watemo rieyo korka korwa, alafu speed be ema hinyowa. Iyudo ni ng'ato riembo pikipiki okia ni en e speed mane. Maparo ni NTSA onego okelnwa gimoro miluongo ni ma inspection ma geche dhiego. Apiko gi odhi odhi e inspection. Magi gik ma kelo ginene. Nikech ing'e ni an be mokwongo naneno ni inspection rach, lakini nadhi ayudo ni en gima ber. An mara apiko na atero ga inspection. Ichulo mana siling 1,050 titero malo kucho ting'iyo ni apiko maber mamiyi nyaka receipt. Koro ang'iso NTSA be okawe okang' pikipiki gi odhi e inspection. Mar adek iyudo ni ng'ato riembo apiko okia timing mar change oil, brakes go, yani kaka nonyiewo pikipiki ng'ato dwa bedo gi brakes almost higa gi wiye pok otimo ne kata mana service. Ang'o momiyo mae timore? Ang'o momiyo ng'ato nyiewo apiko to seche moko okia kata nowinjo bed ni ong'iyo ka brakes tiyo maber kochopo time mane, okia kata ni ber ka itero pikipiki ne ni inspection ma mondo mi ong'i ane chal mare kapok okete ndara kata inyanya to ne bed obed jal ma timo ohala kata loko ohala kod apiko mare Kegode. Iyudo ni jogewa ang'isi ni gin neglect things. Inyalo ng'isogi gima nyalo konyo dhano. Dhano winjo gi tek. Iyudo ni joma tin, percentage matin ema luwo chike. To sani Joy anyalo wacho ni since wachak bedo kodi e Ramogi ka kiluonga, asebedo ka ang'isogi gik ma ginyalo timo. To jok matimo kamano iyudo ni jogo kargi ni maber. Nyocha ne wabiro kaka ne wang'isi ni wawinjo marach kaka an jakom apiko. Awinjo marach ni aneno ni iwacho ni Rwanda riembo apiko maber mohingo Kenya. To nang'isi ni Kenya ka ufisadi ema ng'eny. Anyalo paro ndalo moko be Sonko nogolo pesa mar ji apiko mondo odhi Rwanda mondo opuonjre. Pesa to nang'isi ni nopog mana kamulu malo ka. Ni dhano mano koro dhano osedhi retreat mondo gibi gipuonj jowetegi. Koro waduogo wacho ni hapana, wan kaka jo apiko wadwaro ni waluw chike. Gimomiyo an nakawo wach road safety asebedo katimo ma kata in ing'eyo. Ang'isogi umuhimu mar helmet. Ing'eni iyudo ni Nairobi ka dhano ne rwako ok rwak helmet, ne kawo helmet itweyo gi blada mbele kacha. Koro wakawo okang' wapuonjogi ni rwak helmet, tim kama. Aparo ni be last year but one ne wagolo buk nyaka gi NTSA. Ne wawuotho e osiptendegi. Ne waneno kaka joge wahinyore. Koro watemo mana ni ng'isogi kaka ginyalo bedo e apaya, kaka ginyalo bedo gi discipline. Ing'e ni be gimoro amora nyaka ibed gi discipline. Koro ginyalo gineno. Koro kionge discipline, aparo ni ineno Nairobi ka jam nitie to ng'ato okaw akawa diere mar gari kacha cha to riembo pikipiki matek kabisa. Koro magi gik makelo To ok en kata sida. jam kende, nikech iyudo kata ni e apeyni moko manitiere kod traffic light. Seche moko traffic light oketo ni owinjo bed ni ji chung'. Tineno ka jariemb apiko en okalo akala. Iwacho ni signage manitiere ndara ema jo apiko ok dwa luwo, kose gionge tiegruok mar ng'eyo ni ka to owinjo bed ni gichung'. Kose to nitiere kanye Kegode? Chike to nitiere. Kose en mana kupuuza? Hiyo ni kupuuza. En mana ni chike nitie, jogo ema ok luw chike. To an daher, nikech iyudo ni polise be ohero mlungula, adiera to ber. Iyudo ni ja boda boda ni en chiemb be polis. Koro iyudo ni jogewa gi seche mineno ka gin garaka, seche moko e jam ka, kata ibed ni in gi gimoro amora iluwo chik maber, iyudo ni imayi kifungu e jam kanyo, ting'isi ni ket kando. Ting'isi ni koro osemaki in gi makosa kama kama kama, koro gidwaro pesa. Mago be gik machangia be accident. Nikech ng'ato ja boda boda koneno anena kuma jam nitie, ong'e ni kanyo polise nitie. Gipondo ga kuom jam kanyo. Koro e gimomiyo wawacho ni NTSA okawe paro maliw, gibiye gi method machielo mana kaka ne wa embrace wach sacco ni. An sani chunya mor nikech naneno kaka Khalwale, inyalo paro ndalo ma Khalwale okelo chike ga. An abedo mstari mokwongo mar support chikego, to dhano nowacho ni gino ok bi tiyo, to sani aneno kosechako tiyo mos mos. Wach ni NTSA be wacho ni ji odonje e sacco. Kiduogo county government, ji odonje e sacco. Koro aparo ni by next year dhano biro chako luwo chike. Ma ng'ama ok bi luwo chike onego owere gi boda boda no, owe hinyo ji. Nikech iyudo ni joge watho mang'eny. Aya, adwa ni mak parono gi kanyo wiwa kik wil gi Godfrey Otiato, jalony e weche arita mar ndara kotudore kodwa achiel kachiel ka intiere e gwenge ma kadho wadh nam chumbi. Godfrey, inyisa kanyo ni kata in e kinde mane iwuok e boma ma Nairobi kae kiwuotho achiel kachiel kidhi e gwenge makadho wadh nam chumbi to nitiere masiche mag apaya mane iromo godo kata ne ineno katimore e ndara. To penjo nyalo bedo ni nyalo bedo nang'o matimore ahinya ahinya to e kindegi mago mag sikuku. Kwachako e kind dwe mar 11, dwe mar 12 nyaka dwe mar 1. Moja thoro neno ka nitiere masiche mathoth ahinya matimore. Ang'o makelo trend ma kamae e ndara e apeyni magwa ma pacho kae? Otiato. Erokamano Joyce. Adwa riwora kaachiel gi jowadwa mosewuoyo mokwongo. Wagoyo mos ahinya ne families ma oseyudo osewito jogegi e masira mar apeyni e Kenya ka. Kane wabiro kaya Nairobi kwabiro Mombasa, noyudo ka masiche chiegni malawo 4 kotimore atima e wang'ayo ma Mombasa Road ni. To gini natemo ng'iye keenly, iyudo ka most of them, according to kaka natemo ng'iye kata kaka temo analyze gi, kwalor piny king'iyo kaka accident otimore, nikech accidents ariyo no involve jo apikni. And ka kawuoyo kuom jo apikni mokwongo, iyudo ka jo apikni ohero overtake gi wrong side. And then kata seche ma gi overtake, ok ging'i ni odo overtake nang'o, kata ok ong'i the distance mar gari man mbele mabiro from the opposite side osechopo maromo nade. Koro gi overtake recklessly. And mano miyo jo apikni hinyore e wang'ayo kae, and giwito ngima nyaka jok ma giting'o. En risk nyaka ne ngima jok ma giting'o e apiko kar kae. Koro mano achiel kuom masiche mane waromo godo e wang'ayo ka. Mar ariyo, ne wayudo ka truck driver ma Uganda odhi oketo gari kando to odhi onindo e barabara, e chuny barabara, ni mondo gari otimre nade, gari ogweye. And ing'e ni ma king'iyo to it is a health, mental health related. Koro iyudo ka mental health ni bende dwa chando ji mang'eny, sana sana drivers. Ji riembe e wang'ayo kar kaendi to gin gi problems, a lot of problems. Stress mag tich, stress mag families opong'o wi ji. Koro biyudo ma be is also en contributor maduong' ahinya mag masira matimore e apeyni magwa ma dala ka. King'iyo chakre dala, kia dala e village kocha nyaka Nairobi kar kae. Koro mano be dwarore mondo wang'i kaka joma matimo negi puonj makare, wang'i kaka wakonyogi, wegi geche onego bed ni konyo drivers to how do they deal with mental health issues. Nikech it is a major concern, it is a major contributor e accidents matimore e gwenge ma Kenya kae. Mar ariyo, pod mana kuom truck drivers. Giero kaka naneno ka giriembe wang'ayo, gi kaka no experience gi e wang'ayo. Giero gimoro ni intimidation. Gi intimidate other drivers. Nikech ginenore ni gin e gari maduong', and then koro kata kiriembo iriembo nyagach moro matin iluongo ni kadudu, kata iriembo kadudu moro, to winjo kobiro kane oya toki to ogon matek ma kane iriembo to ibuok ka in e kadudu, ibo mana ni ng'ano osegweyi. Mani mano intimidation no kendo oromo mi cause ang'o? I cause accident, kata oromo mi ibuok, to ing'e ni kisebuok to kata ka ne gari moro biro mbeleni, attention mari onge. Koro inyalo po mana ka ituomori gi gari chande nikech en be iluore, nikech kaka osehutni mokwongo koya chien kocha, osebagi. Koro magi gin some of the things mane waromo godo e wang'ayo ka, and my experience from Nairobi kabiro Mombasa. Koro en kwayona kaka ne jo NTSA, amor ahinya ni wan gi Engineer Opere Nyaroya. Hooting ma truck drivers timo e barabara kar kae, kindly, neuru kaka unyalo manage. Nikech intimidating other drivers ni nyalo miyo ji mang'eny hinyore. Ok ji te riemb trucks, ok ji te ok riemb buses. Nitiere joma riembo kadudu, joma riembo vits, geche matindo tindo and even pikipiki. Koro unnecessary hooting no chando jomoko kendo cause problem kata accidents, sorry, kata accidents ne jomoko e barabara. Erokamano Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ang'e ni moko kuom gigo ma imulo Injinia Opere Nyaroya biro bedo ka dwoko ni gin kaka NTSA to gitime e yo machalo nade. To injinia kaduogo korka kori wang'e ni moko kuom gigo mane uyango mano e ripot maru kaka mago ma miyo joma thoth wito ngimagi e masiche mag opayo oting'o kanyo ng'we airititi ting'o ji mathoth ahinya e nyamburko mago mag jowuoth kaachiel kod koso luwo chike mag apeyni e pacho ka inyanya to ne nyamburko mago mating'o jowuoth. Ang'o momiyo magi timo to ere kaka inyalo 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 geng'e ahinya ahinya to ng'we airititi wechego mago mag overloading kata ting'o ji mathoth ahinya e gari kod koso luwo chike mag apaya kata obedo ni ne ugoyo okang' maber ahinya mano mar mayo derepe moko lesen maggi. Erokamano aparo ni en gima gima jowago wacho gin adieri. Adieri gima kelo masira ahinya e wang'a yorewa en ng'we airititi. Speed, it is the leading cause of road crashes. Ng'we airititi ni en mokelo masichini, masire, masirini mang'eny e wang'a yo ka. Kuom ranyisi masira manyo otimore weekend manyo otimore Taita Taveta yo Samburu kidhi Mombasa. It was overtaking, careless overtaking gi overspeeding. Koro mokwongo jodalawa nyaka wa wawe ng'we airititi. Ok ang'e kama wan garaka sana to be kata kama ji dhiye garaka ni to be samoro mako dhogi nikech iyudo ka ng'ato kadhi gi ng'wech matek to kisongo to iyude mana be ka be ochung' be gima malich manolawo to bende onge. So waweuru kasore ang'eyo ni Kenya iko mbioni lakini waweuru ng'we airititi. Mae achiel kuom gima hinyowa e Kenya ka. Obed jo apiko, obed jo gari mar wenyewe private vehicles, obed public, obed commercial. Mae e gima chandowa. Okay, ang'o ma wasetimo? Wan gi en gima ong'e ni public service vehicles mating'o chakre ji abiriyo kadhi mbele, ji ochiko kadhi mbele, kata commercial vehicles ma nigi tan 3 mano matiende ni 30 48 kilograms mano matiende ni tan 3 ka idho malo mago nyaka bed gi speed governors. Speed governors niketo mondo mi ong'uk ng'we airititi no. Mano mikakati ma Kenya no oketo chakre ndalo Michuki. To nitiere jomoko magolo speed governors go jogo koyudi titi nitiere okang' ma NTSA kawo negi. Kwayudo ka gachi onge gi speed governor kata ne obedo tampered with kata entiere to en ena kanyo opoklo iwateri e court, iteri e court kendo wakawo namba wamayi number plate mar gari no nyaka idhi e court kendo koro nyaka iter gari no inspection to ascertain its roadworthiness koro eka ichak iduoko ni number plate. Koro magi ng'we airititi no e namba achiel mar chandruok ma wan go e wang'a yorewa ma Kenya. Namba ariyo en koso luwo chike mag apaya. Ma nyaka gima wapuonjre mondo walok paro. Waluongo ni behavior change. Behavior change ni e gima hinyowa maduong' Kenya ka ahinya ahinya e weche mag apaya ka. Accidents mang'eny matimore Kenya ka ki evaluate kata king'iyo ni to hierarchy en causal factors mage. Namba achiel en behavior. Obed driver behavior, obed passenger behavior, mae namba achiel. Machielo road mechanical condition mar gari contribute mana 5.3%, 5.3%. But over around 90%, around 90% ibiro yudo ni en behavior. Koro kibiro dhiye road condition bende nigi mago bende nigi causal factors kaka wang'ayo obedo. Road condition, weather condition, samoro koth ochwe, to samoro design mar wang'ayo samoro narrow, samoro kaka olos kona, mago bende cause of, kelo wechego. Lakini maduong' en behavior. To ma e behavior kanyo en koso luwo chike mag apaya gi ng'we airititi. Mae momiyo wa campaign ni yie iwek riembo e ng'we airititi. Yie mondo ka gachi en commercial vehicle bed gi speed governor, functional speed governor ma limit, transmit kendo record speed governor in, is the speed. Kuom ranyisi mane mawacho manotimore Samburu no, nwayudo ka notimore weekend to speed governor ne en ga yes kendo notiyo nyaka Friday. Beyond Friday there was nothing. So at least ineno ne ntiere, but we do not know nikech nobedo smashed so much ma koro onge kata gima inyalo retrieve, but we retrieved online. Koro e yo machiek an anyalo appeal ne jowa ni waweuru ng'we rititi. To e weyo ng'we airititi no mos ahinya kuom ng'ade engineer. Bende wajathoro neno ka masiche timore ahinya ahinya to e sechego mag otieno. Nyalo bedo ni riembo ei otieno emosebedo matek koso ang'o matimore ei otieno sama derepe koro koko omako yo. To wang'e ni riembo ei otieno dhi bedo ahinya e kindegi mag sikuku. Miyudo ka seche moko nyamburko owuok Kisumu kobiro e boma ma Nairobi ka. To koro akia ni dereba onogo kendo ema kendo chako wuok e boma ma Nairobi ka kodok e gwengego mago mag Kisumu gotieno. Riembo gotieno ka be kelo gaje ma kendo kelo masiche mathoth. Ya, wang'eyo ni ndalo moko chien ka wuodh otieno nolor Kenya ka. Nolor otieno, nolor wuodh otieno. Nikech ang'o? Nikech ne en masiche mane timore gotieno. En adieri ni wan duto ne joluo nowacho ni nindo tek tero ang'owa janeko. Koro emomiyo kata public service regulation, public vehicles regulation or PSV regulations dwaro niya long distance vehicles bedo gi drepe adiwa ariyo. Ma kiseriembo kuom seche kata 4 to ulokoru ng'at machielo kawo. Adieri jomoko biro seche ma gidwaro license gibiro timiza mago. To koga ka kona muwuok kanyo to loko wach machielo nikech gidwa ni gi maximize also the cost, profit. Ok odwa ni ondik drepe adiwa ariyo. Lakini ka wach malierie maber, long distance drivers or vehicles obed ma maringo madhi kata kaluo kucho dhi Kisumu, dhi Busia, dhi Uganda, ok owinjore obed driver achiel. Owinjore gibed drepe ariyo to ahinya gotieno owinjore obed ma ka ng'ato oseriembo kata seche 4 to gilokore. To be nitiere ng'at machielo okenge ma un kawo. kaka NTSA useketo mar neno ni magi otimore e nyamburko madhi wuodhe maboyo? Sama gitimo application mano te, they meet all that. Ting'e ni nitiere gimiluongo ni mano sama giyude to koro nitiere gimiluongo ni enforcement e wang'a yo. Nikech ok wan e wang'a yo sa actually enforcement en tich police. But kata police bende temo ma ginyalo. Koro kata ka police koro ang' ne gichung gi ng'ato ka ng'ato kilomita ka kilomita. Samoro kata kochung ng'ato Mai Mahiu, ng'ato biro wacho ni wan drepe ariyo to kar samoro mana Bonoko ma driver machielo en mana bandia. So mano enforcement mano momiyo nitiere long distance companies ang'eyo kaka machalo Easy Coach gini who have tried ok ni agonegi debe but owinjore kama owinjore to ikete puoch gi pak. Iyudo ka nitie kembe mang'eny ma ose ma obey ma gin gi drepe ariyo kendo ok giriemb kata ng'we airititi. Adieri wuodh otieno dwaro a lot of caution nikech en otieno. Adieri mwili nindo tek tero janeko ayul mach nyalo kadho kodi. Mano emomiyo kaka sani wadhi e festive season ma ji mang'eny nie wang'a yo wadwaro dwarore ni mondo wabed alert so much to drepe bende madwago koni gi koni odwago tung' gi diere odhi Kisumo oyudo ka dhano ng'eny odwa duogo kodgi Nairobi. Nairobi ka be kochu oyudo ka stage opong' bende odwa nochak odogi. Mano is not good. Mano ka en nyaka tima kamano kichopo ka in iywe Ng'a driver achiel machielo odhiyo. okaw. Kegode, kaduoki e twak, iwacho kanyo ni sani koro imor ahinya kaluwore kod kaka jogo manitiere e sekta mano mar bodaboda gin bende koro gise embrace mano wachno mano mar donjo e sacco. Donjo e saccos ma kamagi, ere kaka obiro bedo kokonyo e gayo kata e duoko piny masiche mag apaya mwaneno ahinya ahinya to e kindegi mago mag sikuku. Nikech adier adier in bende niwacho ni nitiere ojende moko matindo. Seche moko ng'ato onge kata opande to ero osedhi adhiya lap achiel kod apiko e pap moro to duogo ni an koro asetegno anyalo dhi e ndara to mago ema koro miyo masiche mag apaya gi timore. Donjo e sacco gi sani ere kaka onyalo konyo kaachiel kod neno ni joriemb apiko te nitiere kod lesen mano mayangogi kendo puodhogi ni ng'ani osetiegore riembo apiko kendo ober obobedo koluwo chike duto mag apaya. Kegode. Aduoko erokamano kuom penjono. Anyalo wacho ni through sector mar boda boda, it is a requirement dhano bed e sacco. Sacco konyo gik mang'eny. Mokwongo, ng'ato kodonjo e sacco, obro register, obedo member ka en gi ID, ok en under age. Mar ariyo, ibiro yudo ni i sacco ka miyowa teko mar dhi ka NTSA to wakwayogi, wang'isogi ni chieng' ma kama wadwaro ni ubi upuonje members ma magwa. Kendo iyudo ni jo NTSA kitero negi barua mar puonjo wach apaya, gibiro haraka sana, gibiro ma gikonywa kabisa. Koro mago be gik mabiro bedo konyowa. Mar adek, iyudo ni through sacco ka sacco ok bi yie ne ng'ato maonge driving license. Nyaka ikuong idhi e school, iyud leseni, koro kinyalo timo ang'o? Koro kinyalo timo tiji mar apiko. Mano chike mwaketo e sacco. Sacco ka dhi konyowa kabisa mbele ka, because iyudo ni jok maonge driving license most ema kelonwa masira mag barabara gi. Lakini ng'ama opuonji, kata kiwuok oko ka inyalo neno kaka dhano riembo, ineno ni ma en ng'ama nodhi school, ma ok odhi school. Pogruok nitie. Koro wakwayo mana jogewa ni obed humble. Kihero tiji mar bodaboda ni, kal e school mondo opiedhi kod NTSA mondo iyud oboke mar bedo e ndara. Mano e gima anyalo kwayo jogewa mag jo bodaboda. To sani be ne wakwayo jo NTSA mo oyie okonywa gi school. It is affordable school whereby iyudo ni jogewa kidonjo e class ichulo mana siling 185 kuom ndalo 27 to in gi driving license. Koro iyudo ni tich osechako bedo mayot, because seche moko be jogewa ne luoro ni ka gidhi e skunde madongo dongo gi ikawo siling 15,000. Koro at least sani wayudo bei nafuu. Akwayo dhano dhi e school, dhano bede gi paro maliw ka in e ndara ka, bed kiparo ni to Januar wan e skuku Januar, nyithindo dwaro ni odhi school, min ot be ni ka, gik mang'eny ni e wiyi. Tafadhali ring gi speed minyalo control, to luw chike mag barabara, signs mag barabara. Jogewa moko kia kata mana sign. Iyudo ni sign oketo red, onego stop, en koro chal ni red no ng'ise ni odhi kabisa. Koro magi gik mwadwaro ni through NTSA obed ni jiwo jogewa giwuotho kaka sani aneno ka gidhiga e gwenge ama stages, stage to stage, gitimo sensitization. Mano dhi konyo jogewa. Ing'e ni kata ng'ama onge driving license to NTSA obiro kuma in gi stage kanyo to ng'isi ni ber mar bedo e sacco, ber mar bedo gi driving license. Ing'e ni kata ng'ama onge go bro dhi kodhi e ot to odhi paro matut ni ang'o momiyo ng'acha nong'isa kama. Ibro yudo ni ng'ano kinyne odhi e driving school. Koro magi gik ma be wakwayo sirikal maduong' gi sirikal matin mar county obed e paro achiel, nikech iyudo ni be gin be gi pogruok e ginene e weche, nikech iyudo ni jo county dwaro kama, government maduong' dwaro kama, jo NTSA be dwaro kama. To an awacho ni NTSA ema regulate wach ndara, gikaw chikegi mondo okonywa to okony members magwa. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya, kendo yiena mar mondo mi arwak Otiato e twak kapod otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e gweng'go ma kadho nam chumbi. Otiato, gi e thuoloni e kinde miloso motelo iwacho kanyo ni nitiere e kinde mane idhi kadho nam chumbi, ineno ka nitiere dereba moro mane obedo kod wanyalo wacho ni dang'ni mar paro, kendo nowuok e nyamburko mare to obedo kata onindo e dier ndara ka koro dwaro mar mondo mi seche moko okaw ngimane owuon. Kata kamano en gino maber ni mano ok notimore. Kata kamano, ere kaka inyenya te kindegi mago mag sikuku kata e kindegi mago mag nyasi, derepe ahinya to mago ma seche moko nitiere kod dang'ni mag paro to ginyalo yudo kony e yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni ng'ato pache ok liw to entiere ndara kacha? Kaeto kaachiel kod tudruok ma NTSA kaachiel kod traffic police nyalo bedo godo gi sani mar mondo mi wagane masiche mag apaya ahinya te kindegi mwantiere Disemba. Otiato. Erokamano, Joyce. Mokwongo, gini en gima supervisors mag drivers gi kata wegi geche ma giriembo nyaka bed machiegni, sana sana the HR department nyaka gibed machiegni gi drivers gi ma ging'e kaka conditions mag gichalo health wise. Nyaka ibed gi jotijini. Ok en gima timore everywhere, not only drivers but everywhere. Ka in HR ama in supervisors, i supervise a number of people, nyaka ibed gi jogi machiegni ming'e ni to jogi ang'o ma gikale e ngimagi, obed e ot kama kuonde ma gidakie, families magi. Or obed abeda kata mana e tich kanyo gikale ang'o nikech people are passing through a lot. Iyudo ka ng'ato nigi pressure mar tich, iyudo ka ng'ato nigi pressure mar family. To gini en gima nyalo bedo control gi with the HRs or the supervisors. Mana kibedo kodgi machiegni, igo mbaka kodgi, iwinjo kaka ng'ato pache en, iwinjo. Gini ninyisowa ni kiwuoyo gi ng'ato to it is very easy mondo open up, onyisi ni to ang'o matimore kode. To ka iling' aling'a in supervisor ama in HR ma kiny, ma ka ok ineno jatichni machiegni to isiko mana ki ichugo gi achuga, ibuogo gi abuoga. Ama kata ka giseneni kia from far kocha tiwinjo ka ng'ato wacho ni ng'acha biro to ji ringo. Mano ok inyal konyo. And mano supervisors ok nyal konyo wachni. Wabeduru gi ka wan supervisors, wan HRs in these companies, wabeduru gi drivers gi machiegni, wabeduru gi conductors machiegni, wago kodgi uru mbaka. Mano nyalo miyo ng'ato elo gima nie pache miwinj ni oh ng'ani kare gima kama time. Tinyal konye nade? And then training programs. Waketuru these health training programs to these drivers. Wapuonjgi uru, watimnegi uru counseling. Nikech it happens everywhere, in every department. Koro nyaka waket jo counseling also bende, waywa waket machiegni gi these drivers, watemo puonjogi kaka ginyalo, ka in gi stress, inyalo manage stress ni so that ka in e barabara, it doesn't affect you. And to the NTSA, we aduoki matin e issue mar sana sana mar wuotho gotieno. E wuoth otieno kae to ywaya ahinya. Kasto gidwa weyo tijni ne drivers gi nindo so much. Iyudo ka ng'ato ogolo gari Nairobi to biro Mombasa, or ogolo gari Nairobi to dhi Kisumu. Ten driver achiel. Joyce atiyo gi gech, ahero tiyoga gi public service sana sana for long distance. En gima ase experience. And I want to say ni kanyocha biro Mombasa kae, ne ati, namor nikech ne wan gi drivers adek e gari achiel, drivers adek. Wawuok, in fact nowuok gi Kisumu. Kowuok gi Kisumu kochopo Nairobi, driver machielo emokawo gari. Koya Nairobi kobiro Mombasa, kochopo Mtito Andei, driver machielo emochako timore ade emochiko kawo gari. From Mtito Andei to Mombasa town, ochako riembo gi driver machielo. Mano miyo apuoyo bus company ni kuom tich maber ma gitimono. Koro iyudo ka drivers moko ka yudo time ma ginindo go. To sana sana madhi korka Luo kocha, madhi Kisumu, en driver achiel, en gima ase experience for a long time. Driver en achiel, odwa riembo from Nairobi to Kisumu. Kendo kamano ka ang' chopo godhiambo to chako golo gari otimore nade? Oduogo. Koro these supervisors matimo route planning, wane ane uru ni to wanyalo keto drivers adi e wang'ayo e kata e bus, wasign drivers adi. Ok onego bed ni wasign driver achiel ne distance manyalo ya Nairobi nyaka Kisumu. At least two can work. Ma ng'ato achiel nyalo yudo time motimore nade, membo rest en dhano de lol. Kaka ineno gik manowacho kaka mental health ka. Seche ma ng'at machielo riembo, en bende koro relax. Nikech inyiso ni seche ma body relax, paro relax, at least iduogo e reset mode. Seche moyweyo ni, onindo, oduogo e reset mode. Ng'at machielo kawo gari dhi mbele. To iyudo ka gechewa kata kambi kembni mag geche gi ok tim mano. Sana sana kidhi yo kamwalo kocha. Koro wakwayo ni jo NTSA step up on this issue kindly. Weuru weye ne polise nikech polise gi bende gihero mit bilie. Gari chopo weighbridge ging'e maber ni en gi driver achiel to gari ok itimre nade ok nyal bedo stopped. Koro neuru step up and help us. Thank you. Aya, aneno ka seyo dhi ne NTSA, mano duol mochung' ne ritruok e apaya e pacho ka. Antiere kae kod injinia Opere Nyaroya mar mondo mi obi onyiswa ne ni to gitimo nang'o mar neno ni kindegi mago mag sikuku masiche odok piny. To penjo machielo, wang'e ni NTSA kinde mathoth jayango black spot. Higani bende nitiere kuonde moseyang black spot maber ka aderepe ng'eyo mar mondo mi gimed jiwo arita e apeyni mopogore opogore e pacho ka. Mago moko kuom penjo ma Opere Nyaroya biro bedo ka duokonwa bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mar ariyo e twak mar chenro mar piny. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak. Akwongo asoma ne moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago wasomo gi achiel kachiel eka wadhi mbele kod twak marwa. Obila Shemotho nyisa ka ni greetings Joyce, aluwo twak kendo amor. Wach masira mar apaya dwaro joint effort from both the police, NTSA, drivers, passengers and even pedestrians. Speeding kills. Odhi mbele kowacho ni nyaka jowuoth owuog oko bed kod speed governor. Then derepe bende nyaka we bribe police e yo. Police ok kwa pesa to dereva diyo negi thuon e lwetgi. Then the late Michuki ne okelo seat belt nyaka jite nyaka jitwe kamba. Mogik ong'isa ka ni Joyce kik iriemb gari ka imer, bende jawuoth kik yie ting'e gi dereva ma omer. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni drivers nyaka bed motang' ka ginie ndara. Abiria bende oripot gima ok dhi maber e ndara. Arita chakre gin ng'ato owuon. Aparo ni ochopo sama koro abiria nyaka act kaka NTSA nikech chal ma NTSA tijgi orwenyo. Gari mosepong' kik waidh. An kayudoga ka gari opong' to dak aidh makata iting'a nono. Sambaza bende ok obedie tujipende nimar ngima iyudo dichiel. Ne joma dhi dala odhi mbele wabeduru motang' ka ok ochuno to onge tiende dhi. Dala ok ringi. Sani geche nok. Gari owuok e safar chopo to dok gi the same driver mano risking lives. Mogik to derepe odoga e tiegruok, pima mar wenge bende otimnegi. Moseti bende odog dala oywe. Aluwo twak kano moja enako. Mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Injinia Opere Nyaroya, iwacho kanyo ni nyalo bedo ni NTSA tijgi orwenyo. Kaachiel kod penjo ma bende apenji ni higa ni bende nitiere black spots musemak to gintiere e apeyni mage to ang'o momiyo owinjo bed ni derepe kawogi motegno kik gi kik gikawgi kaka oyuma giwach ni ma NTSA oseyango ni ka black spot kariembo kanyo nyaka bed motang'. Ah, erokamano aparo ni we akwong awach ni tijwa ok orwenyowa wang'eyo tijwa ka duoko ka duoko thurano eh, points ogolo mamit lakini wakwong aduok ni tijwa ok orwenyowa wang'eyo tijwa kendo watime maber lakini kama yie kode ni road safety wawacho ni is a shared responsibility en gima ng'ato ka ng'ato nyaka kas kore nyaka ka ng'ato ka ng'ato kas kore mana kaka wawacho injili ni brighten the corner where you are Ke- ko mana ler ni kama intiere no obed maler e kaka road safety bende oh, now on the question mipenjo mar black spots kenya ka wang'a yore modich ahinya en waluongo ni northern corridor en namba achiel northern corridor en wang'a yo mawuok mombasa kachiko Kisu, Nakuru odhi Kisumu odhi Busia kata odhi, odhi Eldoret odhi Malaba mano northern corridor mano e wang'a yo modich moingo yore te Kenya ka wang'a yore ma, yo machielo bende en part of this no Great North Road mawuok Namanga kadhi Moyale nikech ahinya ahinya between Nairobi gi Nanyuki or Isiolo Mount Kenya nikech en emodhi Nanyuki en emodhi Nyeri en emodhi Embu en emodhi Meru mano part of Northern Great North Road mago achiel ku- mago gin yore moko ma ma modich ahinya mano nyiso niya black spots kuonde ma masiche timore ahinya nie wang'a yorego kuom ranyisi wang'eyo niya kikawo part of this Great North Road Nithi Bridge mano en kama ong'e ng'ato ang'ata ong'eyo of course ong'e ni Tharaka Nithi ok wang'eyo ni Tharaka Nithi ne nigi ong'eyo machielo mwang'eyo cha lakini Nithi Bridge mano achiel kuom wang'a yore mong'e ni ang'owa ni atari ahinya nikech ang'o design kata kaka topography ma kanyo obedo aya kikawo Mombasa Nairobi highway en to en aena wang'a yo ma risky te ma en ng'ato ka riembe to nyaka bed abeda alert Diny Te. bo odiny. Ode, emomiyo idwa ni oyawe koro mano en wang'a yo ma ka ng'ama riembe wang'a yo ma Nairobi kadhi Mombasa nyaka ibed abeda alert throughout aya wang'eyo ni Mai Mahiu road ka kia Mai Mahiu ichiko Narok en be ing'e ni o, o, en be en gi kuonde ma nikech generally en flat koro temptation mar overspeeding nitiere aya wang'eyo ni Nakuru Salga wang'eyo Salga mano en achiel kuom wang'a yore mwang'eyo ni bende ok ber ahinya nikech topography odhi piny koro iyudo ka seche moko ng'ato nyalo accident bede mang'eny Kinungi Nairobi kichiko Naivasha ka mano bende en wang'a yo machielo mwang'eyo ni ok ber ahinya kidhi e Kenya ka kuonde moko kata kia Kisii chiko Migori but Kakraw yo kona koigo kucha mago kuonde ma bende ong'e ni seche moko black spots Homa Bay kichiko Katito kichiko Katito ahinya ahinya kisechiko but kolweny gini ka nikech kako en flat iyudo ka drepe tend to overspeed mano mana kuonde moko kidhi West Pokot kia Kitale chiko West Pokot mano kuonde nikech steepness koro ok dang' kwan gi duto but ji ong'eyo kuonde ma ging'eyo ni kiriembe to nyaka ibed alert samoro nikech en the topography mar ka, piny kaka piny obedo samoro en orido samoro en very flat koro gibiro mopogore opogore mano nyiso nang'o nyaka wabed alert e seche duto ma wang'iyo wang'a yore mondo mi ok ni ka koro isekadho koro isekadho Mai Mahiu koro ichiko Suswa to koro en ang'we kede kendo kanyo imako ji ahinya jaromoga gi simbe kendo ni wuora omaka ka wuona gi jogi to nikech Wuoyo kodgi kositamri. kata in ditim nang'o to Ji nyaka luw chike mag apaya. nyaka gichak achika to giluw lakini iwacho ni kik ichak itim lakini gima duong' ni nikech en very flat koro iyudo ka ng'ato dwa compensate time mane oketho ewi got kacha cha escarpment kacha koro odwa nochul So machiek ni wang'a yorewa nyaka wabed e alert kuonde duto, but ng'eny of most of our roads nitiere yudo ka nigi black spots nikech ang'o? Seche moko wang'a yorewa odiny. Koro ma miyo ka kuonde ma dual carriage, in fact kuonde ma wang'a yore dual, iyudo ka accidents tinie. Kuom ranyisi, kikawo Thika Road, nature mar accidents mane Thika Road en iyudo mana ni samoro en self involving, ng'ato oyudo accident kien, samoro noringo ng'we airititi, to mondo iyud accident mar head on collision tin onge nikech en dual. Mano iyudo ka kaka Kenya medo dongo, ka wang'a yore wabedo dual, biro yudo ka wa minimize a lot of accidents, nikech ng'eny accident matimore Kenya ka gin head on collisions. To be nitiere gino ma NTSA timo ahinya nyata e kindegi mago mag sikuku mar mondo mi wane ane kaka wa break the cycle mago mag medruok e masiche mag apaya, ahinya nyata e kindegi mago mag sikuku? Kaachiel kod wachni mogik, nikech ang'eno ka ngaduog kodi, engineer. So nitie gima watimo. Nadwa koni ni sani wasekelo watiyo kanyakla. Nyocha juma mokadho, gine, tich ariyo ma en Monday last week, ne wan gi bura maduong' Utalii College, mane wan gi stakeholders in the transport sector. Koro ne wa map what to do e month mar festive season nyaka nyithindo dhi e sikul, matiende ni nyaka dwe mar ariyo. Kendo waseloso kaka wadhi bedo e wang'a yoregi kaachiel gi polise gi other stakeholders machalo speed limiter suppliers, jo mamoko, boda boda people, matatu owners. We are going to work together, kendo wadhi timo kata wa offer kata free clinics. Sani wadhi timo kata free clinics. Jo speed governors dwaro osewinjorego ni ka gachi nigi speed governor, duoke ne ng'ama noketo nigo, odhi cheko nigo nono mondo mini otiyo, kata ka nitiere wach moro otimne service. Wadhi timo bende, wabiro timo free clinics kata mana e bus stations mondo wacheko ni acheka gachini, wakoni gachini to waneno ka taya rumo, tires, gurudumu orumo, yie iloke, nikech kane en kawaida to kwa makeyo to wabiro konyi gi kawo number plate mondo mi idhi tim service e yo makare. Koro gik waketo activities mang'eny mwadhi timo. Wadhi timo free clinics, wadhi timo jo speed governors bende biro dhi timo free services mondo mi okony. So matatu owners bende wakono mondo mi o ensure ni kapok gechegi ochako wuoth, drivers gitim self check mag gechegi, gitim ging'e ni geche ni kare, tires ni kare, ang'o, gimoro amora ni kare, mondo mi wapunguza, wa break the cycle. Oya, jo Kenya road agencies, KeNHA, KURA, KeRRA bende wan go kanyakla mondo ging'i kuonde mantiere black spots go. Ka nitiere giminyalo tim kata to make sure ni nitiere barriers mondo mi opog wang'a yo, gitim mago mondo mi wa break the chain, mondo mi mano mondo mi waduok masiche mag apaya piny. Erokamano. Otherwise kalung'o tanyalo wacho ni anyalo kwayo jogewa ni wabeduru jorit mag ng'ato ka ng'ato. Let us be our brothers keepers. Ka inie wang'a yo, samoro an atimo arito kora maber, lakini nikech jwang'o kata yuotho ok ibedo, you are careless on one way, inyalo koso problem ne ji mang'eny. Koro wabeduru alert. Jo apiko, wariwekuru ing'e airititi, warwakuru reflectors, warwakuru helmet. Jowuoth be oting' mana ja passenger achiel, kik wa overload vieke geche. Jo geche, un bende wekuru overload ji. Erokamano. Wachak wapanguru wuoth chon, wachak chon. Kik wakas korwa ni wabiro ka sa osehinyore. Wapanguru wuoth chon. Erokamano. Then we obey the traffic. Erokamano ahinya, injinia Okere Nyaroya. Eliko Gode, wachni mogik kaachiel kod ote minyalo bedo godo kata ang'o ma jo Kenya nyalo timo ahinya ahinya mar mondo mi giduok masiche mag apaya piny e kindegi mago mag Desemba, kaachiel kod joriemb apiko. Ang'e ni joriemb apiko, yes, gin gi helmet, to helmet mag jowuoth ma koro ting' kacha bende ber ka bede kose nang'o? Kamano. Erokamano, Joy. Anyalo wacho ne japiko gilu chike mano sikuku ka walu chike. Alafu wan gi japiko mawuok from Nairobi to Busia, Kisumu, gidhi kod apiko. Ang'isogi ni gilu chike mag ndara, kik gidhi e rumbi. Ing'e ni gihero ga dhi e rumbi, mago ema cause be accident. Ging'i time mar overtaking, kaka engineer owacho. Joge wakia overtaking. Overtaking margi very poor. Okia ni speed mane monego i overtake go. I overtake gi kure. Koro iyudo ni magi makelo masira mag ndara gi. Koro akwayo gi mana ni gibed watulivu kech Christmas dhi rumo. Lakini Januar ka nyathi dwa ng'isi ni koro baba adok e skul, adok nang'o, odwaro buk, odwaro ang'o. Koro ketane koro ni ionge. Do ineno kimiyo mzigo, imiyo min odi mzigo, to en gimoro mane inyalo ritorigo. Kaka ja NTSA wacho ka maber ni we should be embrace awareness to our people mondo giyud konyruok mar ndara. Kalung'o tawacho ni dhano donje sako. Saga dhi konyowa mang'eny. An achiel kuom jok ma saga osekonyo. Nairobi ka saga osekonyowa. Ing'e ni seche moko kinyisowa gi jo NTSA ni beduru e sako, beduru e sako. Dhano neno ni chalo punishment. It is not a punishment. Gimoro amora ing'e ni kichako to dhano neno ni tek. Lakini dhano dhi mbele. Ero ito beda abeda kanyo iwacho ni mago gik mok inyal donje. With time, I pray God, ayud ni ndalo mabiro mbele ka, kok inyal bedo e saga ama e sako, weri gi tijni idhi many tich machielo. Nikech wadwaro sanity in this sector. Katieko tawacho ni Christmas ero oserumo, Januar wasechopo, to ang'iso jogewa ni beduru gi kwe, to wadhiuru gi speed ma nyalo ginene. Katieko kabisa tamoso min oda ma Joy, Joy Pendo, kod nyithinda te, kod mamwa, kod jogewa, kod jo-Kenya duto te. Awacho ni happy Christmas Day and happy New Year. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya Eli Kegode. Geoffrey Otiato, wachni mogik ka watieko kodi gi ote minyalo bedo godo ne derepe, jogo ma iting'o obed e nyamburko mopogore opogore kaachiel kod jogo ma ochung' ne gayo kata ritruok e apaya ka watieko kodi mana mapiyo piyo. Otiato. Erokamano, erokamano Joyce. Adwa riwora kod jowetena mantiere e studio ni wakwayo mondo drivers owe ng'wech mar arititi, overspeeding. Kindly waweuru wech ng'wech mar arititi. And kanawacho ka nitiere e studio mokalo some a month back, ne awacho ga ni road safety starts with you and it starts with me. En an individual responsibility. Kata ibedo mana e barabara, e bath barabara, kod iwuotho gi tiendi, kod iriembo apiko, kod in driver, kod ibedo e gari, road safety starts with you wherever you are. Koro mano gima nyaka jopiny ong'e. Kineno ka driver dwa temo riembo marach, kwer driver. Kineno kodwa overtake marach, kwer driver. En responsibility mari. Kik iwe ni ng'ato odhinyre eka koro ichak itimri nade, ichak wach ni naneno ka driver ne dwa overtake but na ooyo. Be bedo maluor, speak up, speak out, mondo wakony ngimawa wawegi, wakony ngima joma wadak godo, wakony ngima joma wakonyo, kaachiel kod oganda duto. Mogik, akwayo mondo sirikal Aya, akia ni wabedo kod ng'ikruok matin kanyo kod Godfrey Otiato. Mos ahinya network mari ema ong'adore. To ong'adore mana ka watieko twak mar okinyi ma obed kawuono. akicha ka sana sana e barabara sani. Aya, Otiato walali kanyo kendo mos ahinya. Network mari ema koro kelo wiye ka watieko. Shemotho bende ng'isa kae ni was forgetting something, Joyce. Sani e season ma wantie ni most private cars will do PSV. Nitiere Toyota Noah madhi Kisumu iriembo gi marach kabisa. Then dhano ong'i road signs. Ng'ato neno site ma bumps kata kona kore ka omedo speed. Onyisa Joyce ni thoe mag ndara inyalo geng'a. Major roadblock be erected by multi-agency. Nyasudan mtalii bende wacho ni lit sana ni nyithi wegi tho e ndara ka gwen nikech joriembo marach. Haraka mar duogo lawo jowuoth gi metho kiriembo be kelo masira. Jowuoth be moko rach. Iyudo ka gari opong' tidonje nikech ilawo sa odeko, ilawo sa odeko. Chopo modeko To chop modeko to ichop salama. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa. Nyakwar Ramogi Ajwang' agonu erokamano ahinya kuom un bende bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar welo maga Injinia Opere Nyaroya, Eli Kegode kaachiel kod in Godfrey Otiato bende wagonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Waduto waritre e ndara mana kiwinjo kanyo chop modeko to ichop kingima kendo ichop ka in salama. To kidwaro dhi e wuoth pang wuoth chon mar mondo mi kik ikas dereva mar mondo mi onyon mo uchop mapiyo. Deko ma deko to be deko ok rach tekne ni ichopo kingima. Nyakwar Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madudo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jaelieta. Orit masani nyinga Joyce Oduor. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Tunda Kumar. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Oyawore kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek ka tich adek e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e gwenge mag Utawala e dala mar Valerie Atieno ma bende orwakowa kae mondo otang'nwa kaka iloso rech manumu. Ka rech ma bende wadhi loso manumu kawuono en mano mar tilapia. Par kanyo ni kinde machien bende ng'ato nosetang'onwa kaka iloso mbuta manumu. Kawuono en rech mar ngege manumu ma waloso machiegni kabisa. Valerie, oyawore, idhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya mar rwakowa e dalani. Aneno ka intiere gi dala maber mokwe kabisa. Ng'ato kawacho ni Nairobi to ok nyal yie. Koni to en dala. Donge? Erokamano ahinya. Koro inyalo mana leronwa gik mantiere e mesa to gi kaka wadwa loso rechni. Okay, koro gik mantiere e mesa mokwongo wan gi rech ngege. Rech ngege manogol mane nam. To bira bira jomoko wacho ni Utawala onge rech. Utawala wan gi rech. Donge ineno ka wan gi Lake Victoria. Oa dala, oa Kaluo. Oya mana Kaluo, Lake Victoria. Kapod en fresh. Yes. Ber kabisa. Yes. Koro ka rech to rech ing'e ni mogo nyaka be yude. Koro mogo kwayudo to wayudo mogo marabuor. Iluongo ni mok bel. Mok bel ber. An gi nyanya kar kae mar loso rech nani. An gi kitungu be miloso godo rech. Mo be an godo maler kabisa maonge kata tuoche mang'eny. Mwadhi chiele godo. An gi chak to an gi chumvi. Sufuria an godo madwa tiyo godo maber gi oluth kuon Mwachiele godo. Mwachiele godo. An gi pi, an gi jiko, ada tiyo gi jiko. Ma wachwake godo Mwada nikech chwake kaneno godo. kae to ok waketo gik mang'eny manyiso ni ok en chiemo midwa los gi madoido mang'eny. Ing'e ni Ok wadhi kaluwore gi dase. sani e, wayudo ni ji nigi tuoche mang'eny joma diabetes koro atemo mondo nyiso ji ni chiemo maber en mitedo natural kaka diere machon mane dewa yudo ni kaka rech ni ne nitiere ni to oloso mana ogolo mana ogakla kosagolo to okete aketa e pi To to gi chwakre chumbi kama. kamano to chwak yudo ni ne gionge gi tuoche mang'eny koro an be naneno ni kaluwore gi sani e atem chopo kuom jowa ging'e kaka ginyalo los rech maonge gi gik Kapo mang'eny ni ng'ato wiye owil godo. Yes. Gima bende ber ka inyalo chako loso kanyo en ni akia ni kata ka ber koso samoro waloso negi wan ing'e ni wan joma dongo ineno ni ah ngimana kama ochope sani gi tuoche achiel ariyo adek gi ber kachamo gima kama. Kata kamano kikete e mesa koro ne nyathini cha openji ni to magi tang'o Koro gin ok morgi koso marwa ni dhi wuok ma ing'e ni nyithindo ohero gima kwar kwar gik mantiere gi rangi rangi eh? Emomiyo nyanya nitiere kar kae nyanya dhi loso kadono maber kendo nyanya kidwaro ni ochieg maber ting'ade matindo mondo ogol rangino maber tok mano chak be dhi kete obet mamit kendo dhi bet gi ndhadhu kabisa ma kata ka nodhi oyudo kendo machielo ka to wacho ni aa minwa to kendo tedo mopogore gi magi e Onya bedo ni lombe sama pod otin to kobedo maduong' obo paro ni kaka mama ne tedo kaka gacha. mama watedo emomiyo an be aparo kaka dawa gi wan nyithindo moko modak gi deye koro emomiyo aneno aparo ni an be koro anyis ji anyis joramogi nitie jok mang'eny man gi shida machamo gik moko ma ok beyo koro naneno mondo anyisgi ni wadoguru chien yes. Kafcha omit amita, yes omit. Kata kamano mae koro kidwaro rito dendi maler mae en rech manumu maonge gi tuoche. Aya, inyalo chako loso nwago. Koro adwa chako nyaka kuong aluoke ma pi naketo kar ka kech ok inyal kawo akawa chiemo to nini biro to inini ma rech moya Lake Victoria Lake Victoria gi Utawala bor ka kuom adieri koro nyaka walose mondo wuoth mochop kae. Mondo wuoth mochop kae nyaka walose gimo chiemo molos maler ema kelo ndhadhu iyudo ni jomoko ok kaw time gi mar luoko rech Rech, koro kaka nyaiye ni nyaka iluok maler olane magi be mana chiemo ok ni koro Ka olane bende inyalo mana puonjo ji gima ging'eyo. Inya bedo ni oorni rech, nitiere mabor oorni Yes. rech. Ere kaka ing'iyo ming'e ni rech moorni pod ober? Koro kaka ing'iyo dong ineno ka ma king'iyo olane doneno ka olane pod kwar, kwar. Mano nyiso ni ma rech maber Pod en to fresh. den rech marach to olado kobet makwar koro ma rech maber kabisa to rech kisedo maber kama dong koro imbe iluoke mondo ochieg maber yes kik ng'ato bed ni chame to pod entie gi gik ok moko ni ma bet ni ginamo. chame to koro koro nyaka ilos alosa maber mondo tuoche go ema ok wadwa ni wayudi koro ma be dhi bet ne joma na alwora mar Utawala mar manya kik gibed abeda ni gin gidwa chamo chiemo moko moko timore nade koro rechna ni kasaluoko to nikech oduong' Idwa ni mondo ing'ade adwa ni mondo ang'ade ipoge koro apoge koro koro adwa ni apoge Koro kaka en kamano idwa poge diriyo. Adwa poge diriyo nikech rech manumu ober kaka gi size ni. Gi size ni. King'ade matindo kaka rech ni ka de ing'ade didek ang'o manya timore? Obo dhi to owere koso sama Koro ichwake? ka ang'ade didek to ndhadho mitne cha be rumo. Rech nopuonjwa gi dawa ni rech manumu kaka mane duong'ni tipoge diriyo kokiwinjo mit mar rech. Matis cha dhi tieki kata gini. Ipo mana korumo. Opo mana korumo ma koro koro ing'e ni ing'iyori to koro ok adwa ni rech orumni e sani iwinjo mit rech kabisa. Koro kasewuok kae? Kisewuok kae koro rech ni kasang'ade akete ka mondo adwa ng'ado kitungu mondo achak tedo. Nakawo tang'ado kitungu namanyo kitungu ang'ina. Kitungu ang'ina En be ober ok orach. Koro king'ade, ting'ade matindo tindo. Matindo tindo ber. Odhi lal e chiemo kendo chiek maber kabisa. Nikech be wang'iyo nyanya cha bende nyanya wang'ado be nang'ado otoke matindo tindo. matindo tindo. Koro ing'e ni jomoko king'ado kitungu madongo to odhiero ni to kendo magi te ang'o yawa. Koro ing'e ni chunye kata mor mane dwa keti ochiem cha. Koro ma Wuok lal. Koro wuok ng'ini. Koro ang'ado matindo tindo mondo obed maber kabisa. Koro kitungu king'ado nyaka ibed gi board mitiyo godo. Nikech lwedo, gik ming'ado gi lwedo. Dipo ka idhi ng'adori. Dipo king'adori, to mago Wabed ne kendo remo, mano koro ok ber. Mano orome? Ma aneno mana korome. Koro, kosea kanyo to abiro kawo sufuria mane aluoko maler, takete jiko, takete jiko nani. Then nan gi mo. Moni iwacho ni ober, oonge tuo. Donge kaka oler? Oler kabisa, oonge tuoche mang'eny, kendo ber gi jok moko ma nigi tuoche mag sikari ka. Chupa Koro bi itiyo adwa go pi- mapime maber. Chupa be apime go Ok iola maber. ola. Ok aola ola. Mano ola ola iboyudo ka koro bet bath mo olil. Koro aketo mo mana matin. Keto mana mo matin, so kik iket mo mang'eny. Mo mang'eny ok mit mar chiemo. Kasaketo mo ma mo koro chiek tadhi kawo kitungu na mane aseng'ado matindo cha to aketo e mona. Aketo. Kendo abiro loko kitungu mondo ochiegi. Wadwaro ni nyaka obed mano marabuor. Marabuor. Aketo. Kasto oluth kuon, oluth kuon ber kitedo godo. Nikech iyudo ni kijiko, sufuria ni olose gi aluminium. To aluminium kijiko kadhi ni to ing'e ni gwaro, Gware, gware. gwaro aluminium. Kuma kaka be chako medo tuoche e del. Koro iloso chiemo ma natural maber mamit ndi. To sufuria To gi koro kijiko sufuria gi mitiyo godo kijiko dhi bo kethe. ochako kethe. Koro nyaka ibed ng'at ma kata kin miyo kata kin nyako. Timanyo oluth kuon. Naneno ng'ato ka go mbaka. Nogo picha odak loka. Koro e gik ma giting'o ga, rech gibo ting'o mowang', omena giting'o mowang', wacho ni oluth kuon. Kacha ka onge kuma ibo dhiye ni inyiewo oluth kuon mit iyud nikech joka kiaye ni en ang'o. Koro oting'o oluth kuon koa go dala kodhi godo. Mano ng'ama Mondo odwal kuon ong'eyo maber. ngima mar dhano. Ong'eyo ni rech nosewang' maber kendo gi mo maber. Koro nodwa kethe gi kijiko. Koro nyaka iting' oluth kuon. Oluth kuon en mana pesa matin. Tin kabisa. Olo kata bech rech. 30. 30, Kuonde moko sani ing'e ni gi ngima 50. moidho, odhi nyaka 50. Chon ne en mana 20 kae. Lakini mano ok nyal moni ng'iewo oluth Bedo kuon. kode. Yes, yes. Ma bende ber kiloko gi, ibedo gi mar alot, ibed gi mar Mar alot kendo gima ne, Chido. gima pod chanda mana neno, naneno ka dawa nohero tedo rech oigla. Oigla ne en gima ber kendo chwako chiemo kabisa. Noketo mach bet maber, ok ni okaso chiemo. Otedre gi mach mantiere oigla no. Motedore oigla no, rech maber, iyudo kokete kendo, en oigla maber kabisa kendo chwako rech. Mano gima bende naneno kendo nasomo. Nowuok maber Nowuok kode. maber kabisa. Koro kitungu Koro wawang'e nyaka obed marabuor koso kanyo kanyo oromo aroma. Aneno ka kabo oromo kech koro osechiek. Harufu ne dong' kata ka wuok. Mochako bedo mayom. Ok ni sama koro ichame bowinjo ka samoro kitungu moko ochiek nigi kech kech moro kanyo. Yes, koro nyaka ne be kata miyo nang'ade matis tindo cha mondo ochieg maber. Okel harufu moro maber. Tok ka sa kitungu osechiek to koro akawo nyanya na mana ng'ado matis maber. Doneno kaka ober. Moregore maber. Moregore Koro maber. ne joma ni dala, nitiere jomoko mawacho ni onge gimorego go nyanya. Ni en ok onyal ng'ado nyanya matindo tindo. Ma aneno king'ade ang'ada matindo. Nang'ade ang'ada matindo tindo to aketo kata ka matindo bo nyalo tami ng'ado. Inyalo tiyo gi grater. Koro grater kini gi dholuo cha tiluonge nang'o? Moro Moro marego. Moro mi koro irego godo mayom. Morego go saumu cha. Mirego godo saumu no. Koro irege arega mayom mondo obed maber. Iolo aola e mo kanyo. Koro tok mae, kech adwa ni nyanya mondo ochieg maber, abro kawo chumbi. Chumbi. Kasekawo chumbi, tabro mana kawo matin. Abro kawo matin, ok ikaw mana matin. Mondo aket e nyanya kae. Otore gi nyanya. Otore gi nyanya. Maber. Maber. Ineno ka koro nyanja ni bosatore maber kabisa. Kendo koro Bing'eno kata konyre kaluwore gi kaka nong'ade. Kaka nong'ade ma be koro ok ine kata toke cha, tok nyanya. Tok Pote. nyanya be e pote. Pote go be jomoko be kosaneno ka chiemo koro sup otimore gi pote to koro chunye Chunye yaye. yaye. To ok adwar ni kit kaka datedo rech ni ng'ato mondo chunye oyaye. Adwa ni osiko mana kochamo Ji rech duto te manumu. orwake. Osiko mana. Ka nyanya osechiek tadhi olo pi matin. Sama kiiko olo pi kanyo ero, nitiere jomoko, ing'e ni sani warwako ji mopogore mondo ocham rech. Chon ne en ena wan kendwa. Sani nitiere wedewa moko ma oko ma bende gombo mar chame. To aneno ka sama giluoke kata sama irito kamindie, gikale ndim kuome. Ni mondo akia ni ogol tik koso tim ang'o koso nikech an ang'e ni ndim sama ikete e rech en mar medo ne ndhadhu. But nikech jomoko luoro harufu mar rech. Sana sana iboyudo jok maketo ndim go. Ok jok monyuol e luo nam kocha, yo ka nam Joma kocha. puonjore chamo Jok rech. ma puonjore chamo rech. Koro gineno ni ka giketo ndim, to ndim aneno ka golo ndhadhu mar rech cha. Nikech ndim en gima wach. Koro parane kaka in ja alsa. Ichak idhi- Nyanya wach wach. Nyanya wach wach. Ichak idhi iketo ndim. Koro kichamo kasto kisechamo koka kori wang'i. Koro anto no aneno ka ndim ok ber kode. Otede ateda kaka Yo tedo en. ate mano ketho much rech. To kare rech dwa chamo nang'o? Dong' iwinj muche no kochiek maber. To koro Mano e iwinjo mitne. mano e mit rech. Koro ema to ndim to ketho nini. Nikech an rech na nadwa tedo ne kata jok man gi tuoche mang'eny. Jok man gi ulcer. Kata kibiro kata kiluonga tedo ni rech tichamo rech ok ni tok kisechamo rech timanyo yath ichako imuonyo yath. Koro ing'e ni mano mano be ok akonyi. Mano be ok akonyi. Koro nyanya neno kotore kanyo. Kaka koro otore Nyalo kene maber. matin. Neno kaka koro kata chunyi ndhadhu nyalo biro mar chiemo. To ing'e ni rech to pok oketi. Onyako mol. Nyaka ited Chon ne gi ne waluongo mana achari. Chon ne Chon ing'e ni achari. nyanya ne ng'eny, kitungu ng'eny. Koro kisechielo matigo mana gi kuon. Lakini Chame koro, kamano. koro sani e, to koro nyaka ne Sani to en mar loso rech. En mar loso rech nyaka nobed kata omori e wang' kama. Lakini rechwa ni to nyaka wan Nyaka wang' donj e nyaka iye. ne donj e iye. Koro iolo ne pi. Koro adwa olo ne pi mondo pi otwagi. Pi twak mar pi nwayudo ni koro kata pi ok iket mang'eny. Iketo mana matin. Kik imiyo go abala. Kik ima koro yawa. Koro kata mit rech cha ka ng'ato oneno kado. Koro pi nwaketo mondo ochwakre. Kosechwakore kama to kisaketo iseluto rech ni cha to koro ok omoko piny. Nikech naneno ka dewa ne kawo nitiere kete mane ging'ado. Gipayo maber to ging'ado giketo oyigla kacha cha. Koro koket rech to rech ok tim nade? Ok mok piny. Koro gi sani to ok de ang' iyudi. Gi kuma be wantiere mar yor manyo ni. Kiting'o kede kidhigo e od ng'ato odhi ni to kendo kendo ang'a timore jatedo mana luongo ni otedna ni. To kede gik moko magalagala. To kede ni koro kede be omiyo paro mang'eny. Koro iketo pi twak. Pi kosetwak maber to ikawo rech. Seche ma pi twak umo godo pigno. Gima nyaka ji ne kanyo ni pi ok ng'eny. Pi miolo ne ok ng'eny, tin. Tema dhi chiege maber. Koro ka pi iseketo kanyo miumo to odhi twak maber. Kosetwak maber, Koro wakaw rech. Wakaw rechwa no, nikech rech be pi ni iseluoke ma ikete kumoro mochako chwero pigno. Koro ing'e ni otuo. Koro inyume kanyo. Otedore Koro iwe mos. otedore mos. Kendo diere go naneno ka dawa ka noseketo to koro nogonwa ga mbaka. En koro owuok kanyo. Koro owuok. Omiye thuolo mondo Oyigla cha ne keto apani ni oyigla ne kano mach. Nikech niyudo ka okete kendo To osike no many moketwa gi manyo osike midwa manyo osike. Idwa manyo Michiele kendo. Osigo no be ni idhi manyo ni pod idhi tugo ga chieng' gini kia ni kanyo wiyi Wiyi owil owil. koka iparo ni oh Nowinjore. echa noorago osike mar nini. Nyithindo ma sani to ok nyal ng'eyo osike. Gin gi kia. Be iyudo niya to gima kaka sani ngima ma sani e rech manumu ber kichwake e jiko. Jiko Kik ikete gas. Kik ikete gas. Gas moro ma at dakika 20 To oseikore. Mano to rech mane yaw. Mano kata mit rech onge. Ichwak ikete aketa e jiko maber. Ituo ni mitne sama koro chwakre cha. Chwakore ma Kata mos. maka ok idhi medone. Ma morome. Ipimo ni apima mach maber. Nikech medo medo no iketho Ikase. kata ikase. Tang'o mi ikase ni ikori kendo ni in gi chuny ni kawuono tadwa chamo rech. To kidhi ikori koro iketo ne gik moko maber. Mondo oted Mach makare. moromo, makaa be imanyo motegno maber. Tiketo ne mach. Aneno ka piwa ni be. Aneno ka pi Osepopni. Umo picha it. Konye. Lietne cha dok to chako timore nade konye. Koro ka pi osepopni kamae to koro ikawo mana nyarech momoko ngege maber tiumo. Sufuria be kimanyo Kik ikaw Kik sufuria ikaw ma sufuria moro ma koka dwa diyo chiemo ma dwa diyo. Dong ineno kaka ineno kaka Nikech odonjo naneno- maber. Kapo ni ilose ne ji mang'eny. Aneno ka jomoko wacho ni wich dhi piny, injin dhi piny, iwe kata kore biro malo. Gimomiyo wijni oting'o gik mang'eny. Dong ineno kata kola bende nitiere kacha cha. To la kok ochiek maber yawa. Mani kethe. Koro para ane niya, ng'ato ne ok oluoko rech. Ochako tede mana okete malo malo. Ok ochwakre maber. Koro kata mit rech cha dhi lal. Kado tineno ka nyanya no manyo makwar lakini koro rech kikete dhogi koro mokwongo luoko. Luoko ne en gima ber, olacha en chiemo. Ola ok witi. Kiseluoko maber to kikete e sufuria tikete piny nikech wich oting'o gik mang'eny nyaka ochieg maber. Tedre maber. Koro iwe ni kata di nitiere e kore tiketo koro gi malo. Kiseketo kamae to koro pod nyaka ium rech. Chiemo ok dang' ket aketa ma ok oum. Nyaka ium rech. Koro en ka oseume kanyo, wamiye thuolo. Wamiye thuolo, adwaro ni kosetwak maber. Koka nan ga gi chak. Koka iole chak. Koka chag cha. Biro biro tiole. Biro to waola. Aya. Koro awinjo kochwiny. Awinje garufu ma okelo. Yawe ane wang'i ane kaka ochal. Bas. Correct. Correct. Koro pigi cha ka nosetwak maber koro. To koro chag wachak koro. Ing'e ni bober abera kama. Ne ni kata ineno ni chame kamae to roma roma maber. But koro iseikori gi chak. Koro inyalo chak, inyalo keto chak. Kata Gimachielo be inyalo coconut. Coconut milk. Ne jok, iyudo ni jomoko be ok ti gi chak. Koro coconut milk inyalo tiyo godo. Koro ne ng'ama ok ti gi chak mar dhiang' ka. Mar dhiang'. Tinyiewo coconut To kendo milk. gima ber ne ni chagni. Ing'e ni Utawala ka kineno environment mare. Mana bathe kae ng'ato opidho mana dhiang' koro ma chak monyiedhi. Ok mar packet. Ok mar Aya, packet. ole aneno ka Ma cha duolo. liw. Koro chak waola e rechwa ni mondo koro ndhadho med ndhadho. Mano kikombe achiel mar chak. Naketo mana kikombe achiel mar chak. Koro chak imiye mana dakika moko 5 mondo koro chak bochiege maber. Chiege iye maber. Gima nitie gimoro miwacho ma bende ber ka ji ng'iyo. En ni sama iloso rech manumu, onge gimoro ni iloko. Kaka ikete cha. Kaka nikete no. Emomiyo pi mane twak cha. Ne twak mondo okony moko mar rech cha. Kik rech moki. Ting'e ni ka diketo pi mang'ich. Koro ng'i ane kaka odwa chako. Odok e nam. Ichak iduoke e nam. Koro Koro pi maliet cha, dawa ni wacho ga ni miyo koro Rech ok moki. Dong winjo kana koni kete kik ya koro sani ka abiro kata e odi. Odhi adhiya maber. Eh, donge Odhi adhiya ka kodhi maber kaka maber nene. kabisa, eh. Koro kaka iolo ne chakni, kata kadoni ok idhi ruo ruo. Ni kadiru mana nyalo mana loko ma dong neno ka nini. Neno mana ka ober kendo kabisa. Neno kaka koro koro ng'isane. Donge ka koro okelo kendo koro okelo kendo rangi mit machielo. moro iwinjo ka koro Nikech biro ni. nitie joma bo penjore to koro bath piny piny moketo bwo sufuria kocha cha ni ok ochiek to mamalo ni koro ok ochiek. Nikech waneno kata wi rech, ineno ka wang'e no bende koro odinore koro ok nendo. Ineno raumni. En iwachoga ni chiemo kitedo to nyaka ium. Nyaka ium. Raum cha kaka ni iume kamacha. Ineno kata muya moro mawuok. Koro muya cha ema tede. Ema tede. Ochwakore godo mana mos. Koro muya no ni mana e iye ka ok owuok. To ing'e ni dwa ele. No awe kamano To muya dhi. Koro ing'e ni chiemo kata wiye malo kata dier ono to koro. Koro chiemo moro amora kitedo ne oganda joluo ne oganda joramogi. Gik ma wiyi kik wil godo. Raum. Raum inyalo dhi kata od ng'ato to ni raum bo onge godo. Ka ionge gi raum imanyo sufuria. Kata sufuria machielo sufuria tiumo moro godo. maber tiumo godo. Chiemo mondo oyud muya maber, ochieg maber. Chiemo mochiek maber ema rito ngima. Mano koro wadok e health. Donge. Wadok e health. Koro kae iwacho ni en koro ok obudh ahinya nikech nose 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 twak nose chwiny. To chak nyaka Chak be chak ema koro wadwaro mondo chieg, ochieg chak be kaeto nyaka koro ochieg. Ok ni koro oikre. iwinjo tik chak, nikech mano e dhiang' monyiedhi. Dhiang' monyiedhi ing'e ni en chak ma pod iwinjo tikne cha. Koro itede Gokinyi mondo nadhi tik akawa odhiyo. akawa ka jirani ka. To koro wan wadak Ah, udak maber maber, Utawala udak ka. Udak achana. Koro ema adwaro ni joma ni Utawala gin koda. Kida winjo kida chamo rech manumu molos maber. Omanya manya antiere abiro aloso ni chiemo maber sana sana jok man gi tuoche ma adwaro natemo loso gi ne joma nigi tuoche. Tuoche omiyo jomoko ok cham kata chiemo gi. Ne welo asadhi En koro asadhi e tich oboko mana atedo alot. nega ji. Koro iyudo ni noluongi e function idhi tedo to ng'ato ni ok ocham rech. Koro nitie jok mong'eya nikech Ok atedo ne ocham ng'ato rech nikech ong'iyo ni rech en mokwongo ochiele mocha. Koro pache moro wacho ni "Ah, rech mowang' no jomoko be ni ong'e kaka jomoko be gidhi kawo rech mane bath ndara gi. Koro ne ja Utawala kata ne ja Nairobi kidwaro rech timanyo mana Valerie. To oloso ni rech mamit. Aloso rech mamit. Koro kata occasion madhiego jomoko koro sani iyudo ni ng'ato ni to nyako mane otedo ni min ng'ane cha nyako cha ong'e tedo oyudore kanye ni Ok iluong nago. Oyudore Utawala ok iluong nago. Ing'e ni kadhi to ng'at moro nonena kendo e function to kochako nyako ni kawuono koro adwa chamo rech nyako ni. Kamano Val. Aneno ka otwak gi chak. Ineno ka koro ber. Nyanya cha be onge. Ineno kata tok nyanya. Onge. Kitungu cha be ok nen. Ng'ado gik matindo tindo koro ochiek maber. Kitungu ochiek e iye maber. ma ok Mok inyal nen. wacho ni ma kitungu to ma nyanya to ma rech. Gimoro amora e donjo e rech entiere maber. Kendo koro ober nyalo chame. Koro kae wachako waweyo duono koso be nitie kaka odhi bedo mopot. Koro poto to osepodo ineno kata king'iyo. Ng'iyane. Ineno ka, Opoto. Koro nikech mit mar chiemo. Nikech wiyi kik wil ni wan gi kuon bel. Kuon bel en kuon bel moriw gi mariewa. To otero ga daga, Dwale. otero ga nini. Dwale to shida. Otero ga sup, onyalo kuodo wiyi. Koro sup ok Kik iwe iduon. oduon. Awinji. Koro ok iwe sup duon nikech onyalo kuodo wiyi miwach ni to kendo sup yawa. En koro ikre igole. Koro adwa gole. Akete aketa ka. Koro inyalo tiyo gi ramaki nikech koro sufuria be liet kik wang'i ma ibol ma chiemo pukre yawa. Oselosore Aneno maber. kaber. Koro rech waseketo kae. Wadwal ni kuon. Koro kuon Wachame nyaka godo. walosne. Ne an gi sufuria ka wadwa dwalo godo kuondwa ni. Gi pi be nitiere kar ka. Wadwa dwalo godo kuon. Iluongo ni kuon omuogo. Rech manumu mit gi kuon omuogo. Donjo kode maber. Kabisa. Kendo mano koro e kuon ma kichamo. Kuon bel gomuogo mwayudo ni ber konyo kabisa. Bel nigi nutrients. Koro gin interest akia ni gi dholuo to koro an awach nang'o. Nitie ndhadhu mokelo e del. Kendo konyo kata e choke. Koro jok man gi tuoche mag choke, weri gi mok duka. Mok bel ber. Jomoko to winjo ka rach e dhogi lakini de ndalo mane deyewa ok odake de wanyalo kawo dakno dhi konyo. Koro kuon bel ober kabisa kata e del kichamo iyudo ka okonyi kabisa. Okonyi. Koro iriwe gi mariwa moro matin. Oma moriw gi mariwa. Oriwe gi mariwa goduma be mondo kik ng'at mane cham wach mani to okorore. Okorore. Kok odwa dhi manyo mapera. Ing'eni ma nitie kaka omako ich. En kae kiae. Ber ni wantiere gi tipo kae ma jaber. Koro iywe yweya pare miketo koro iywe. En mane kik wiyi wil. Yamo ma koro kudhi. Aneno ka piga ni be Ada porone mogo mondo ochwakre piyo piyo nikech koro rech cha be osechiek miyowa ndhadhu to Kik wamiyo okwe. Kik wamiyo okwe to ndhadhu no be kik rum. En kapo ni okwe ni koro idwa more. Ichak ikete aketa kamano tiume. Ikete aketa kamano koro ikete mana dakika matin nikech ne osechiek. Koro ikete aketa kamano tiume mana dakika matin. Ero koro yienyo. Koro ing'e ni pi be nyaka iket oyieny maber. Kik iwe ni kineno kobiro malo to. Kik iwe kobiro malo mano e kuon dhi wuok ma mok ochiek maber. Koro kijiko an godo mondo atuom godo mokani. Ipime go. Apime godo maber. Ma ing'e ni kokorore to kamano. Koro en be en kuon moro ma tedo be tek to be koro nyaka wan watede. Mano ok iket ne mogo mang'eny. Ketone mana matin. Koro wakoroga go. Aneno korome. Koro dwale. Idwale mana mos matin maber. Ing'e othago thoth ji. Emomiyo joma ng'eny koro ni aneno ni gidhi e duka lakini daher mar nyisogi ni kuon ni ok tedo tek. En mana ni kiseketo pachi ni tede tek. Kok obedo ni matek. Kok obedo ni matek lakini mae kuon maber. Mae kuon maber kendo makonyo e del. Ogeng'o tuoche mang'eny kabisa. Dong' iwinjo ni GMO akia ni GMO to bel gin ne GMO onge bel. Koro ma oduma. Oduma. Te ma jomoko ohero. Koro an mae kuon maber kabisa kabisa. Alot ni dho jiko. Koso majno oromo aroma. Inyalo lore mondo kik okasre. En nyaka idwale, ok inyal dwale kaka idwalo mar oduma. Nikech en mar omuogo nyaka idwale mos maber mondo mogo orum e iye. Kik bed ni samoro sama igo thonje tiyudo ka in gi mogo lilo. Moro be iluongo nang'o? Okuot okuot matindo tindo. Koro kata seche midhi rege to be nyaka iruwe maber. Nyaka iruwe maber. Koro idwale mana mos. Koro berne chako gi kumirege. Kumirege. Koro nyaka idwale, nyaka iruwe maber. Keto bel ma kiasi, omuogo kiasi, oduma to koro mana matin. Matin kwa umbali. To mondo kuon owuog maber, cham gi nyaka imo. Cham nyaka imo maber kapok irego. Kapok irego. Cham mo motwo maber kidhi rego to kuonde wuok maber. Kendo kochiek to chiek maber. Ochiek maber. To cham mok oregi, kuonde wuok ma ng'ich ng'ich. Koro kuon osechiek, san be an godo ka maber, san ma kony kikete san moyarore mondo yamo okudhe. Ogoye. Ing'e ni kaka omoko cha, kisoye e lweti be inyaye gi rach koliet. Nyaka iketne san moyarore maber. Ma koro yamo dhi goyo kuondwa no. Koro wakete e san moyarore maber mondo yamo okudhe. Yes. En ok ng'ine. Aneno kaka Nitie No joma- osang'ine sufuria. Donge kata kaka owuok maber. Ng'ato to ikelo na kuon mogo design mane? Mano nopuonjwa gi gi dewa. Ing'ine maber e sufuria sufuria. kanyo ilose. Koro kochopo to en Koro ena- kochopo en to ena koro toke. koro en mana kete san maber. Yes. Koro kuon oseikore, wantiere koda mane wakugo alot mane? Mane susa Susa. manokuogi. Susa Eh, ne en manokuogi. susa moriwore gi apoth. Eh. Kaeto kae koro wantiere Kasto koda ka gi rech. Rechwa manumu. Manumu ngege. Bas. Yes. Owuok kendo owuok maler. Kabisa. Inyalo toke ane e san. Koro mondo wayud chiemo. Wayud chiemo, winj ane kaka Yes. weche chalo. Koro san be kiketo nikech ne en rech man gi kado, nyaka iket san moro maber ma kata Mating'o kikete kado. mating'o kado. Ok ni Wanya mana koka- keto achiel. Yes. Watok atoka achiel mondi. Ne kopoto maber. To ok omako piny. Ok omako kata piny be ok otur. Koro kata kijiko be kiny timanyo ni kijiko maber mitimori Matoke nade? go. Ma bende ok dhi medo toye. Ma ok dhi medo be toye. Aneno kowuok mopoto maler. Ineno ka kado be ber ma Koro sufuria cha wanya keto. Kata sani be wagolo agola mondo koro. Bas. Koro ma en. Yes. Ma e chiemo ma kawuono. Koro ma e chiemo ma kawuono. Wadwa chame. Wadwa winjo ni to be ochiek adieri koso owuok nade. To omit. Be omit. Eh, mano ema duong'. Mano e gima duong'. Gima adwa wacho ni gima rangi ma wadwaro cha. Gima ji oheroga. En ni kinene to okwar maber. Ogolo rangi manyisi ni karibu wachiem. Donj e mesa Iwinjo ka wachiem. koro kechno be koro mitne be. Miluma sano koro iwinjo ka nitie kaka- Miluma moro be koro Eh, pare ni ka osebiro. diketo ndim to ichak iparo miluma koro dhi ywayi. Ober ober kaka entiere ni. Koro kuon ni be parona ndalo machon. Naneno ka iketo e san achiel to ji chiemo ok ni ng'ato ka ng'ato gi kuonde. Kendo ne en Kata- ngima maber ma kichiemo mos tidhi e Ok ine mano e kuma bende samoro ne bet kelo shida. Ki in ng'ama chiemo mos. Lakini- Nikech nitiere jomoko anya wacho ni wantiere gi ok adhi luonge ni en ng'a kawacho to dhi ng'ere. Mae igo thonje michamo ka. Moro ni boting'o. Koro ing'e ni ma stock. Koro machiemo machiemo machiemo. Maru ni korumo odok e stock mare. Ting'e ni stock ni ok idhi kawo. Ting'e ni ngima cha ne konyo ji. King'iyo sani Ibi e ng'ama orikni. bet nyathi motegno ma be ing'e ka sa chiemo to nyaka imbi kari akara gi ji. To sani miyudo ni nyathi oketne chiembe gi sande, nyathi idwa ketone Odwa chiemo sungore to gi odwa bet go chiemo. nyaka sa achiel. Isiko mana ni, Ma kata "Wachiem, mit- wachiem chiem." yawa. Koro ato ndalo cha to ne mora. Ne mora ma kosechopo sa chiemo to kiwinjo ni chiemo ochiek tiparo ni anyango cha to thonje ne. Wapenji sama koro idware kamano. In gi sinia cha. Mani ni naneno ka Kuon kowuok e karaya ni keto aketa e sinia. e sinia to rech be oseketnu kanyo to rech be ok ni ne ng'ato ng'ato gi sande mana san achiel no koro to ng'iyo wadu be ok ing'i kichiemo in in mane koro wacham chiembwa ni koro koro pala ni to wanini koro wachame koro kama e kaka ning'wenye Igogo thonje. Igogo thonje. Wachwiny godo kado wawinj ni to chal nade. Winjo kaka ober chumbi ber. Omit. Omit. Onge gimoro ni chak iwinjo kucho. Ting'e ni mano Sup supe, iwinjo ing'e ni kucho. mano supe misachamo, rech pok ichamo. Rech pok idonje. Rech pok inyono. Koro wabil rech. Koro wabil rech. Mondo koro kiwinj mitne. Winj ane ko ochiek adier. Kichane kinene. Ineno kaka iye be ochiek Iye maber. ochiek maber. Rech manumu ber. Ochiek. Ochiek. Iwinjo mitne? Alot pok ibilo. Alot be ber. Alot be ber. Kuonde modong' mondo ipoge godo. Alot be ber yawa. Alot be konyo. Cham alot. Kik wiwi. Cham alot, alot luoko del. Alot luoko del. Koro kik wiwa wil gi alot. Koro ne ng'ama ok ohero awach ni chak mang'eny nikech kocha waseole chak koni bokuogi gi chak alot be inya loso alosa mok iole chak. Koro ne jok mok ohero gi tiyo gi chak. Emiyo nawacho ni kata rech cha wanyalo tiyo gi coconut milk. Kata wan gi coconut cream. But inyalo tede kata kamano. Done kata sube cha gi picha. Emiyo ne pok aolo chak. Mondo ng'ama ok ti, mondo ng'ato ne to ng'ato penjo ni to to koro ka ok ati gi chak. Kuma nitie be ok anyal yudo coconut. Anyalo timo nang'o? Koro ichwake mana maber gi pigino mochwiny maber. Nikech oloso kado moro kanyo ma momakore mapek maber. Maber. Koro ok ochuno ni nyaka iket. Ne aketa aketa ne ng'at mohero. Nitie joma ohero ni gin to chak. Nyaka be donje. Nyaka be donje. Koro kibiro e alot, ok ochuno ni nyaka gin alot ikuogi. Alot nyalo mana kaka ni ing'wede kaka kata kar ka wan e puodho iyudo ka alot nitiere. Ikawe akawa tilose, kiselose tichwake maber. Ichame ka pod en fresh. Timanyo kitungu tichiele godo. Mogo iketo mana matis nikech mogo ok ber e del. Tiloso to chiemo dhi mana maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Val, mano Val Atieno e dala mar Utawala kuma bende olosonwa rech ngege manumu. King'iye mesa kendie, ineno kaka otwak, ineno kaka omit, ineno kaka kitungu gi mo gi nyanya gimoro amora oromo dende maber kabisa. Mano kanyero e tetwa ma wabedo godo e okinyi ma kawuono nyaka juma manyien kendo e tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Opak ruoth kidwa keto wendi kaka sikiza tune mari idiyo star 811 star 406 hash. Par Ramogi TV ema chokowa waduto. Nyakora moke jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae. Chenro ni mano mara mbaka oromo ka wakelo ni paro mopogore opogore matimore kor gwenge ma bende wasebedo kae ka waikoni achiel kachiel mane chenro ni mara mbaka oromo. Weche manyien madhi bedo kae, weche mago mag migago ka gi kata ng'ichwelo kod mano bende mar oimore odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo kodi kae nyaka e gikone ka wachako sani wanyalo neno kanyo picha mano matimore kor gwenge ka mokwongo kanyo wachak gi mae mabende wasebedo kae ka waluwo ni ni sani nitiere campaign mago mag rando pacho ka achiel kachiel iwacho ni ero ondike ka ni ero stop gender based violence. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no mano mogik kanyo ma oganda bedo ka rango wechego mago mag 16 days of activism against GBV kata gender based violence. Kawuono gin rombe mobag kuonde mopogore opogore madhi bedo katimore e county mano ma Siaya kaachiel koda ka e county ma Homa Bay ma bende waseyudo report mare odiochieng'ni ma kawuono. Kaeto bang'e bende nyakwar Ramogi Jwang' manikonwa kacha county ma Homa Bay bende madhi bedo kacha katimore iwacho ni madhi bedo katimore Rachuonyo North Sub County mano wadhi bedo kacha ka waluwo bende county ma Siaya kod mano bende mano ma Homa Bay. Wawuok ka nyakwar Ramogi Jwang' warango kamachielo kae nitiere romo ma kawuono bagi mano ka wendo modhial dhi bedo ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo pacho kae ma bende odhi bedo kae ka waluwo ni achiel kachiel jofwamb mago osechopo kacha kendo wamedo mana luwogi. En romo no mano mar National Gender and Equality Commission mano ma bende dhi bedo kae kamedo mana rango kama okwongo kae ni en National Gender Research wacho nade e kinde ma wantie ni. Nitie weche mamoko bende mawacho ni nitiere gik moko mosebedo ka rocho ratiro mago mag nyithindo manyiri ahinya mago mantiere e sikul kacha to gichung' e yo mane mano wabedo kae kaachiel koda ka rango kaka itiyo kod teko maler kata clean energy mano e gwenge mopogore opogore. Wadhi bedo kodi ka kar mondo mi warang ni weche manyien to biro e yo machal nade. Weno modhial mana kaka wasekoni kanyo dhi bedo jatend migawo mar weche mag somo Julius Migos Ogamba. Kamachielo ka nyakwar Ramogi Jwang' magi chenro mag rowere. Chenro mag rowere matimore e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono nitiere youth engagement kata twak mano mag rowere ma gidhi bedo ka girango ni ere kaka ginyalo jiwo yuto mag nembe kaachiel koda ka limbe e alwora mano mar kadho wath nam chumbi. Mano wechego mag blue economy kaachiel koda ka mago mag tourism. Ere kaka inyalo ber weche ma kamagi ahinya mago mag limbe alwora mano ma kadho wath nam chumbi. Joja oko nitiere e county ma Mombasa kendo dhi bedo koikonwa weche machalo kamagi. Kamachielo ka nyakwar Ramogi Jwang' ka watieko ka en wechego mag arita kwe county ma Kisumu jiwo arita e kindegi mag sikuku yangore kar ka ni Nyanza Regional Commissioner dhi bedo ka twak kod ute fwambo mopogore opogore kaachiel koda ka bede migepe mago mochung' ne arita e kor gwenge mopogore opogore e piny Kenya ahinya bende alwora mano ma Nyanza kawuono ka girango arita e kinde mag sikuku. Wang'e ni wan e nyasi mag Christmas, oganda osechako wuotho, oganda chopo e kor gweng'. Gweng' ka dhi ting'o oganda mopogore opogore man gi timbe mabecho kod maricho duto ginywakore kendo kar ka moko nyalo bedo kod timbe majendeke. E kinde ma magi timore, jonjore bende ja donjoga e kindegi mag nyasigi. Koro en thuolo ma wakawo mano mar winjane ni to ikruok chal nade e wechegi mag arita. Mago kod mathoth nyakwar Ramogi Jwang' nitiere ka odiochieng' ma kawuono ka yangore kar kae ni mago bende wabedo kae ni wadhi yudo kawuok kuom jofwambo magwa moke e counties mopogore opogore e piny luo mangima kod moko bende matimore e county mano ma Nairobi. Wadhi bedo kodi kar ka nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel kaka nye makelowa e giko dakika osekalo 11 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Aweye lwet Sharon Ong'awo madhi kelo ni twak mano mar mbaka oromo dhialo odiochieng'ni mano mar ratiro mag oganda e piny mangima. En ang'o gini mantiere kar kae? Bende Afrika mangima nitiere kod arita makare ne jogo mabende kendo ratiro mag oganda kata mag wacho ni human rights activists? Nyaka sani pinje moko bedo ka makogi. Nyaka sani nitie report mogol kanyo kod duol mano mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda pacho kae, mano Kenya National Commission on Human Rights. Wabedo kod thuolo mag rango gi achiel kachiel ni to kwan gi ere kaka inyalo nene adieri omigi pek madwarore. Wadhi bedo kodi kar ka nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wago mbaka ni kodi nyaka e giko mar chenro mano koromo saa 5 mar onyango odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo kodi bende e thuolo machielo mag winjo mbaka kawuok kuom jofwambo magwa mantiere kor gwenge e chenro ni mar mbaka oromo. Ikete mana kar ka nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokio nyaka Sango. Chenro to pod en mar mbaka oromo. Oriti masani. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundak Mo. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mondo we aroji bed and breakfast. Luonga ni DJ Koloko instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorom Gajwang' dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Mae en chenro mar mbaka oromo Nyakorom Gajwang'. An ka mar tayi kind thuolo mano mar saa 1 gi dakika 40 mabedo dong' kapok oromo saa 5 mar onyango. Kawuono en chieng' tarik 10 dwe mar 12 higa mar 2025. Odiochieng' makende ma bende piny ngima hingo odiochieng ratiro mano mar oganda. Dho liech luonge kanyo ni Human Rights Day. Ahinya Nyakorom Gajwang' king'iyo chenro okinyi ma kawuono piny Kenya ahinya ahinya wasebedo kwachwalo mise mage ongala mage ma bende wasebedo kwagoyo e ratiro mano mar oganda e pacho kae. Cleophas Luoch nosekelo ni chal mar fwambo piny Kenya bende odiochieng' ma kawuono e counties mago mopogore opogore nitiere nyasi ma bende ibiro bed ka itimo e hingo odiochieng ratiro mano mar oganda. Kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Siaya gin moko kuom gwenge mago makaluo ma bende biro bedo ka bago nyasi makamano odiochieng' ma kawuono. Nikech en chieng' tarik 10 bende nyakorom Gajwang' ndalo 6 mano mar kedo koda lwenje mago mag kit chwech 16 days of activism against GBV bende rumo odiochieng' ma kawuono. Par ni ndalo makamano nochakre chakre chieng' tarik 25 dwe mar 11 nego bed ni orumo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 10 dwe mar 12. Omiyo arwaki ni machiegni twak mar okinyi ma kawuono ibedo thuolo mano mar riwori kodwa e mbaka ma kama ioronwa ote lai mago mag ote machuok 236 00 mbui mago mago mag oganda bende iyudowa achiel kachiel e mbui mar YouTube, Facebook kanyakla kod Citizen Digital. Kaniseng'iyo posters ma bende nwake e mbui magwa mopogore opogore, ing'eyo kit ma bende wantiere godo. Ka nok ing'iyo, antiere ka mar nyisi. Buore Nairobi ka, antiere koda wendo ma bende ok en wende wang'i nyakwar Mgajwang' kin jahera mar Ramogi TV. Antiere gi Peter Agoro, ma bende en jakend ratich oganda e pacho ka. Agoro arwaki ni machiegni, geno mara ni chiemo makare. Erokamano Sharon, ne nyikwa Ramogi amosou noyawre uru. Kawuono en odiochieng' maduong' e piny mangima mwa celebrate weche mag ratiro mar oganda. To sama wa celebrate ratiro mar oganda onego wang'e ni to hatua mane ma wan wasekawo kaka jo Kenya mondo wa support ratiro mar oganda gi. Erokamano. Erokamano ahinya. Tagoro kaka jakend ratich oganda e pacho ka, ang'e ni buore Nairobi ka bende samoro nitiere nyasi mopogore opogore mano mar hingo odiochieng' ma kawuono. Donge koso uonge nyasi? Mana dio wan gi nyasi e University of Nairobi. Warwako joma be ni oko kanyo endo ginyalo dhi mondo mi wago mbaka mar ratiro mar oganda. Erokamano ahinya. Kopogore gi Agoro nyakwar Mgajwang' antiere gi wendo machielo Kile County mano ma Siaya ma bende tudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Yiene mar mondo mariwak Efi Onono. Efi, arwaki ni machiegni. County ma Siaya ang'e ni nitiere koda sub counties mopogore opogore. Inyalo mana nyisowa ni okinyi ma kawuono iriwori kodwa kintiere sub county mane e county ma Siaya machiegni. Oh, erokamano. An iluonga ni Okil Efi Onono. A Siaya. An e sub county mar Alego, Alego constituency kuma antie. Koro kawuono nikech wadwa paro odiechieng' mar ratiro mar oganda, amor bet kodu kae tageno ni wabo tudre e yo makare. Machiegni. Nyakwar Mgajwang' par ni bende nitiere ripode mopogore opogore ma bende osegol koda riwruoge mopogore. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo report ma bende nogol koda riwruok mano mar piny mano mar mar piny mar ma pacho ka mano riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR nochiwo report margi chal mago mag joked ne ratich oganda ma bende gisebedo ka gitimo kind thuolo mano mar higa achiel. Nitiere report machielo ma bende nogol koda Civicus report on violation on human rights mano chal ratich oganda e pinje mag Afrika. Aparo ni mane mwachak godo. Report ma kama ochiwnwa kod nyawadwa Cynthia Onyango. Wawinjo aneno mondi kapok wadonjo e twak. Riwruok mar Civicus marango chal mar thuolo moganda yudo e jiwo twak e weche machando chuny jopiny. Onyiso luoro ni pinje Afrika ochomo bugo matut kaluwore kod medruok mar okenge mathiro duond oganda e konde duto mag pinje Afrika. E lipot makende moketi ayanga tinende nyiso ni meko, ndicho kod monjo ute fwambo kaachiel kod jofwambo otelo e moko kuom okenge ma tend pinje Afrika tiyogo e thiro duond oganda. What we are calling detention of journalists, detention of human rights defenders, attacks on journalists, excessive force during protests, and detention of protesters. And from my analysis in the context of Kenya, who are the key perpetrators? Of course, it is the presidency, assisted by the police, Kenya Revenue Authority, Communication Authority of Kenya, among others. Civicus yango ni pinje 33 mag Afrika nothiro ratich jofwambo e higani ka piny Somalia kende dwe mar 1 nyaka 5 higani tend pinyno nomako jofwambo 46 kendo 2 nondhi kaka nonenore e piny Democratic Republic of Congo. Meko mar jopiny bende ne onenore e pinje 19 mag Afrika e kinde timo ng'anyo ka ji maromo 1500 nomaki e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z pachoka e kind dwe mar 6 kod 7 higani kendo moko kuomgi nomaknegi buche mag njore mager e doho ataro mar chik. Lipod Civicus bende onyiso luoro e medruok mar meko mar joked ne ratich oganda ka pinje maromo 25 Afrika nonyiso kethruok ratich joked ne ratich oganda kaka nonenore e piny Guinea kod Togo. Kaluwore kod lipot mar Civicus, Teko mathoth nonenore e kinde ng'anyo mar jopiny e pinje Afrika ma ok tin ne 20. Ka piny Madagascar, obila notiyo kod teko mathoth manokelo tho mar ji 22 ka ji mohewo 100 noyudo hinyruok. Piny Angola e kinde ng'anyo mar dwe mar abiriyo higani, ji maromo 1500 nomaki, ji 30 nonegi ka ji 277 noyudo hinyruok. Riwruog Civicus onyiso luoro ni atamalo 80 mag jodak e pinje Afrika othir duondgi kokalo e okenge mikawo kod tend pinjego. Ka nyaka sani, pinje ariyo kende e Afrika ma gin Cape Verde kod Sao Tome and Principe ema chiwo thuolo ne jopiny mondo ochiw pachgi e weche machandogi ka modong' othiro duond jopiny e okang' makelo luoro. So many journalists have been killed, HRDs have been killed, CSOs are no longer operating, and Sudan has somehow become the forgotten war. And this is also a conversation that we should be having in terms of also of solidarity and things like that. But governance is not the repression of rights. Governance is the enabling of rights. So we must reject this new positioning. When civic space shrinks, corruption grows. When activists are targeted, impunity flourishes. When the press is intimidated, truth becomes a casualty. Moko kuom pinje ma sani nyiso dok chien maduong' e miyo jopiny thuolo mar chiwo pachgi oting'o Burundi, Sudan, Madagascar, Liberia, Somalia, Tanzania, Kenya, Angola e kind pinje mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kuom Gajwang' mano report mabende nogol kod Civicus report mano kotenore kod violation on human rights. Achiedh nade mopogore opogore ma bende joked ne ratich oganda osebedo ka kadhe to ok mana piny Kenya kende, pinje mago mag Afrika duto te wabiro bedo kwatwakie. Kata kamano, yiena mar mondo mi achak kodi Peter Agoro kaka jaked ne ratich oganda e pacho kae. Akia ni paro ni gin ong'ala mage ma bende piny Kenya osechwalo mar neno ni ratiro mago mag oganda osum e yo makare. Sharon, okang' ma Kenya osekawo mwanyalo wacho maduong' mogik en katiba ma Kenya 2010. However, katiba ni omiyowa ratiro mabeyo monego bed ni irito. Kendo onego bed ni ati sirikal as the primary duty bearer of these rights promote, fulfill kendo protect these rights. To mopogore gi bedo gi these rights on paper, mawach ne ber, wan gi katiba maber koro. Lakini koro implementation mag these rights, nitie absolute rights like right to life. E ng'iyo ka nitie statistics manogol, the latest report from Kenya National Human Rights Commission, iyudo ka more than 56 people nonegi kaluwore kod yore mag ng'anyo kod yore mopogore opogore. To jogi nonegi ka ne gin e gisundo sirikal mondo mi otim gima onego bed ni gitimo. Koro wan gi ratiro en e paper, but the government of iyudo ka pod rocho ratiro mar oganda. To ber be ka wang'e to ratiro gi gin gima chal nade. Sani ne waneno nitie evictions madhi mbele Makongeni Estate, Nairobi ka. To wan kaka jokedo mar ratiro mar oganda nitie right to housing. Ma the government giwacho maber gin gi legitimate concern nonego bed ni timuko utegi mondo eger ne ji kar dak moko maber. But onego bed ni sama imuko gi nyaka imi jogi alternative housing ma gidhi dake. Ok inyal muko ng'ato mosebedo kodak kanyo for the last 30 years ma ok imiye alternative. Ma kata court osebedo ga ka weche aina gi odhi e mbele mar doho to doho wacho ni ok inyal chiwo achiewa tigolo ng'ato kamoro kama osebedo kodake titere kamoro ma pok ilosone. Koro nitie rocho mag ratiro mar arbitrary arrest. Wayudo ka nitie ndalo kata mag ng'anyo matin iyudo ka ng'ato nomaki e yo momok owinjore to ok tergi e doho. Koro gigi ng'eny nitie wan gi right to education. Sani wawacho wach gender rights. Kidwa ng'eyo kaka ratiro mar oganda timo e piny moro ting'iyo the vulnerable groups in that society. And our vulnerable groups like here in Kenya wan gi nyithindo, wan gi joma mine. Kapod idhi e street of Nairobi ka ibiro yudo street children. It's the primary responsibility of the government mar taking care of these people. Ma government sani ok gitim enough mondo mi gigol ji e street. Wan gi gender based violence ma mine pod iwinjo ka mine goyo to kata mine these victims onge osiptende mopogore ka Nairobi ka I think we only have one ma cater for these instances of domestic violence against women. To magi gin gik matimore daily monego bed ni wabedo gi atwa makende gi policies moket in place gi government Mondo mi ng'e ni to the vulnerable in society like women, how do we protect them? In terms of political leadership, this is also a right. It's a right to participate in political affairs. Do we allow, be wayiene mondwa kata nyithindo manyiri mondo participate in politics? To ne wang'iyo by elections manotimore e Kenya ka, Sharon, ni neno the level of violence mane nitie during elections. An kaka ng'ama dichuo abiro go kura, kata ka ji dhawa, an ng'ama dichuo, kata mana chiega biro sunda da dhi adhi ago kura. But in Sharon, kama ji gore gi beti, ok apar ni inyalo yudo teko mar dhi go ombulu. Koro ka ubedo denied this ratiro mar dhi go ombulu, matiende ni un ok unyal participate. Mopogore gi go ombulu, Sharon, ok ibi yudo I call it courage mar kata mana chung' mondo in be ibed jatelo. Emomiyo ineno ka kata mana ka wawacho this affirmative action mondo mi wa mainstream mine into political leadership, two-third gender rule pok wa implement e kaka jo Kenya. Ang'e ni duto te wabiro bedo kwa gone mbaka. We winje bende Efi Honono kentiere county mano ma Siaya. Kaka okil kamaloka Efi, ang'e ni un bende usebedo kuyalo buche mathoth kotenore kod ratiro mago mag oganda. Kaka ja Kenya, ineno ni piny Kenya gin ongala mage ma bende wasechwalo mar neno ni ratich oganda e pacho kae oriti e yo makare. Okay, nitie gik mang'eny ma sirikal osetimo. Mr. Goro osewacho wach constitution. Constitution e gima duong' ahinya e kuom chike te ma Kenya osetemo mondo olos. To constitution no okelo, ka ing'iyo chapter 4, owuoyo e basically wach human rights kende. To be e chapter 4 no nitie, king'iyo article 59, oketonwa Kenya National Human Rights Commission ma konyo e weche mag ratich mag oganda. Another thing be ma Kenya osetimo, nitie policies mang'eny ma giloso, to be gitemo be mondo giriwre gi organizations moko e tijgi. Ka ibro neno kaka wan kaka okinde, watiyo gi police, watiyo gi judiciary, watiyo gi be Office of the Director of Public Prosecution, to watiyo be gi office mag children. Koro ema nyaka ji collaborate kamoro achiel eka dwanyal rito ratich oganda. Koro Kenya to osetemo ndi to lakini enforcement to pod rach. Teko mar tiyo gi sheria mantiego ema pod aneno ka ok ber ahinya. Erokamano ahinya Efi. Duto te wabiro bedo kwa loso ahinya ahinya koro gi sani. Waloso ane kotenore kod ripode mabende riwruoge makedo ne ratich oganda osebedo ka golo. Odiochieng' manyoro riwruok mano mar KNCHR bende osegolo ripot mabende gisebedo ka ginono e kind thuolo mar higa achiel chakre Disemba dwe mar 12 mar higa mokalo nyaka dwe mar 12 mar higani. Nyaka sani KNCHR yango ni ji 57 oselal nolalo ngimagi e kind thuolo mar higa achiel mokadho. Mago kata mana higani bende wanyalo kata mana paro ng'anyo mag rowere ma bende notimore. Ji 57, mano namba mathoth ahinya. Kwachako gi kanyo. 57 Sharon, ok wawuoye ja statistics mar yiende, wawuoye statistics mag life, ngima mar dhano. To ngima mar ratiro mar oganda gi gin e kidienje mopogore opogore. To kidienje gi gichalre kendo giromre. Onge right moro maduong' kata matin malo wadgi. To nitie gimiluongo ni absolute right gi non absolute rights. King'iyo right to life, ma en absolute, en ng'ama onego bed ni kawe, en right monyuol godo ng'ato, ma ng'ama onego bed ni kawe e piny ma wantie ni en Nyasaye kende. Ma ka wanyalo bedo ni wan gi ji 70 gi wiye, mano onegi, to pok wang'eyo ne to action mane nyaka sani mosokaw ne joma onegogi. Wan gi duol machalo kaka IPOA mobedo mandated by the constitution mondo mi gitim investigation e gik moko matimore gi, mondo mi the perpetrators face the rule of the law. To the victims be yudo justice. Iyudo ka mano pok timre. Koro pod wantie gi gaps in terms of implementations. Kining'iyo budget manomigi last time, budget no giwacho notin, but adieri kata ka notin to onego bed ni kata matis ma gin godo ni onego bed ni waneno some progress ne to ere kaka gitime mondo ji 57 gi, nikech duol mane ogolo this statistics en emobedo mandated gi jo Kenya mondo mi gimiwa this statistics to gibi gi yore monego bed ni igeng'o godo gigi. To ma ok wane katimore kaka owinjore watimre. Koro nitie some gaps Monego bed ni wang'iyo ni how do we strengthen these institutions like IPOA mondo mi gitim tijgi kaka jo-Kenya dwaro, nikech wachulogi mondo mi gitim tijegi. Nikech Kamano. Adiera makende IPOA en duol noero ma bende nono tij obila. Ting'e ni kinde ka kinde seyo bende dhi nega joke jogo eko ma bende osebedo kata mana ka nyayo arita e pacho ka. Nikech kata mana ka nasomo mano ripod KNCH, KNCHR Nyakorongo Jong ma bende gigolo odiochieng' ma kawuono. Ripot ma kamano ong'ere gi dholiech kaka the state of human rights. Mano chal mago mag joked ne ratich oganda e pacho ka. Ma nyaka nyisi ni nyaka sani kaluwore koda ripot ma kamano kind thuolo mar higa achiel Nyakorongo Jong ji 57 nowito ngimagi e pacho kaendi. Kopogore gi mano, bende nitiere cases of human rights violations, jogo eko ma bende noroch ratichgi. Iwacho kanyo ni en ji 2848. Cases ma kamago Nyakorongo Jong nyaka sani moko kuomgi bende wang'eyo. Duol no ero bende wacho ni gisebedo ka gitimo ne nonro nyaka sani. Gwenge magwa ma kaluo cases mopogore opogore wang'eyo kaka mar Albert Omondi ma bende nolalo ngimane mano e stesend obila mano ma Central e kind mamoko. Aparo ni Efin bende winjo na pachi kotenore kod ripode ma bende riwruoge ma kamagi osebedo ka golo. Nikech golo report en achiel kuom okenge mano mar nyiso piny owacho kama chung' marwa nitiere. To solution kata mana ng'iyo kaka ripode ma kamagi kosegol, ere kaka inyalo thir mar mondo mi dongruok kata mana rochruok mago mag ratich oganda ma kamagi kik dhi nyime. Aparo ni waloso ane kotenore kod mano Efi. Okay, koro ji to ng'eny ji lose ngimagi nikech samoro moko be ji yudo nikech police brutality be moko be kawacho ni gender based violence prevalence be pod ni malo to be ji oluor wuoye gigi, especially moko motimre ei familia. Ibo wach ni thuol otho e ko, koro thuol kotho e ko to ok dwa nowuoye. Koro mago be ema medo ni jok morocho ratich ji ok nyal kawnigi hatua. To be samoro hatua be ka ng'ato okawo to samoro gik court samoro yware ahinya bamiyo witnesses moko lal, moko be oluor nikech giwacho ni ah, ere gimomiyo wadhi wa report to onge gima botimre ama olok ni justice en mar joma nigo. Koro ji nyaka lok pachgi e wechego. To sirikal be oripo med timo puonjo ji e wach rights ma kawuono amor ahinya ni nitie event madhi timre. Oripo bed ni mago medo timre mondo opuonj ji kaka ratich oganda oripo rit. To be oripo bed ni resources be imedo. Anyalo wacho nang'o? Mar shelters, ineno kapo ni ng'ato oroch ratiche, to samoro oroch ratiche e dalagi, oripo los kuonde ma safe kaka ute ma jomoroch ratichgi nyalo dhiye. Kenya ka pod gitin kabisa. Koro oripo medgi, to ng'enygi be ok gin machiegni kodwa. Kaka Siaya kama nitie ni, so far podi pok awinjo moro amora. Eka kambi miluongo ni Shofco nyocha dwa gero moro. Koro sirikal be oripo tudre gi organizations mondo gitem gilos gik madhi e ratich oganda. To be another thing moripo bed ni itimo en training. Oripo puonj polise be kaka oripo bed ni gi handle cases mag jomoroch ratichgi, especially mag gender based violence. Nikech samoro iyudo ni ng'ato kata ohiny gi jaode ama ng'ato obedo raped, to koro kaka odhi o report oluor nikech samoro idhi nyiere, to kata joma chuo be ng'enygi gihinyre lakini giluor nikech ibo nyiergi. Koro awareness pod oripo med mondo obedie, to be oripo bed ni community education to ji sirikal be oripo ket okang' okaw okang' mager kuom jomokoso mondo jomoko be one ni kata karocho ratich ng'ato to nitie punishment minyalo miya. Erokamano ahinya. To Kamano e bende kaka dawach. Erokamano ahinya. To bende wang'e ni odiochieng' ma kawuono ka bende nitiere rombe mopogore opogore mano mar hingo odiochieng' maket kod ma. Ang'e ni agoro kata mana higa mokalo chieng' tarik 10 odiochieng' maket kod ma ne nitiere romo mano mar hingo odiochieng' kedo kata mana ratich oganda e pacho ka. Akia ni ang'e ni rombe ma kamago kudhiye, wang'e ni nitiere solutions gi problems towards solving those solutions. Akia nyaka sani dwach ni rombe ma kamago bende osebedo kata mana ka konyo. Rombe aina gi konyo Sharon nikech kaka sani ma wan go e University of Nairobi wamiyo jopiny mondo mi gimbe gibiro ji go mbaka gi identify these areas of weakness, nikech jopiny be mong'e kama wuoche diyogi godo ahinya. Koro sama ji discuss freely to recommendations wabedo godo. Then once we have these recommendations, watero gi now to the other related government agency for partnership, mana kaka wachono, nikech gini ok en gimoro mar ng'ato achiel. King'iyo Article 3.1 of the Constitution of Kenya, en wan gi duto wan gi ratiro mondo mi wa protect, defend this constitution. To rights gi nawacho ni ati the primary duty bearer of these rights and the government. Koro sama wasabiro gi recommendations gi, to watero gi ne government agency mondo mi wang'e ni to gibedo implemented e yo machal nade, nikech ok en gima inyalo wene sirikal kende, nikech kata wan wawegi violations of right, kata mana private citizen nyalo violate right mar ng'ama chielo. Mana kaka ne wawacho wach mar gender based violence, waneno wach mar FGM kata mana Kenya ka pod en rampant e communities moko. Koro nitie be kaka culture, culture gi dholuo timbe jomoko nitie timbe gi kaka kido. Nitie kido moko mane wadongo go machon ma society masani ok onego bed ni wadongo go, mane iyudo nitie patriarchy ma ng'ama dhako ne onego bed ni obedo e jikon otedo. Koro cultures aina go we must also re-engineer. Ka wabedo gi this kind of events, to wanyiso jowa ni nitie cultures moko mar now outdated. Piny masani onego bed ni mine bedo treated equally. To odiochieng' ma kawuono gimomiyo obedo mak to wan nitie gima iluongo ni Universal Declaration of Human Rights of 1948 is the foundation ma all these other rights, kata mana katiba wa oyude, nikech ne ji United Nations nobet piny to wang'iyo rights mar universal monego bed ni timore kamoro amora. The key principles of these rights en mokwongo ni nyaka dhano bed gi human dignity. Matiende kaka i treat dhano wadu in owuon mopogore gi sirikal onego bed ni ibedo treated ma protect dignity, your worth, your value as a human being. Koro sama idhi timuko od ng'ato kata ka en sirikal, to mano ichocho ratiro mar oganda, nikech ng'ano ok nyal bedo gi dignity. Kata mana nyathi manie street kucho mok chiem maber, iginene i violate right mare to dignity. Then wan gi freedom. Onyuolwa, wan onyuolwa e kido ma Nyasaye. Kata mana joma ok o believe in Nyasaye, onyuolwa maromre. To konyuolwa maromre, onego bed ni onego bed ni wabedo treated equally, maromre gi joma moko. Koro king'iyo ni ati wan e society mantie jomoko mobedo elevated e level moro ma gin kata ka gitimo makosa, to chik iyudo ka a good example nitie wuod Luo ma iluongo ni Albert Ojwang, notho e police station, to the, joma ne bedo accused, duong'ne ne nitie jatend polise. To this ginene mar police brutality, iyudo ka gin nitie jomoko ma wabedo e society ne nitie jomoko mobedo elevated ne gin the law ok ginene ok protect ng'ama piny. The law sani koro chal ni protect mana jo joma nie telo, to ok onego bed bedo kamano, nikech onyuolwa marom, and is the duty of government, mane waluongo ni gin positive responsibility or positive rights, obligations of the government mondo be gi protect these liberties, mondo be gi protect rom. Yes, ideally ok wanyal bedo marom, Sharon, ne ati wan kodi warom, but nitie Kata bare, lith lwedo nitie bende bare ok rom. minimum, kata mana lwedo ok rom, but nitie bare minimum monego bed ni sirikal make sure ni gigi ok timre. Koro mano e tich sirikal ma as at now, wawacho ni wan gi chik maber, but kaka sirikal, the government of the day, ka wang'iyo statistics, sirikal masani ni in terms of protection and promotion of human rights. It's doing very poorly. Bende nonro bende noyango ni nitiere kata mana kaka piny Kenya bende chal ka gima koro dok chien ahinya kaluwore koda dwaro mano mar kedo ne ratich oganda e pacho ka kanyakla kod mago mawuok e pinje maoko. Wang'e mawuok e pinje maoko mamoko kuomgi bende samoro biro ga buto e pacho ka to waneno gik matimore negi, ibiro timakogi kendo to pod iterogi mana e pinjegi. Kapok okoyo mano mar saa ang'wen efi, bende seyo bende dhi ne doho ma pacho kaka doho bende osebedo kata mana ka nono buche makamagi mago motenre kod ratich oganda. Nyaka sani ni report ma bende Kenya National Commission of Human Rights bende nogolo nagocho ni nitiere buche 2848 ma bende nochwal e kind thuolo mar higa achiel chakre Disemba mar higa mokalo nyaka sani ka wantiere Disemba mano mar higa mar 2025. To e kind buchegi naneno ka thothgi nochwal ne KNCHR koda jogo eko mantiere e kind higa 35 nyaka 59, nikech giwacho kanyo ni buche 1297 nochwal koda age sector, age group ma bende awachono. To bende rowere bende ok oweye e kind thuolo mar higa 18 nyaka 34 nochwalo kanyo buche 1210. Ting'e ni buche kochwal kata ne riwruok mar KNCHR nyiso ni magi buche ma bende itere doho, ma be nyaka gi sani giwacho ni gin buche ma bende pod ginono. Doho nyalo wacho nang'o kaluwore ni in okil to bende ang'e ni buche ma kamagi moko kuomgi bende uja nono. Nitiere dhi mos ma buche gi dhi godo mos, akia ni fuok nitiere kanye? Okay. En nikech Efi chal ka gima internet kata mana mbui goyi chenga kanyo matin, ilosnwa kata mana mbui e yo makare. Samoro bende kaka mana kaka goro bende ang'e ni cases ma kamagi bende nitie kata mana kaka in be dong' in okil, An be donge? an okil. In be in okil, to nitie kata mana kaka cases ma kamagi bende samoro se nitiere ni gisebedo ka gidhi mos. Ang'o mosebedo ka timore? Adieri makende ne court, yudo justice e court wa ma Kenya kawo time. To iyudo ka seche mokawo times gi the victims family nitie stigma ma gisuffer, ma by the time ma giyudo justice iyudo ka kata moro jomoko kuomgi nosetho. Koro onego bed ni ema wawacho ni judiciary be onego bed ni nitie some reforms ma expedite kaka cases mag this human right violations dhi mbele. Nikech king'iyo doho mar Kenya sani, wan gi sani division mar human rights ma en odeal mana gi weche mag violations of human rights. Koro is a good progress ma wan go as a country. However, nitie gaps moko, nitie mana kaka niwacho, nitie fuok moko monego bed ni wang'iyo ni to ka gigi gikawo kata mana higa 2 kata higa 3 mondo mi ng'ato oyud ratiro. To the victims gi sama weche doho dhi mbele gi, wan gi victim protection unit, to king'iyo these institutions ok gikony jopiny ahinya nikech also lack of awareness. Kipenjo kata japiny mong'e ni ati we have this kind of institution, gikia. Koro there is also need, mana kaka nanyisi ni government is the primary duty bearers of this right, onego bed ni through the government wabedo gi forums mag create awareness mondo ji ong'e ni ati this kind of institutions gi exist, to tijgi en ang'o, mondo mi wati kodgi makare. Mana kamano. Akia ni Efi nitiere kaka mbui mari oselosore koro inyalo winjowa kose? Anyalo winjou, unuwinja? Dhi adhiya mbele Unyalo wawinji. winja? Oh, koro nawacho niya ni doho gi cases lewe lowe doho nikech number one Mana kamano, chal ka gima achiedh nade mako ni kod kocha pod mako mbui mano mar Efi kintiere county mano mar Siaya Nyakoro Mgajwang'. Bende par ni ote ioronwa lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda Nyakoro Mgajwang'. Bende ioronwa ote makamago. Iyudowa live e mbui mar Facebook, iyudowa gi nying mar Ramogi TV, wantiere live e mbui mar X, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Par ni walose kotenre kod odiochieng ratiro mano mar oganda kata mana Human Rights Day ma bende piny ngima hingo odiochieng' ma kawuono. Bende counties magwa mopogore opogore odiochieng' ma kawuono bende ihinge nyasi ma kamago. Ang'e ni ote ma kamago abiro bedo kasomo kwadhi nyime koda twak marwa. Kata kamano bende walosana bende odiochieng' manyoro ing'e ni piny Tanzania bende nahingo higni 64 chakre ne giyud loch kowuok e lwet wagunda. To odiochieng' manyoro kata mana ka naneno kata mana gazet okinyi ma kawuono Daily Nation naneno ka picha bende ne gichiwo kanyo mago mag joked ne ratich oganda mamoko e pacho ka ma bende noriwore koda jowetegi mantiere e piny mano mar Tanzania. Kata kamano naneno ka nomakgi nondhigi kana bende ne giwuok oko mano mar dhi ng'anyo mano embassy mbetre mano mar piny Tanzania mantiere buore Nairobi. Akia ni mana to nilose bende matin kapok akawo yie matin. Apane Sharon, culture mar impunity aneno ko mushroom sana Africa ka sani. To Kenya mane wang'iyo ne dhi maber in terms of protections of this right. Ema iyudo ka tinde wa encourage kata neighbors wa, nikech iyudo ka Besigye nomak Kenya ka to e chik ok oyieni mar biro mako ng'ato Kenya ka kano odar kocha nikech ne nitie threat to his life. Kano biro ka ne en duty mar the government of Kenya mondo mi o protect, to government wa ne ok otimo kamano. Koro wan gi several other cases ma the government marwa masani be wa embolden this culture mar impunity also from our neighbors, nikech ka ineno kaka Suluhu iwacho ne wachore ne oganda mang'eny ne onegi. To wantie gi regional instruments mag protections of these rights ma Kenya be oratify. Wan gi Africa Human Rights and People's Charter ma Kenya oratify, ma onego bed ni ka nitie ratiro girocho kamoro amora. It's also our duty as good neighbors mondo mi wa intervene, mondo mi wakonygi. To waneno ka ne nyoro ne ji owuok oko, joma ne exercise their democratic right also in solidarity mondo mi gichung' gi joma wa feel ni ratich girocho gi Suluhu e Tanzania. To government nomakogi. To mae gima wawuoye ni arbitrary arrest is unlawful, is illegal, it should not be tolerated. Magi gik marocho ratiro mar oganda ma sirikal moro amora ma wath nying mar sirikal ok onego yiene ni imako amaka ng'ama. We have right to assembly, right to association. These are rights ma are protected in our constitution. Apart from our constitution, we have our other international and regional legal instruments ma protect these rights. Koro apani gima dhi mbele no ok onego bed ni ok onego bed ni wa encourage en culture marach. Onego bed ni ka wayudo gimoro ka dhi mbele Tanzania to wan kaka jo Kenya gimopogo en mana boundary, Dong samoro but wan ng'ato bende- human ng'ato be nyalo wacho ni katiba to wache ang'o, nikech aneno ka walose kotenore kod pinje magwa mago mag East Africa, Africa ma ugwe. Iwacho ni pinje mamoko samoro odino itgi ne dwaro mago mag ratich oganda kata mana kopogore kata mana gi piny Kenya. Wang'e ni pende chike marwa bende osebedo kata mana ka sirowa, ji osebedo ka wuok oko mano mar ng'anyo. Pinje mamoko dero mana ka gitemo ni ito. Koro mane monego bed ni bedo awareness. In fact, just last week ne an Kampala. Tiyudo ka the level of awareness ma jopiny pod ni piny in terms of these civil political rights. Rights gi gin e kidienje mopogore opogore, but because of awareness ema miyo ji ng'eyo. Nitie kaka Kenya ka nitie gik moko ma sani ok wanyal yie ka timore, ne timore nikech level of awareness ma jopiny osegike. Koro it's also our duty nikech king'iyo kaka Tanzania gin kata mana kane gia election to ng'ato gin chik gin ka oseyier jatelo to onge ng'ama oyiene dhi kata mana e doho. To kaka nanyisi ni chik iwacho ni to chik wacho ang'o? Mopogore gi chik gi wan gi these regional and international legal regimes ma protect these rights, ma including Tanzania. They are party to these treaties monego bed ni gi protect these rights. But mago e gik ma wawacho ni ajogi, yes, nyalo bedo ni jou they are not much informed about these rights, to ma is against the principles of human rights. Kaka nanyisi ni kawuono gima wa celebrate en a universal declaration of these human rights. Nitie rights ma gin gi cut across, ibed Tanzania, ibed Uganda, ibed America, dhano onyuolwa marom. We have a right to dignity, we have a right to freedom, Life. And we have a right to equality. And we are saying these rights, they are all equal, but they must be protected. Ibed Kenya, ibed Somali, ibed Sudan. Emomiyo koro wa encourage sama wayudo ka neighbors wa gimoro od neighbor wang', it's also our duty. Mondo wakonygi, mondo wanyisgi ni gima timore ni is also violation of your right. You should stand up and speak. Emomiyo ni wantiere ka nikech nitiere kata mana moko kuom jopiny ma samoro irocho kata mana ratichgi to gikia ni ma en ratich ema koroch nego kata mana dhi chiwo report kuonde maket kod mage. Akia ni gin kuonde mage Peter ma bende oganda ma samoro neno ni raticha oroch samoro ok oyal kata mana e yo makare nego bed ni gichiwo report ma kamano nikech nyaka sani kiwinjo ka KNCHR wacho ni gintiere koda cases 2848 ma bende gi nono. Moko nyalo bedo kata ni cases ma kamagi nyalo kadho ka kapo nono ni oganda nyalo ng'eyo kuma gichiwe ripode ma kamagi. Emomiyo Sharon awacho wach mar awareness. Rights gi nyalo bedo ni giber kabisa kendo wan kodgi e katiba. But jopiny okia. Emomiyo jo ewa wacho ni sirikal as the primary duty bearer of this right onego bed ni create awareness. Nikech ineno ratichi sama nitie like sani wawacho wach mar excessive use of police force. Ma mano is also violation of this right. Nikech kaka police onego bed ni timo tije, onego bed ni gitiyo gi proportionate measures in the event ne ati you are itimo gimoro ma goes against the law, nitie teko monego bed ni gitiyogo. Kotiyo gi teko mokadho kanyo, nitie duol ma wan godo Kenya ka ne IPOA ni oyieni inyalo tero report ka e IPOA mondo gi investigate gimoro aina kata itero report tinde inyalo dhi kanyo ka police idhi adhiya go report to in ne mondo mi gikaw action, gikwayi kata mana pesa mondo mi koka gidhi gitim kata gi ORS kata omaki ng'ama norocho mar ratiro mari. Koro seche ma gigi timore Kenya ka wan gi the most progressive constitution in Africa, onego wan gi IPOA duol ni obedo mandated mondo mi gidhi gitim this kind of investigation. Onego bed ni japiny dhi ir IPOA to report gima en ae to ka IPOA pod iwinjo ni ok ginene, even police, National Police Service gin gi internal affairs unit ma in the event ni ati police moro timo gimoro e tok chik, kata rocho ratiro mar oganda, idhi report ma gikawo action. But koro Mana ni nitie penje luoro mana be ni cases bende kawo thuolo malach. Koro kawo thuolo marach ni ema wacho ni ma ok ma koro is now the responsibility of sirikal mondo wang'e to these gaps ni kanye, ang'o momiyo gikawo thuolo malach. Then be nyaka wawinjre ni as a society, Sharon, court must not be the best way of solving every problem. Nyaka wabed gi alternative dispute mechanism ma in the event ne nitie gik moko madhi mbele, wan gi duol moko ma ji nyalo beto to wuoyo to wang'iyo ne to gigi waloso nang'o. Nikech king'iyo kata mana backlog manie court sani, iyudo ka nitie nyaka petty crimes, gimoko matindo tindo monego bed ni dhano tiyo gi alternative dispute mechanism to solve. Nitie gimoro ma kata inyalo dhi ir chief to ubet kod chief ka ng'ato orocho ratiro mari, but kik obed gimoro ma extreme kaka rape, kata ne nek, a criminal offense. But nitie moko ma ji wuoyo onego bed ni ati kata ka ng'ato orocho ratiro to uwuoyo kaka oganda to uyudo solution. But these bodies nitie, including civil society actors, wantie ma ka wafeel ga ni ati kata kigo report kech nitie kata mana Kenya National Human Rights Commission, they have their toll numbers, we also have our toll numbers. You simply call tiwacho ni ne raticha orocho e yo machal kama to duol gi always gikonyo. Taparo ni jokene ratich oganda e pacho ka aparo ni usebedo kutimo matek kar nyalo maru mar neno ni moko kuom gigo bende umenyo wasebedo kwa chopo kata mana e rombe magu ma kinde ka kinde. Mano Akia ni adier. nitiere Efi kapo nono ni iwinja gino mara ni mbui mari koro oselosore mano minyalo medo kapok wakoyo matin. Mos ahinya kuom mano. Awacho niya, gik moko samoro lewo nikech samoro investigation be itimo ma mok kare gi polise to evidence ma samoro ikelo e doho be samoro ok ber. Koro inyalo yudo ni kes okel to karatase moko onge. Koro doho biro wacho ni onge kaka kes nyalo endelea. Koro iboga chor, ichoro, ichoro, ichoro nyaka chieng' ma cases go nyaka chieng' ma kalatase makare nikete file. Samoro be iyudo ni especially criminal ni file olal ka police. Koro nitie mana samuoyo matin e kind investigating officers samoro ma be miyo samoro cases lewo. To awacho be ni inyalo yudo ni sama ng'ato roch ratiche be sami i collect evidence e kama gino timre no, ibo yudo ni samoro by the time ma kata ng'ato chopo kuno ama police chopo kuno, yudo ka ji ose tamper gi evidence. Samoro kapo ne en gimoro mar rape ama defilement, iyudo ni kata nyathi oseluokre, ting'e ni ka nyathi oseluokre to ok di collect sample maber midhi tigodo e osuptal for test. To corruption be pod ni malo, mano to ok wabidagi. Koro mago be miyo chuny ji ol nikech idhi wacho ni adhi tero kes na mbele to onge kama dhiye. Joma nigi pesa kende ema ikonyo. Kamano e kaka ji samoro wacho. To be forensic labs ma Kenya be ok ber ahinya. Onego bed ni imedo gi teko nikech ibo yudo ni samoro kes obiro e doho mar defilement to ipenjo daktari kapo ni notimo DNA to iyudo ni ok otimo DNA. Koro ipenjri ni ere kaka idwa ni wayal bura ba kata twe ng'ani ka ok ukelo evidence te kaka dwarre. Koro mago ema be tin. To mogik awacho niya, jopiny be nitie Office of the Ombudsman mang'e ni ji kia mang'eny ama iluonge ga ni Commission on Administrative Justice ma gore ni weche jopiny ma sirikal ohinyo. Koro to offices go nitie kata Kisumu nitie ka japiny ni ratiche oroch kata gi sirikal ama jatij sirikal to ginyalo tero ywak gi kuno. Itemo atema but moko be ikonyo. Koro ok dwa wach ni doho ok kony ahinya, doho konyo. To kaka Mr. Agoro be wacho ni ADR be ber. Samoro wuoyo be ber e cases moko mondo be doho omi doho tich matin nikech cases ng'eny to moko ji nyalo solve kigin e kama gidakie. Erokamano ahinya Efi, wakaw yweyo matin nyakor Mgajwang' dakika en achiel tok saa 4 mar okinyi. E okang' mar ariyo bende wago mbaka kaluwore koda ripot ma bende ripot mar riwruok mok mar piny owacho Civicus bende gigolo ripot kotenore kod chal mar ratich oganda e pinje mago mag Afrika. Wang'eyo ni pinje mag Afrika gin pinje mage ma bende ok osebedo ka ng'iyo chal mano mar ratich oganda e pacho ka. Bende kopogore gi mano, wabiro bedo bende kwagoyo mbaka kotenore kod ndalo 16 mago mag kedo koda lwenje mago mag kit chwech 16 days of activism ma bende nochako chieng' tarik 25 dwe mar 11 ma bende biro bedo ka rumo odiochieng' ma kawuono. Ote magi bende biro bedo kachako godo kowuok e yweyo mwakawo gi sani. Kik dhi mabor. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moro amora. Gochnwa gi 0722 638 383 kata ket oda mari sani e www.royalmabati.com. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 11 dwe mar 12 e penj laktar kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga ka onono matut e wi hormonal imbalance mana e penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma Tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magikawa gombowa Apenji wuon osimbo duokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza Tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US dollars per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Tutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bai. Nyakorongo jwang' machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mano mar mbaka oromo. Wagoyo mbaka kaluwore kod odiochieng ratiro mago mag oganda e pacho ka ma bende piny ngima hingo odiochieng' ma kawuono. To odiochieng' ma kawuono kwalose kotenore kod ma Nyakorongo jwang', wapenjo ongala ma bende piny Kenya osechwalo, ongala ma piny Kenya osechwalo mano mar neno ni ratich oganda oriti e yo makare. To kata kamano kapok wadhi nyime Nyakorongo jwang', ote magi narwako adwaro mar mondo mi asom moko kuom ote misebedo kioro. Aneno kanyo ote osedonjo kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni ratiro mar oganda ineno ka en mana wach awacha. Yudo haki tek e pacho ka ahinya ratich ng'ama otho. To po nono ne iyude to bende itiyo gi pesa ndi. Iwacho ni hapa Kenya mnyonge hana haki. Imayo kanyo ni jokene ratich oganda gi bende moko ohero asoya, moko bende ok gin secretive. Wachore ni jokene ratich oganda koluwo kes to bedo threatened. Bende en adier? Aparo ni mano Agoro biro bedo ka duoko e yo manikare. Ken, iwacho ni iwinjo ka intiere Kamuga Kamwala. Ratiro mar oganda en gima nitiere katiba marwa kendo nyaka waluor ratiro mago mag ji duto. Engineer iwacho ni civil society to tiyo tich maber, especially e Africa kama dictatorial regimes obelieve e oppression. Lakini disadvantages margi en ni gikawo time mathoth e defend ratiro mano mar jonjore moloyo joma nitiere kare. Imedo kanyo Ruth Nyathi Ochieng' ni ratiro mar oganda ineno ka en mana wacha wacha. Yudo haki tek e pacho ka ahinya ratich ng'ama otho. Aparo ni mano nwasesomo kiwacho kanyo ni Kenya mnyonge onge koda haki. Jokene ratich oganda bende ohero asoya. Aparo ni mano nwasesomo. Mana Agoro kinyalo duoko mano kotenore kod seyo mano mar kawo asoya e kind mamoko. En adieri en asoya en vice mo it's like becoming a culture in society. Miyudo ka kata mana genuine cause nyaka ng'ato dwaro ni mondo igole gimoro mondo koko gineni. Koro gini is about also our culture. Wambe nyaka warinji ni our culture mondo wang'e ni asoya ochakore gi e ot mopogore gi sirikal. Onego bed ni wapuonjore ni to asoya ni othiro oganda e yo machal nade. But pok awinjo civil society group moro specifically mobedo accused ni ati ne gichamo asoya. To ka gik moko aina gi otimore kata ka ng'ato okwayi asoya nitie kuond monego bed ni ripote mondo mi action okaw nikech gima wacho ni ati Kenya ka onge ng'ama is above the law. Wate wan e bwo teko. To jawinjo moro awinjo be kowacho wach mar buogo joma kedo ne ratiro mar oganda. Mano ong'eny Kenya ka, ong'eny Afrika ka, but ok inyal bedo jaked ne ratiro mar oganda kok iikori mar mondo sirikal buogi kata mondo mi buogi. To ratiro gi be nyaka wabed ga vigilant mondo wa protect gi. Ok gin gima iyudo ayuda mimiyi amiya. We must fight for them. Koro mondo mi iyud ratiro mari kata ibed jaked ne ratiro mar oganda, nyaka ibed be ng'ama nigi chir minyalo chung' ne adieri. Nikech corruption normally fights back in society. Ma kiwacho kata mana polise ma kineno kaka nikech in kata kibiro gigi timore pile, iwuotho e barabara kacha tineno ka polis diyo ne matatu pesa. Magi gik ma waneno pile pile. Tiwanda ni to wawacho ni ati Kenya ka wan gi EACC. Kar tiji ang'o? Does it mean ni gin ok giti gi matatu ma wan watiyogo gi kata ma joma Kenya moko tiyo godo mondo mi gine gik madhi mbele? Koro mago are institutional failures monego bed ni wang'iyo ne to how do we strengthen our institutions mondo mi gi ti tijgi malong'o. Then how also do we, even in terms of training, how do we train our police officers to combat corruption? How do we train them? Mondo mi wang'e ni every policy mwaloso sani, human right must be part of it. Ne gimoro amora mitimo, bed policy machal nade, nyaka wang'e ni to e ngima mar ratiro mar oganda to nie ei kanye policy mwaloso ni. Kamano. Erokamano ahinya. Efi, minyalo medo kotenore kod ote mago mag jopiny kapok odonjo e report mano mar Civicus. Okay, ageno ni koro uwinja maber. Kata kamano, an inyisa kanyo ni chal ka gima mbui kelo achiedh nade mopogore opogore ne Efi. Kata kamano, agoro kapok wadhi e ripod Civicus mano kotenore kod ratich oganda e pinje mago mag Afrika. Bende KNCHR nawacho ni chal ka gima ratich oganda, ok mana ratich oganda, joked ne ratich oganda, un kaka civil society, nitiere kata kaka shrinking space osebedo ka nitiere. Mano e kinde ma bende uchwalo tije magu, mago mag neno ne oganda ma pacho ka oyudo ratichgi e yo makare. En gima isiro, report misiro. Mano report masiro, mana kaka jawinjo moro be nawinjo kowacho. Gima kelo the shrinking space en ka sirikal ma wawacho ni the primary distributors of these rights. Gi use threats, ibiro yudo ka ne in gi igori ne ratiro mar ng'ato to giketo ni nitie trump up charges, gibiro abira ne iwinjo ka Boniface Mwangi oket ne case moro ka Ambrose oket ne case. Gigi wang'eyo gibiro gimanyo gimoro mar mieno nyingi mondo mi giportray kata gi intimidate mondo iwe timo gik moko aina go. Koro ma contribute ne shrinking space e civil society, miyudo kata mana registration process mar register some of these organization, it is there's deliberate bureaucratic process ma this registration takes time, to kata ki iseyudo registration certificate and everything, pod nitie kaka sirikal ka nitie weche moko mi sirikal feel ni ati you are becoming a threat to them, to gibiro gi issues moko kia tax ang'o, gibiro to intimidate people. Nwaseneno ka nitie jomoko mosalal godo e Kenya ka ma wang'ene wakia ne chal gi nyaka kawuono chal nade. To waseneno ineno mondo mi ratiro mar oganda thrive, freedom of the media is very paramount nikech role ma gi play gin ema create this awareness in society, to un be ma highlight kama nitie. Waseneno chien kacha ka the government has also tried temo kelo kind of interference gi kaka jo media timo tijgi. Koro mago buogo ogendni moko nikech kisebuogo jo media matin, sama ja media obuogi to ok inyal highlight these violations nikech ing'e ki highlight aidha ibiro ketni case moro ma trump up charges, kok oketni case to gibiro manyo amanya gimoro mar ginene mar buogi maki gi cases moko. Waseneno journalists mang'eny komaki ne cases maonge, aseneno jo civil society mang'eny komaki maonge. Koro mano contribute buogo jomoko kata mana other foreign NGOs ma dwaro Kenya ka mondo mi gikonywa create this civil awareness. Iyudo ka nitie ndalo moko mar anyalo paro ka president wacho ni ati itiyo kodgi gi pinje moko ma oko. mar loko sirikal ma Kenya ka. Koro that kind of reckless utterances by the head of state and other government agencies contribute to semo jomamoko kata instill fear ei kuom these NGOs kata civil society actors mondo mi gidefend ratiro mar oganda. Tin adiera makende nikech kaluwore koda report ma bende Civicus nogolo nyaka Orongo Jwang', par ni Civicus en riwruok mok mar piny owacho. Okuongo mondo ne giyango kanyo ni jofwambo ema bende osebed ka mana ka igeto koda sirikal kokalo e meko mag-gi mana kaka iwacho ma bende thiro duond oganda koda kwan atamalo 80 nikech ing'e ni jofwambo kok omenyo nyiso kata mana oganda bende ok nyal ng'eyo gigo eko ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore. To e pinje mag Afrika nyaka Orongo Jwang', nitiere moko kuom pinje ma osenyiso dok chien e kedo ne ratich oganda e pacho ka. To aneno ka pinjego gin kaka Burundi, Sudan, Madagascar, Liberia, Somalia, Kenya bende en achiel kuom pinje ma kamago, Tanzania kanyakla kod piny mano mar Angola. Ma en report nyaka Orongo Jwang' ma bende gitimo ne pinje mago mag Afrika. Iwacho ni pinje 19 e Afrika noketho ratich jopiny. Iwacho kanyo ni ji 1500 nomaki e piny Kenya, ma mana piny Kenya kende, ji 1500, ma koro en kaluwore koda Civicus. Ji 1500 nomaki e kind thuolo mar dwe 6 gi dwe mar 7 mar higani. Nyiso ni dweche ariyogo ji 1500 ne omaki. Waloso ni kotenore kod pinje ma bende osebedo ka dok chien kanyakla kod pinje 19 mag Afrika machore ni osebedo kata mana ka ketho ratich oganda. Sharon, gigi timore mopogore. Awach ni wan gi legal regimes ma protect ng'ato. Kata mana ng'ato kane ringo oa Tanzania obiro Kenya ka, ka no feel ni ngimane is under threat, to oyiene bedo Kenya ka mondo mi sirikal mar Kenya o protect ngimane. To waseng'iyo kaka sirikal ma Kenya ose treat ji aina gi. Waneno kaka Museveni ne treat dissents Uganda kacha. Waneno kaka Suluhu, wachore ni ji maromo 1500 nonegi e ndalo mar elections ma Tanzania. To ka wawuoyo e ratiro mar oganda, as a human rights scholar, nitie kidienje 4 mag ratiro gi. Onego bed ni jopiny ratiro gi mobedo violated gi gin ratiro machal nade? Wan gi civil political rights, ratiro mari mar dhi participate e weche mag siasa. To ka lwasi mar threat, imako ji, arbitrary arrest, ma omaki ma gima duong' momiyo omaki onge gimomiyo omaki, to intimidate you. Koro gigi ne ng'eny, ong'eny Tanzania, ong'eny Uganda, kata mana Kenya ka weche mag arbitrary arrest ne ng'eny, excessive use of police force. Winjo ka report mar Kenya National Human Rights Commission kane giwacho wach mar by election manotimore, ne ok ginyal golo report margi kaluwore ni kata mana wan jo civil society moko ne ok yieni kata mondo idonj e polling station to ibedo accredited gi IEBC. Koro how do you conduct election ma ok yiene other neutral parties mondo o participate, mondo ong'e ni to election ni dhi e yo machal nade? Koro magi are some of these violations. Then wan gi social economic rights. Kenya ka sani wawuoyo right to health, Sharon, ji adi manyalo access our health facilities? To ka wang'iyo gi also the rate of this inequality, structural inequalities, the current rate of unemployment, nitie yudhe mang'eny sani onge tich e Kenya ka. To gin yudhe kende, yudhe gi ng'ene with the time gibe gibedo joma dongo. Ka onge tich, okadho 35 years, onge tich, ochopo 40, ochopo 50, magi en rocho ratiro mar oganda. En mane ji ok ene ratiro ni en ang'o. Wan nyaka gi ratiro. You have a right to work, Sharon, and the primary, kaka nawacho, the primary duty bearer en tich sirikal mondo create enabling environment mondo mi oyud tich. Ma mano be en rocho ratiro mar oganda. King'iyo the current rate of unemployment in Kenya, the government matin, the government of the day, ok gitim tijgi maber. Emomiyo iyudo ka the rate of crimes, no, the last time nwatimo research in most of these slums, iyudo ka gima contribute to this juvenile, iyudo ka nyithindo matindo donjo e crime en lack of employment opportunities. To who is mandated to create these employment opportunities? It's the government. Koro mano be rocho ratiro mar oganda. Ka wang'iyo access to education, ji adi ma sani iwinjo ka school capitation nodwok piny? Nyithindo adi no, mobedo affected? Wanyalo bedo ni wadak Nairobi kata ong'e ane nyithindo madala. Wan be right to health, ibiro yudo ni to joma nyiri kata mana this sanitary pads, nyithindo madala, ang'o miyo wan gi iyudo ka institution iyudo ka nitie kata mana CDs gi omigi nyithindo moko machuo to joma nyiri obedo discriminated. Do they have enough pads? Mano rocho ratiro mar nyithindo manyiri gi. Magi gik monego bed ni wang'iyo. Koro wachak wang'iyo, wan gi sani iluongo gi ni digital rights, fourth generation rights. Iyudo ka the government, the latest report wacho ni ati nitie, there's a fear kata legitimate concern among us Kenyans ne the government monitor call logs mag jomoko ne ka gifeel ni ja media kata mana ja civil society nitie weche moko mitemo ng'iyo to gitimo surveillance, ging'iyo ni to Sharon wuo gi ng'a kata Goro wuo gi ng'a. Mano is against ratiro mar oganda, to otimore ei Africa ka, otimore Kenya ka, moko onego bed ni gik moko aina gi To bende timore. wang'e nyaka Wan gi sani. right to development is a right. Mano gima ji okia ni waluongo ni fourth, third generation rights. We have a right to the solidarity rights. Wan kaka oganda wan gi right to development ma ka ne nitie project mo maber monego bed ni konyowa, to we have also a right to participate. Ng'i ane projects matimore gi, are we allowed as citizen to participate? Nikech ka ng'ato odhi ogero dam dalau, maybe you ok udwar dam, Sharon, un udwaro gimachielo, you must be consulted. Koro magi en rocho ratiro mar oganda. Sani human rights principle en kitimo project moro kamoro, you must involve these people, they must participate. To wasang'iyo policies mang'eny mag sirikal, kata mana sirikal ma Kenya kae, ma people are not involved. But koro do ma Kenya ka wagone the likes of Raila Amolo Odinga erokamano nikech nokelonwa katiba maber ma sani ka ng'ato orocho, wanyalo dhi e doho mondo doho okony chungo gik moko aina gi. To gini ong'eny e Afrika ka, to ok onego bed ni otimore. Tiende adiera makende nikech sirikal ema nitiere kod oteku mano mar neno ting' mar neno ni oganda ma pacho ka oyudo wega kendo ratichgi orit e yo makare. To ang'e ni iloso kotenore kod okenge mopogore opogore. En mana ni bende samoro bende seyo ojadhi nega ir jopiny nikech mar mondo mi sirikal kadh kata mana chike. Wajaneno ka gilando kata mana public participation. Koso yo milando gi mar mondo mi jopiny odhi ochok pachgi, samoro japiny kia ni nego bed ni ochoko pache e yo machal nade, nikech magi gin weche ma bende osebed ka mana kilando sani. Dong nitie kaka shares mago mag Safaricom, kambi mar tudruok mar Safaricom onego bed ni iuso. Ero norwak kata mana pach jopiny mar mondo mi gichiw pachgi. Ka wan ok gichiwo pachgi, to ang'o matimore? En mana seyo ma koni kod kocha. Sharon, seyo no wasewinje, but ok ing'eni just public participation ok en aena nyiso ji ni kiny wan wadhi e forum moro, biuru Mathare Social Hall. It's also about explaining to them ne uuso shares mar Safaricom. Nitie japiny ma kawaida okia kane shares ni, nyaka u explain be language ma jogi winjo mondo obed meaningful participation. Just nyise, it should not be something ceremonial just to mondo mi gi conform to the dictates of the constitution. Onego bed ni obedo gima ni gi impact. Joma participate gi, are they well informed on the subject matter? Ka en about uso shares mag Safaricom to Vodacom, onego bed ni mopogore gi Voda, onego ng'ato nyalo biro gi paro mo machielo, but ing'eni kisekelo ni in idwa use ne person B, to koro iluongo jopiny pimo wigi. Ing'eni mano be ma koro jopiny mang'eny ok dwa gik moko aina. Iwacho ni en chal ka pimo wich. Chalo pimo wich. Kisebedo gi paro ni ati it must be Vodafone, ok iyie ne jopiny Mano mondo ma ka po ni sirikal ok otimo, to japiny biro bedo ka tero kamna sirikal e doho kawacho ni nokuluwo okenge mowinjore. Ema wacho ni ober, Sharon, stage ma gitimo, but nitie kaka onego constitutionally nitie threshold mawacho ni onego bed ni ogik e threshold mowinjore mondo obed waluonge ni meaningful public participation. Onego bed ni ati jogi ni involve gi kata mana stakeholders mopogo, nitie other stakeholders ok inyal involve maybe at initial stage, ok inyal involve ji te, jopiny te. But they have their elected representatives, you can call them ne wan gi proposal aina ni wadwa uso gini Vodacom, tibiro yudo ka our is represented maybe gin gi kampuni mo maber moingo Vodacom manyalo timo the same thing mane udwaro. Koro ok onego bed ni obed abeda gimoro just for a ceremonial public participation kaka Kenya osebedo ka time. Emomiyo wawacho ni onego bed ni wang'iyo be kaka wabedo gi proper policies on public participation, kik obed abeda just gima iluongo jomoko ji adek timiyo soda gi mkate ma kata gin giwegi gikia. In most of them asedhi e this public participation, iyudo ka nitie jomoko ma gin gikia kata gima gin kanyo. To awacho ni ng'ama onego bed ni nyisogi gimomiyo gin kanyo mokwongo en sirikal, to onego bed ni inyisogi be e dhok ma giwinjo. Erokamano ahinya. Aneno ka ng'ato wacho ni to ratiro mag lee e bungu ahinya ahinya Masai Mara to duwache ang'o? Kata kamano akia gima Agoro biro bedo ka mede. Kata kamano nyakwar Mgajwang' bende kwang'iyo pod Civicus, lipot mano mar Civicus, ang'e ni ibiro bedo king'iyo lipot mar Civicus e kind thuolo mabiro. Bende ka onyiswa kapo nono ni EFI biro bedo ka yudo e yo makare kata ooyo. Ripot ma kama nikech an an jafwambo to mae tich matimo piny maru pile ka pile. Lipot ma kama, mano mar jofwambo mawuok e pinje mag Afrika bende aneno ka ok ber ahinya nikech kethruok ratich jofwambo iwacho ni en meko, ndhicho gi monjo ute fwambo. Tiwacho ni pinje mago mag Afrika, pinje 33 otelo e thiro tij jofwambo. Piny Somalia bende wachore kanyo ni nomako jofwambo 46. Piny Kenya ka bende wasebedo ka waneno rakruok mago mag jofwambo e kinde ma bende wasebedo ka chwalo tijewa. Amor ni iduogo Efi machiegni. Wadhi mana wadhi mbele gi twak. Minyalo medo samoro. Aya, Agoro, kotenre kod tije mag fwambo. Ing'e ni fwambo ka, emiwacho ni wan e wang' jopiny, wamenyo maber gi marach. To ang'e ni seyo mopogore opogore bende osebedo ka wuok e tich mano mar fwambo. Nyaka sani kaluwore koda lipot mano mar Civicus mana kaka asewacho, pinje 33 osebedo ka thiro tij fwambo. Somalia kete jofwambo 46 nomaki. To piny Kenya ka bende wang'e ripode mopogore opogore kotenre kod chwalo tich mabende watimo. Sharon, king'iyo Article 34 of the Constitution of Kenya protect freedom of media. Nikech gima media timo, giketo japiny mondo mi participate in a democratic process kata in a democratic society, onego bed ni ging'e gima gidhi mbele. To jo media are in the forefront mar informing and creating awareness, be it in government policies. Kane nitie affordable housing project, is now the role of media also to inform people that affordable housing project ni un ere kaka odhi konyou, to what are the disadvantages mag ka udar kama ne udake sani udhi kamoro. Koro sama u interfere, ma waseneno ka the government interfere gi freedom of the media, kata in terms of adverts. Naneno ka the last time they were talking, media houses were talking about the government wanted to control them through these adverts, but any only media houses ma are friendly to the government ma can get business with the government. To mano interfere also with their impartiality, kata kaka onego bed ni gitimo tijgi ma ok gikawo side. Kiwacho ni ati nitie media miketo ni ma is friendly to us, ma is not friendly to us, mano interfere also gi our level of openness as a society, as a democratic society, nikech onego bed ni jo media inform wa, gikawo neutral position, ok usupport sirikal kama gidhi maber to usupport, kama gidhi marach to ukwedo. Nitie jopiny be, nitie sama jopiny dhi marach, nikech ka wawuoyo weche mag gender based violence gi, ok gender based violence ma wawuoyo ng'ama odak dhako dhako modak gi chuore e ode. Matiende kata mana in ratichi ng'ato nyalo rocho ng'ama idak godo e ot. Koro jo media tich gi en highlight this kind of violations, to giketo in public limelight, to gi create awareness mondo mi dhano be puonjore. Kata sama wantie ni wapuonjore mondo mi ng'ato ng'e ni to nitie ng'ama okia kata ni ati en gi ratiro mar dhi school, nitie ng'ama okia ni en gi ratiro mar the government onego bed ni miye affordable health facilities kata housing, nini. To waseneno kaka the sirikal mar Kenya tiyo gi jo media ok en gima gero democracy. Nikech ki ithiro media matin, ithiro access to information. Nikech without media we cannot access this information. Matiende we can also not make informed decisions on the policies ma government biro godo at grassroots level. Mana kamano, inyisa kanyo ni Efi bende ochako duogo. Efi, agoni mos makende. Gino mara ni isebedo kiluwo twak marwa kwadhi nyime godo. Koro akia ni mane minyalo medo kapok wakawo yo matin, Efi. Koro winja maber. Awacho niya, the media rights adier gibedo infringed samoro. To kaka an okil, an a member of Kenya Media Lawyers Association, an gi cheo moro kuno. Koro watemoga matek mondo ratich jo media koroch to watem wagore negi. Ng'enyne wasetero cases mang'eny e court, kata ma nyocha journalist moro manobedo shot cha, association wano ne watero e court Milimani. To pod amedo kwayo sirikal ni media is the, it's like the fourth estate. En ema omiyo wang'e gima timre e piny. To samoro be okonyo nikech oketo sirikal e chik, omiyo wang'eyo ni kara gima kama nyalo ga timre, gima kama ok ber. Koro onego bed ni sirikal be otem o support media to konygi. To Media Council of Kenya be temo malich. Gitemo malich mondo gibe gi protect rights mar jofwambo. To ing'e ni sama ratich jofwambo oroch, to wabe kaka jopiny wabe ok wayud wach. To ineno kaka countries moko kaka labda Tanzania, ibo yudo ni samoro gi limit dholuo baga matin. Nitie kaka gidiyo gik moko mok gidwa ni ji one. Koro mano ok ber ahinya nikech okonyo. Awinjo Mr. Goro be kowuoyo e wach public participation. Ok adwa nuoyo mang'eny, but kaka abe awacho ni public participation be nitie gi yo monego bed ni sirikal luwo sama itime. Onego bed ni imiyo ji information to ilando maber, tinyiso ji ni odiechieng' ma kamae wadhi bet kama kama ka watimo public participation e wach ma kama. Samoro ajawinjoga ka ilando kata gi mtok sirikal ni biro bet public participation, to koro iwinjo samoro ka ji wacho ni an gigo ok ohusiana koda, gigo dong' gin mag sirikal. Koro awareness, pod wadok mana e awareness. Onego bed ni pod imedo awareness mondo ji ong'e ni importance margi e gik moko ka ilago. Nikech ka ok gi participate to gibe gihinyre. Erokamano ahinya Efi. To bende gi kanyo bed makelo e yueyo mar ariyo nyakwar Mgajwang'. Kwaduogo wabiro bedo gi matin e dakika 25 mano mar tieko twak makama. To par ni chenro makama nikech watime nyakwar Mgajwang', watime nikech an kod in ma bende inenowa okinyi ma kawuono. Ka e kinde ma bende piny ngima hingo odiochieng' ratiro mano mar oganda, in iwuon inene e yo machal nade? Gin buge mag buge, iwacho ni buge manego bed ni ipong'o gin kata mana kaka magi fuok nitiere kanyo nyakwar Mgajwang' manego bed ni piny Kenya wan bende waneno kaka wanyalo bedo kwarido okanda mar neno ni jopiny owinjo maber. Dakika 31 tok saa 4 mar okinyi. Akayo matin ote magi bende aneno kanyo aduogo gi moko kuom ote misebedo kioro, kik dhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakwar Mgajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Mgajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwar Mgajwang' Friday suku zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Halo, kuese. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni meno okang' mogik wadong' gi dakika 20 mar mondo mwatiek chenro mano mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 10 dwe mar 12 higa mar 2025. Ang'e ni odiochieng' maket kod ma Nyakorongo Jwang', ang'e ni thothu bende ikore makoni kod kocha mano mar dhi e sikuku. Moko kuomu bende ang'e ni kosebedo katimo bookings makoni kod kocha mar neno kapo nono ni nyamburko opong' kata ooyo. Duto te Nyakorongo Jwang' gin mago ma bende waluwo machiegni. Kata kamano, kaluwore koda thor wach mar otieno odiochieng' ma kawuono kotenre kod ratiro mano mar oganda. Asepande moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mar mondo mi asom. Nitiere ote mar Obila Shemotho, iwacho ni greetings Sharon, iluwo twak kendo imor. Iwacho ni back in the days ne onge sirikal, piny nitayo maonge chike. There was what we call nature justice. Kane sirikal obiro ne chike obedie. Imedo ni chike oketi ne oganda mondo obed kod rageng' kendo rit ratich oganda. Onge tiend bedo tok chik ka ok wanyal luwe. Kenya waseneno ka rocho ratich jofwambo. Iwacho ni ratich jong'anyo. Kwadhi mana mbele, iwacho ni Africa ne yudo independence, but pinje mathoth rocho ratiro mag oganda. We must rise up and protect human rights and dignity. Iwacho ni piny moluoro chik ema dongo makare. Jano ma machielo wacho ni ratiro mar oganda nyaka rit gi nyiego te mondo oganda odongre. Ben iwacho ni intiere Kajulu kaunti ma Kisumo, ere piny motelo e rito ratich oganda. Iwacho ni kind piny Uganda, piny Kenya, Uganda koda Tanzania. Aya, Victor kintiere Ugunja, iwacho ni yie gi okil, sirikal onego omed resources, ok en gima ber uso pith reform ne joma oroch ratichgi. Aya, mano Nyakorom Gajwa mago gin moko kuom ote ma bende isebedo kiioro kanyo. Nitiere kaka jal moro penjo kaka piny Kenya. Aparo ni mana kanyalo yude ni kaka piny Kenya obedo namba adi. To kata mana ka nang'iyo report mana mar Civicus, giwacho ni gin moko kuom pinje mosenyiso dok chien. Gisebedo ka gitimo makare, kata kamano gisebedo ka gidok chien e kind thuolo mokalo. Efi, minyalo medo kotenre kod mana. Ang'e ni internet osebedo ka thagi e yo makoni kod kocha machiegni. Oh, ageno ni koro winja. Awacho ni kang'iyo e countries adek go, pod anyalo wacho ni Kenya pod ni mbele nikech wan ema wan gi human rights laws ma very good, mabeyo kabisa. En mana ni gima kethonwa en enforcement ni gi implementation kaka rights go iluwo, mane gima chandowa. To aneno ng'ato wacho kanyo ni ok ber kiuso P3 forms. En adier, mago be gik ma miyo chuny ji tho ka ng'ato oyud gi challenge. Nikech iyudo ni ng'ato ka ogo, nikech P3 dwarre ga ka ng'ato ratiche oroch, either ng'ato obedo raped, defiled, ama ng'ato kata assault ogoye, to ing'e ni P3 form ichiwe ka polis mondi ekidhigo ka daktari. Koro ng'enyne polise bo wacho ni gin gionge gago, koro ioro ng'ato e cyber nodhi onyiew. Ken sani en I think siling 100 or gimoro 200. Koro iyudo ni samoro ng'ato roch ratiche to oonge kata gi siling 1. Koro ing'e ni koseore ni dhi e cyber mondo idhi om P3. Ok obi duogo, ng'ano ok bi duogo nikech obo penjre to koro ka an aonge kata gi siling, adhi chako nang'o? To another form be ma en post rape care form, obe ichiwe ga e hospital, iluonge ni PRC. To obe ichiwe ga e hospital gi daktache, obe oripo obed free. To Kenya gik mang'eny kethre. Koro gima anyalo kwayo ni sirikal oripo orid sheria gi nitie, but luwogi ema ok lugi e yo makare. Kamano e kaka anyalo wacho. Mondo otem mondo ratich ji otem mondo orit ka orid sheria ma wan godo. Erokamano ahinya to nyakwar Gwajong' e kind thuolo mar dakika 20 ni yiena mar mondo mi walose kotende kod ndalo 16 ma bende ojaket tenge higa ka higa. Ndalo 16 ma bende piny ngima osebedo ka kedo koda odiochienge mano mar kedo koda lwenje mago mag kit chwech, gender based violence. Par ni chenro ma kama nochako chieng' tarik 25 dwe mar 11. Kawuono en chieng' tarik 10, en odiochieng' mogik mano mar 16 days of activism. Agoro, gin weche mage madilose kotenore kod lwenje mago mag kit chwech? Ang'e ni magi gin mbaka mabende osebedo kigo kinde ka kinde, to odiochieng' ma kawuono kiyawo kata mana TV, ripode ma bende ute fwambo, kiyawo kata mana mbui mopogore opogore, ji ma pod medo goyo report kaluwore koda lwenje mago mag kit chwech. Rem nitiere kanye? Kit chwech, GBV. Oh, GBV. Lwenje mag kit chwech, gender based violence. Erokamano, erokamano. Dholuo ne magirene. Koro wach gender based violence en gima onego bed ni as a society wakawe more serious. To ka wa connect gi weche mag human rights, nitie cultural practices, nitie structural inequalities in society miyudo ne kaka nonyuolwa, onyuolwa patriarchy. Nitie society ma an odwa samoro iyudo ka nonyisi ni ng'ama dichuo ok onego bed ni donjo e jikon itedo. Koro because of that kind of cultural orientation, iyudo ka gigi kelo dak masani bedo matek, nikech kabiro Nairobi ka to Sharon, ng'ato dhi tich. Society masani opogore gi society machon mane wacho ni dhako en onego bed ni obedo abeda e ot to otedo kata ok odhi school. Sani iyudo ka nitie women empowerment madhi mbele. Koro because of this empowered society miyudo ka joma mon sani odhi school, iyudo ka nitie friction, nitie social setup mane wabede cha opogore, culture kaka ne wabedo cultured chon opogore. Koro gini kelo conflict at family level, miyudo ka kaka power play, ng'ama dhako dhi tich, ng'ama dichuo samoro onge tich, nikech with the current level of unemployment iyudo ka samoro dichuo ok ti, to dichuo ma ok ti as a society pok wa create also be a culture ma nyithindwa wapuonjogi ni to dhako ma tiyo gi dhako ma ok ti, how do you live together? And in the event of conflict, is violence the best way of solving this conflict? Tanyisi ni gima contribute to gini greatly en culture, how we are cultured as society because of patriarchy. Ji nodongo kamano, but society is now changing. Emibiro yudo ka gini is rampant even in rural, urban setup like Nairobi. People are still fighting. No one know there are so many cases kata civil society mohandle ma iyudo ka dhako dichuo nogo dhako. Kata dhako go dichuo. Kata dhako, but mar dichuo, mar dhako go dichuo, yes, it's happen, Sharon. Kata mana manego But nitie. Kata manego nitie, but gin isolated cases. From statistics, tin kabisa. Wan kaka wang'iye en ni ati women are still not properly protected by our laws, ma in the event of this kind of violations, onego bed ni wabedo gi these victims of domestic violence as a society. Kata mana kaka Kenya, wawach Kenya waka wawegi ne to dhako mogo maonge kama dhi ninde, to be wan gi facilities kata institutions ma protect right mag mon aina gi? To mopogore gi this cultural norms mana wuoye ma promote mondo ing'iyo dhako kaka ng'ama onego bed ni igoyo kata ng'ama onego bed ni bedo e jikon, how do you create awareness as society mondo mi joma dongo sani ong'e ni ati the place of a woman is no longer in the kitchen. Dhako sani ng'ama nyalo tiyo ji rom kaka nachako ne ati onyuolwa equal, to waromre mbele Nyasaye regardless of ng'ama ng'ato worship. Onyuolwa gi the same dignity, we are all equal. Koro onego bed ni wabedo gi awareness mondo mi boy child bong'e ni ati these roles wan gi gendered roles, to this gendered roles ema wuoye ni ng'ato ketne nobed e jikon. Because of that mindset, Sharon, pod wan gi this kind of conflict in society. To gima onego bed ni timore en onego bed ni wabedo gi policies in place makonyo the victims of gender-based violence. Mas at now in Nairobi, I think we only have one center, if my memory serves me right. To king'iyo at rural areas is still rampant, nikech kata kidhi koro ka dhako dhi ka chief, to chief nyisi ni ya goruok normal, kata an chiega goyoga. It's a way ne ginyisi ni mano is a way of disciplining, kaka discipline a woman. To mago are primitive cultural behavior ma as a society onego bed ni wawuok wang'e ni ati piny ose advance, to joma mine nigi equal right mondo mi giti, joma mine nigi equal right mondo mi gidonj e siasa, joma mine be nigi their right, nitie life to autonomy kaka onego bed ni control ngimane in terms of reproductive health. Mine gi to ginene parts gi giyudo nang'o, gik machalo kamano. To gender based violence, adieri rate ne ni malo, to our institutions waonge enough reforms mar treat the victims of gender based violence. Tipe To awacho ni solution en bedo gi reforms and creating awareness, being that culture, ineno, culture is not static, Sharon. Ne wane culture anyisi an owuon personally, an kana dongo dala to ne ong'isa ga ni ati ok onego bed ni atedo e jikon, but sani anyalo tedo ni chiega Nairobi ka koonge odhi tich, is no longer the same. Koro onego bed ni wabedo gi we re-engineer this culture mar de ati ng'ama dichuo is ahead of ng'ama dhako. We must accept that we are equal, but just like our fingers, we play different roles in society. Ing'e ni role ni en ang'o, but violence should never be the solution. In fact, obed ka in dhako ema dichuo ogoyi, mano is a criminal offense, onego bed ni donjo ne mondo mi action tim. But awacho ni because of this culture ma kidhi e police station to onge action ma gikawo, police biro nyisi, kata mana ng'ate wacho wach P3 form ogoyi, Sharon, te ng'ato kwayi 1000, dhako mane ng'ama ni miyo man dala kuchocho odhi yudo this 1000 kanyo. In fact, kata mana Nairobi ka the only center mar yudo this P3 form ne Nairobi region. Koro ng'ama a Dandora cha pok ochiemo, Sharon, ting'ise ni obi okaw P3 form gi 1000, ok obi timo. But wawach ni ati wa admit ni ati nitie progress on that, nikech sani kidhi any police station, tibiro yudo P3 form. But because of those structural inequalities and cultural practices ma ng'ato obedo odongo kong'e ni dhako onego bed ni goyo, mago e gik monego bed ni as civil society actors, including the government as the primary duty bearers, wabed gi forums mag create awareness mondo mi wapuonj nyithiwa ma joma chuo kaka onego bed ni dak gi mine. Mana kamano to en adiera makende nikech femicide issues iwacho ni nek mago mag mine to osebedo kata mana ka medre, kata mana report ma pile ka pile ma bende TV nyakalondo wang' jowi, mbui mopogore opogore osebedo ka golo nek mag joma mine. Piny Kenya ka bende waneno mana ka mine mon nowuok oko kar nyalo margi mano mar ng'anyo kaluwore koda nek mine mago mopogore opogore. To bende kwalose kotenre kod GBV, kata mana days of activism against GBV. GBV ni nyakorom Gajuanga, lwenje mag kit chwech gibiro e okenge mang'eny. Ng'e ng'ato kowinjo ga GBV to ng'e mana ni en lweny samoro ni miyo gi jaode gocho nek. Sani kendo koro ma koro biro GBV, jogo ema bende irocho ratichgi en kokadho e yor mbui. To bende wang'e ni piny Kenya bende osebedo ka biro gi okenge data protection mar neno ni piny Kenya watiyo koda mbui e yo makare. Aparo ni waloso ni kotenre kod mano efi mbui ni bende ma ng'ato nyalo tiyo godo e yo marach kike ni rocho ratich nyawadu ayanye makoni kod kocha seyo makoni kod kocha efi. Efi, mana kinyalo yawo microphone mari kete mute. Mana kamano chal ka gima aya Efi, mana kinyalo inyalo mana dhi mbele. Awacho ni mbui be inyalo winjo. E, anyalo winji, dhi adhiya mbele. Awacho ni yo marach e ratiro mar ji. Iyudo ni ayany ng'ato ng'ato yanyo ng'ato e mbui, ng'ato nyalo kawo picha mar ng'ato en kata osiepne to samoro gin gin kamoro to gin duk to odhi oketo e social media. Koro mago be ber nikech girocho ratich ratich ji sana nyiri ema ng'enyne ka piche gi ka gin duk okete e social media to ineno kaka dhano wuoye marach gima dichuo notimo gino kende. Koro ng'enyne chuo be irocho ratichgi ma under GBV lakini sana sana mon ema hinyre nikech ing'eyo pod mon gin vulnerable kata kiwacho ni ji sani romre to podi podi pok wachopo kanyo. Watemo atema but podi pok wachopo kanyo. Koro ji oripo be learn tiyo gi sim e yo makare nikech sama ioro ni ng'ato message yanye to ng'ano bokawo message no mbele doho to inyalo goyi fine ma malo kabisa. Another thing madwa wacho ni wach GBV ni watimoga trainings ajatimoga trainings GBV to gima nagundo ni en challenge mar sama tich ng'ato oseroch to procedure ma ng'ato luwo survivor mar GBV ma luwo sama tich oseroch no ema ng'enyne ji kia. Koro akwayo ni kapo ni en case mar rape kata nyathini obam to gima onego bed ni ikuongo timo en ni ihakikisha ni nyathino ni kama kama safe kamoro maber to ok iluoke ok igol lewni go tihakikisha ni ikuongo itere e hospital within 72 hours mondo ka inyalo geng' tuo inyalo geng' kata ich mokochan to ikonyo. Alafu eka osiptal bro fill ni PRC form to iori ka police ti ijazo ni P3 eka iduogo godo e osiptal. Bang' kusetieko to documents gigi police onego bed ni timo nonro ne ama investigation gi kizungu alafu itero file no ka prosecutor emuwinjo ga ni office of the DPP alafu eka koro biro e doho. Koro wabe oripo watem mondo wa protect re to wawe umo jok ma rocho ratich oganda. Efi gi wachni mogik kwatieko. Gi wachni mogik kwatieko. Oh, wachna mogik. Anyalo wacho niya ni serikal ma Kenya temo kabisa mar hakikisha ni ratich oganda orit lakini pod gimed amedo jiwo gi ni mondo gilos shelters mag protection mag GBV ma joma ohinyre kata e family gi nyalo dhi kuno mondo okonyre. Pod gitin kabisa. Alafu be oripo bed ni timo training. Gisetemo sani e police stations nitie GBV centers desks kata e hospitals gisetemo lakini personnel man kuno ok yud training makare. Koro trainings be oripo med ni personnels go. To mogik awacho ni kata joma chuo kik giling' ka gihinyre. Iwacho ni ng'enyne waparo mana mine to chuo wiwa owil go. Chuo be oripo wuog oko mondo okonyre to be ogore ni wach GBV matimo gigi be giwuon. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Efi kendo agoni mos kuom yudo ng'ikruok ma koni kod kocha kokadho e mbui mano mar Zoom. Mano na Efi Onono okil kamaloka mwatudre kod achiel kachiel kintiere county mano ma Siaya. Agoro in bende kotenre kod odiochieng' makende ma bende koro piny ngima bende koro tieko odiochieng' kedo koda lwenje mago mag kit chwech GBV. Bende dilos kotenre kod na ahinya ahinya mbui. Mbui ema sani koro itiyo godo e yo mok ni kare. Mano mar rocho ratich oganda ahinya ahinya kit chwech mopogre opogre. Sharon, gima dhano nyaka ng'e kata gima nyaka wang'e ne ati rights comes also with responsibility. Ok in gi kama ratiro mari ogike kama ng'at machielo be right mare ochakore. To dhano wan gi right to privacy, then we have right to human dignity. To social media kae kama nitie joma be abuse social media, miyudo ka gi spread misinformation. In fact, nitie nyaka jomoko matime sani uso pornography. Gi nitie content moko molil olil ma giketo nyaka ne nyithindo matindo. Kata iyudo ka naneno nyoro news, nitie joma tiyo nyaka gi yor mbui luwa joma mine to gibedo raped. Koro onego bed ni wapuonjre ne social media ma, nyaka wati kode responsibly ma wa protect go be the dignity mar joma minewa kata nyithiwa manyiri, nikech mopogore gi this, wan joluo waonge gi this culture of female genital FGM, but other communities pod en gima timore. Onego bed ni wang'e ne ka watiyo gi mbui, wati kode e yore makare ka wa protect go dignity mar ng'ato, nikech sama ikawo dug ng'ato, aneno kata ka iyudo ka sani iyudo ka ng'ato, jomoko ne gin johera, to ka gichwanyore, women are mostly affected by this kind of blackmail. Ka uchwanyoru gi ng'ato, tineno kokawo tiponi mar dugi, oboye e mbui. Koro mago gik ma ok mano, you are no longer mano ok en gima ber, to irocho ratiro mar ng'ama itimone kamano no, nikech ng'ani onyalo bedo minu, to obro dak gi that stigma. Kata ka en nyathi ma nyathi matis emitimone kama, gidak gi stigma mag rape, gidak gi this kind of ridicule mobedo subjected to in social media. Koro akwayo jowa ne mondo wati gi kaka awach ne, right comes with responsibility. Kama right mari ochako ogik kama machielo mar ng'ato chakore. To society develop mana ka gi protect the most vulnerable people in society, and in this case our women. From statistic, Sharon, women are still considered as the most vulnerable people in society. Momiyo wan gi several protocols, including Maputo Protocol, ma protects the women right, be it in leadership kata at family level. Ineno gender based violence ni en gima duong'. Ing'iyo kata ma to what is the cause of this violence? Is it nikech new roles of women in society, ni dhako nyalo dhi tich? Nitie kuonde moko, kata mana i Luoland, ma jomoko pok obelieve ni dhako onego bed ni dhi tich. Koro onego bed ni wapuonjo jowa ne ati piny ochange, to joma mon, they are no longer children kaka ne wakawe chon ne ati dhako en nyathi monego bed ni ichwado. Koro those kind of barbaric kata practices mag lee ok onego bed ni bedo e kindwa kaka dhano. Onego bed ni wapuonjore ni ati joma mine gin achiel kuomwa, warom to watreat gi maber. Ma kineno ka ng'ato timo rocho ratiro mar kata nyathi ma nyako moro kamoro, kaka mag weche mag rape gi, onego bed ni ipuonje kaka osepuonjgi no, ikawo atua, itere, idhigo gini e police station kapok itimo gimoro amora, nikech there are people who are well trained mabiro konyo gi luwo gimoro aina. But weche mag rape, awacho wach alternative dispute resolution, weche mag aina gi magi ok onego bed ni dhi e alternative ni luongo chief ma en ng'ama orocho ratiro ma nitie bare minimum ok onego bed ni ng'ato kadho. Sharon, ng'ama orep nyathi mathis kata ng'ama orep ng'ama obambo ng'ama dhako mo, ok onego bed ni en gima chief wuoye. To bembo bende osebedo kata mana ka medre kuom sani. Nitiere kata mana bura ma bende iluwo buore Nairobi ka e gwenge mag Eastlands, buore Nairobi, nyathi manobambi ma ja higa 12 ma nyaka sani pod nonro pod dhi mbele. To bende gi wachni mogik, akia ni riwruoge mopogore opogore mosebedo ka nitiere ma mine nyalo kata mana chiwo report FIDA e kind mamoko, bende gisebedo kata mana ka gichwalo tijgi e yo makare? Mana mapiyo kipiyo gi wachni. Mana mapiyo, just in one minute. Wawach kaka kamoro kaka FIDA, aneno ka gitemo. En mane nyaka wa admit, Sharon, ni gigi medore. Koro kaka gigi medore e society masani, onego bed ni wan be wa improve. These other organizations onego bed ni gi improve kata gitiyo. Kata mana this gender desk, gitin ke police stations. Nairobi ka initially ne en ga industrial area, sani apane ka ging'eny, pod gitin kabisa ma joma mon maratich margi ochochi ne nyalo dhiye. Then kaka wawacho cha, these people are also not properly trained mondo mi gihandle these kinds of gender based violence. Because there's need for proper training, gi bedo gi counselors ma handle weche mag gender based violence. To katieko mogik, being ni kawuono en odiochieng' mar International Human Rights Day, en ni gigi ok gin agina rights ma they should just be on paper. Magi gin dhano mwawuoye, to it's the primary duty of the government moro amora mondo protect right mar oganda. Nyaka wang'e ni kiwuok, Sharon, kiwuok ka kidhi odi, you must be safe. Mano ema waluongo ni right. Kiwuok ka tibedo matuo kawuono, kata nyathi mani dalawa kuchocho kobedo matuo, onyalo dhi osiptal, en gi right to health. Wacho nyathi mani dalawa kuchocho ma ok dhi school, ang'o miyo ok odhi school? The government is the primary duty bearer, ang'o miyo nyithindo gi ok dhi school? Koro wakwa sirikal mondo mi kuma nitie this legal loopholes, mondo mi gibed gi reforms maber mar training, to gi health, ginene policies ma wan go, onego wa improve on them mondo wa promote human rights. Erokamano ahinya. Geno marwa ni gibiro bedo ka gikawo okenge ma kamano mar neno ni ratich oganda orit e yo makare. Peter Goro, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono kanyakla kod Effie Onono kintiere county mano ma Siaya. Nyakorongo Jong sa 5 oseromo ne hello jowetewa Joyce Oduor, Cleophas Oluoch, erokamano. Kiny mondo odiochieng' chenro chako sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Mana tayi e mbaka oromo nyinga Sharon Ng'ai. Bed godiochieng' maber. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference.